Oyawore nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik 19 dwe mar ochiko higa mar 2024. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew nade bore Nairobi kae wachiew makare kendo machiegni e chenro mar rupiny machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed koda nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Kaka pile waikoni chenro ma iye lach okinyi ma kawuono. Bang' mae abobedo kakeloni weche manyien ahinya ahinya gigo matimore e pacho kae. Tok odiochieng' manyoro jood bura nopuodho gwelo mar Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila. Mago duto abobedo kakeloni e weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet abobedo kalidhoni gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard. Weche ma gazedegi omiyo pek okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' chalre. Kaluwore ni nyaka sani wang'e ni nitiere midhiero mathoth ma okwako sekta mar somo e pacho kae. Aneno ka gazet ma Daily Nation to koro ndike ni playing with our children's future. Kaluwore ni midhiero mar somo ma kamano chakore e skunde mag sekondar ma Adundo, mago junior secondary school, kaeto wasebedo kod masiche mag mach mamuoch e skunde mopogore opogore e pacho kae, medruok e omenda mar somo kata fees e kuonde tiegruok mamalo, kaachiel kod ng'anyo mwasebedo kwaneno. Wang'eyo ni e chak tam mokwongo jopuonje nong'anyo, sani bende jopuonje mapuonje mbalariany kaachiel kod jotije mag mbalariany ging'anyo, to magi duto ging'anyo ka gidwaro ni omedgi osara. Mago duto abobedo kalidho e gazet okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard bende koro aneno koketo kae ni varsities in a fine mess. Mano kotudore kod ng'anyo mago mag jotije mag mbalariany mano chakore ayanga odiochieng' manyoro mano e mbalariany duto mago mag piny owacho mayudore e pacho kae. Ka bende aneno kae gin bende koro gimenyo picha mano mar Douglas Kanja mane od bura opuodho kaka ogai manyien mar obila e pacho kae. Nyaka sani koro e kinde mane od bura puodhe nitiere gigo mane od bura onyise nokete maino e kinde ma koro chako tich ayanga kaka ogai mar obila ma Kojolo. Obobedo kochamo muma mane nyasi mibobed ka ibago e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, kama bang'e to obiro bedo kochako tich achiel kachiel. Jood bura onyise noket maino mare neno ni okedo kod wach obila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo, lal apoya nono mag jo Kenya kaachiel kod nek ma oyayi. Mage moko kuom gigo ma koro ma ogai mar obila Douglas Kanja nyaka ketie maino mare e kinde ma koro obiro bedo kochako tich ayanga kaka ogai mar obila manyien e pacho kae tok ka Japhet Koome nosegwe tao kaluwore kod ng'anyo mag rowere manwaneno e dweche mokalo chien. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago duto kaachiel kod mamoko ibobedo ka iyudo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano e twak mokwongo abobedo ka twak otudore kod chal mar Kenya, kama bende wabobedo kwa twak ewi weche mopogore opogore, weche mag Douglas Kanja, puotho ma od bura omiye. Wantiere kod jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' manyoro ne waneno ka oloso kotudore kod ywaruok mwasebedo kwaneno e kind bad migawo mochung' ne obila kaachiel kod bad migawo mochung' ne doho e pacho kae. Ywaruok ma kamano ang'e nokel kod ogai mak obila, ogai mar obila ma Kojolo, Gilbert Masengeli maliekore kata noyangore e lela ni nochayo doho. Mago duto kaachiel kod weche matimore e counties ma ng'ado omenda madirom bilion 20 e omenda monego bed ni ichiwo ne counties. Mago duto wabobedo ka watwake e chal mar Kenya okinyi ma kawuono. Bang' mano tibobedo ka iyudo chenro mar pok opogore, kama bang'e to wabiro bedo ka wadonjo e twak e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono mibobed ka itayo kod George Bati. Obiro bedo ka otwak kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonje kata jotije mag mbalariany e pacho kae. Ng'anyo ma kamano thiro weche mag somo e yo machalo nade? To en ang'o ma jotije, obed lecturers kata jogo matiyo e mbalariany gidwaro ang'o? Mano momiyo nyaka sani koro podi giramo ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo e pacho ka. Nyakwar Ramogi Ajwang', mago duto inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka iyudo kuku kaachiel kod tie wach kochakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Omiyo chak tudri kodwa nambawa mar ote machuok 23600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche ma omiyo pek. Even the new funding model is not working. The staffs of the university you are seeing here are very bitter. This House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. Anybody who goes to hospital effective 1st of October will be treated under the Social Health Authority benefits. Nyakwara Mugia machiegni en weche manyien okinyi ma kawuono. Jood bura opuodho gwelo mar Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila. Ka gipuodho gwelo mare, jood bura onyiso Kanja mondo orakre gi timbe ma obila nigo mar lal kod jokenya, to ahinya rawere ma yande obago ng'anyo e pacho ka. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, wach mar tend obila dhi ataro gi chik bende osiem ne Kanja. Douglas Kanja Kirocho. Bang' chenro mar gwele digni kuom jumbe buora, to komiti mar od bura goyo kogno, Douglas Kanja Kirosho koro nyalo buonjo bang' od bura puodhe. This House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? No. The ayes have it. Douglas Kanja mane ochako tiegruok mare mar obila e higa mar 1985 koro rito chamo muma kendo chako tich ayanga kaka ogai manyien mar obila ma pacho kae. Kanja man kod lony mar adhai e bad migawo mar obila mag Majoni kata GSU oyudo sir maduong' kowuok kuom jood bura. He's not antagonistic, Mr. Speaker. He's a calm, disciplined officer who, even if he interacts with other officers in all ranks, they will tell you that he has a listening ear, which is really one of the attributes of a leader. We need an Inspector General, Mr. Speaker, who will get out of those conditioned, air-conditioned offices and go to the ground and go and see what is going on. And I can attest that Mr. Kanja is one such gentleman who listens to issues raised by members of parliament from experience, and I have no doubt in my mind that he is going to deliver. Kata kamano, jood bura onyiso Douglas Kanja mondo otiek wach mar obila ndhiyo kendo lal kod rowere ma osegoyo tach e dweche bura mokalo. Jood bura bende dwaro mondo Douglas Kanja one ni obila oluwo chik kendo miyo luor katiba e bwo telo mare. Make sure that he respects the rule of law, respect the judiciary. Make sure that if there are any court summons, you respect them. Because if in that office you don't respect the courts, then Kenyans may also start disrespecting the courts. And when that happens, that becomes anarchy. The issue of orders from above, release the police to do what they have been trained, not what they are told to do. The Speaker, we realized this when we were on the streets, when somebody just say, what are you doing with those MPs? Tear gas them. Very wrong. Douglas Kanja ne ogwel kod jatend piny William Ruto tarik 25 dwe mar abiriyo higani mar bedo ogai manyien mar obila bang' Japhet Koome gwetao kaluwore kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Douglas Kanja ne en komanda mar obila mag GSU kaachiel kod jalup ogai mar obila ma pacho kae. Gwelo mare biro e kinde ma bad migawo mar obila nie nyong'ong bang' ogai mar obila ma Kojolo Gilbert Masengeli yudo twech mar dweche 6 kuom chayo tik mag doho. Tich maduong' mochomo Douglas Kanja tok chamo muma en keto e tim chik mar doho mar mako Gilbert Masengeli kendo tere e od twech. Bang' od bura puodho gwelo mare, Douglas Kanja Kirosho koro ni ong'ala manyime mar bedo ogai mar obila mar 5 ma pacho kae e bwo katiba mar 2010. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto koro ogolo duonde kendo loso ewi winjruok ma ok osebedo kare e kind obila to kod bad migawo mar doho. E kinde chenro mar sidho ripot mar jiwo lokruok e sekta mar obila, ojiwo bede migepe ariyogo mondo omi oti e twech achiel kendo owe bare weche. Jafwambo marwa Eric Owenga nikod lerno. E jumbe manok mosekalo, ogai mar obila ma Kojolo Gilbert Masengeli osebedo ka yudre e tago maliet kuom rem luwo chik mar doho. Maeri kaluwore kod bura mamiene ewi lal mar rowere moko ma bende wachore ni nondhi gi jogo ma ichich godo ni gin obila. E wi mano, Masengeli osebedo ka chal kama temo pimo muya ne jang'ad buche Lawrence Mugambi mosebedo ka ongirore e bura mare no. I am acutely aware that the National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya. Masengeli osebedo ka nyiso kido manenore ni ochayo doho, gino mane ochuno gai mar bad migao mar doho Martha Koome mondo ogol koke. Ruto e twak mare gi apisas mag arita kwe nodonjore e ywaruogno kendo kwayo winjruok. And therefore, I want to ask for more collaboration. I really want to ask for a much more harmonious engagement and relationship between our different arms of government and also our different independent institutions. Masengeli gie sani irito gi apisas mag od twech tok jang'ad buche Mugambi yude kod ketho mar chayo doho. Ruto e twak mare kendo ote mane chal kama ger jatend obila ma Kojolo Masengeli nolero ni onge tiende koso luwo dwaro mar chike ma pacho ka. We must, by all means, defend our democracy and the rule of law. We must ensure that we also defend our independent institutions. And that requires leadership that appreciates that our independence is for purposes of making sure that we serve the people of Kenya. It is not independence for any other purpose. It's not an easy matter to be able to put together all the competing issues and interests of the country and maintain security. And therefore, this whole of government coordinated approach is the solution and the pathway that will help us realize and balance all the competing interests. Kaluwore gi jatend piny Ruto, ywaruogno bende osedhiro gai mar doho Koome gi Masengeli kabayo weche kagoyo korgi koni koda kocha nyalo tero kendo nyiso picha marach e nyim oganda. Ruto nolero magi kinde mane oyuoro e nyasi mar sidho ayanga chenro mar loko kendo bero ngima obila ma pacho ka, apisas mag NYS gi mago mag jela. Seche ma bad migao mar doho kod mano mar obila dhi nyime kod ywaruok kaluwore kod wach mar bura momako ogai ma Kojolo mar obila Gilbert Masengeli, jatend piny William Ruto otiyo kod thuolo mar yawo nyasi mar lokruok e bad migao mar obila ni kokwayo bad migepego mondo oti tich achiel yo makare mar konyo jokenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Kabete, Kiambu County. Jopuonj kod jotije mbalariany ma pacho ka nobago ng'anyo kakwedo lwasi marach mar tich kod nyawo ma piny owacho oseketo e chopo kare winjruok mane gibedo godo mar CBA mar bero sekta mar somo koriwo koda ka chenro manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok. Kaka Lydia Okeyo lero, gisingo dhi mbele gi bago ng'anyo makama nyaka chieng' sirikal winj ywakgi ka bende gidwaro mondo ket kare chenro mar chiwo negi okumba mar thieth. Ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ma pacho ka e bwo riwruoge motisi ni The Universities Academic Staff Union WASU kod KUSU, The Kenya University Staff Union, nochakore ayanga kawuono. Kochakore e mbalariany ma Maseno, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, University of Nairobi e kind mamoko. Ne en rochruok mar somo kendo chenro duto te mag somo ne ochung'. We have been taken for granted for quite too long. Yes. And as a union, we are not going to accept. No. Jotend apisi maduong' mar riwruogno oseyo piny owacho kuom keto nyawo e chopo kare winjruok mane gibedogo mano mar winjo dwachgi. Winjruok mano owinjore oringe e kind higa 2021 nyaka 2025. How can you equate a PhD holder with job group N? How do you become a lecturer? You are top of the top. First class, masters, PhD, postgraduate. Giwacho ni winjruok ma kamano oting'o meto mar osara, osara ma ichulo modeko, rem chwalo omenda ma ing'adogi ne bedo migepe mowinjore kod keto negi kare chenro mar okumba mar thieth mongirore. We have been taken for granted to an extent that we are being paid salaries late. Our remittance has not been, are not being remitted to the institutions. Yes. Our pension schemes have since collapsed. And the government has not said a word. Riwruogego osingo tiyo kanyakla mar medo liet ne piny owacho mondo mi ochop dwachgi ka bende giseyo chenro manyien mar chwalo omenda mar siro somb jopuonjre e kuonde tiegruok ma pacho ka ma giwacho ni medo keto kamarach chenro mag somo ma pacho ka. And we are telling our members across the nation to be on strike from this morning until we strike a deal. Workers of the university have said it, enough is enough. I want to be categorical, and especially to the employer in Maseno, that we are not stopping this strike unless we get a nod from the national office. We are in solidarity with the rest of the universities as we seek to get the government to sign a new CBA and give us a better offer and better remuneration for university workers. Ng'anyo ma kama biro e kinde ma jopuonjre mag kuonde tiegruok bende osebedo ka bago ng'anyo ka kwedo chenro manyien mar chwalo negi omenda mar siro sombgi ka geno en ni piny owacho biro rango yore mag kweyo yamo ma sani tungo sekta mar somo. There are two things that will forestall this strike. One, 20, 21, 20, 25 CBA. All the end of the world. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ma bende en jagoro maduong' mar ODM ne omedo wuok tung' mosuo gi jotend migepe mag ODM manyocha ogwel e sirikal. E nyim od bura, Sifuna oseyo rem mar jatend migawo mar omenda John Mbadi luwo chik mar od bura mar chopo mondo mi oda dhoge. Okang' ma kamano omiyo seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot oseye kuom kiro weche mageto Mbadi kod lange e yo ma ok odhi kare. The question that I was supposed to put to CS Mbadi is a question that is over a year old. It has taken him less than 2 weeks to become a proper Kenya Kwanza cabinet secretary who has no respect for this house. Honorable Chair, we cannot allow this because we want to engage with these CSs. He cannot tell us, and I want to tell John Mbadi that this is unacceptable. This is unacceptable, totally unacceptable, and he has to show respect for this house. And in fact, it is worse that he was a member of parliament. If he had just been plucked from the wilderness like some of the other people I see, maybe we would excuse him. But he is a member of parliament. He has even finished 2 weeks. Honorable John Mbadi must be called to order. This is not the John Mbadi I knew. I don't know what they have done to him. When he wants to leave it on record and say that John Mbadi has become a proper Kenya Kwanza minister who has no respect for parliament, I cannot allow him to do that, Mr. Speaker. Because otherwise, you reduce a very valid point to a partisan debate that is useless. Jokenya koro dong' mana kod ndalo 12 mondo gindikre ayanga ne okumba manyien mar SHA. Ka nyaka sani mana jokenya milion 1.2 kende ema osendikore e bwo okumba manyien. Migawo mar thieth oyango ni chenro duto kama oting'o chudo e bwo NHIF biro chung' kata biro weyo tich otieno mar tarik 30 dweni. Ma timore kata obedo ni doho nochungo chenro mar okumba manyien mar thieth mar SHIF kuom chako tich. Simfros Okinda nigi ler. Jokenya mapok ondikre ayanga e bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF ni kod matin ne jumbe 2 kende mondo otim kamano ka chenro duto mag NHIF idhi dari tere e bwo okumba manyien mar SHIF chakre tarik 1 dwe mar 10 higani. Jagoro mogirore e migawo mar thieth Harry Kimutai oyango ni chenro duto e bwo okumba mar NHIF rumo ayanga otieno mar tarik 31 dwe mar 9 higani. Anybody who goes to hospital, treated, discharged, inpatient or outpatient, effective 1st of October, will be treated under the Social Health Authority benefits that we have listed in our earlier presentation. Kimutai olero ni kata obedo ni doho nochungo chako tich ayanga kod okumba manyien ni ne gioro apil kendo kwayo ndalo moko mondo okonygi e chako chenro ni. Immediately, our council applied for the stay of order, which was granted by the same court, the same judges, that you are given a stay order for 45 days. Kimutai bende olero ni girito ng'eto mar doho mabiro tim tarik 20, kata kamano chenro duto dhi dhi nyime kaka nochan. We have since filed our appeal, the formal appeal, after we are given the 45 days of stay of execution for us to file our appeal. We have submitted our appeal and filed the Court of Appeal. The ruling of that is going to be delivered on our application for stay of order, which you have requested the court to grant us a stay order for the period and when the case will be heard and determined. That ruling will be issued or given on the 20th of September. Sirikande mag gwenge orwako chako chenro mar SHIF dwe manyien. Jakom mar komiti mochung' ne weche thieth e riwruok mar Governors Midhomi Njuki olero ni governors oyiere kod thoth chenro ei okumba manyien ni mak mana weche ariyo adek ma gibiro loso nyime. How do we make Kenyans really find the need to contribute compulsory? Because it will be a very big task to make all of them pay in where the government is not supporting. That should be question number one, and we must have a solution to that. As long as we have that loophole called the indigents, those who cannot afford, most Kenyans will go to any length to ensure that they are in that category that cannot afford, irrespective of the fact that they can be able to afford. Nyaka sani mana jo-Kenya milion 1.2 kende ema osendikre e bwo SHIF, ka jo-Kenya modong' ijiwo mondo ondikre kapok ochopo tarik 1 dwe mar 10 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ringre 21 mag jopuonjre manyocha otho e masira mar mach e skund primary ma Hillside Academy e Ndarasha oseyangi bang' ripot wuok e laboratori mar sirikal kendo ma oketi ayanga. Jabero maduong' mar sirikal Johansen Oduor ma oloso e kar osuptal ma Narumoru owacho ni sirikal ochuogo aput makende mar chiwo ler ne jonyuol ewi duoko mawuok e nonro manyocha otim mar DNA. Kuom ringre 21, 19 nyocha owang' mokalo e kinde masirano, ka 2 to oduogo tho e osuptal. Misa mar lamo ne chunje jopuonjrego dhi timore juma manyien e alap ma Mweiga e kaunti ma Nyeri kapok ochiw ringre ne anyuola maggi. All the 21 students have now been identified through DNA. We are now in a process of contacting the relatives. We have a team made up of DCI and Red Cross and counselors so that we can have them come and reunite with their loved ones as we are preparing for the next process of assisting them in the way they are going to bury the bodies. They were able to match the samples which were obtained from the bodies of the victims and samples which are obtained from the parents. And from the results which I have, it indicates that the students actually are children of the parents who are matched with them. Ng'at achiel otho kama moko adek oyudo hinyruok bang' tulo muoch e kind jopur mag chai kod obila e kaunti ma Bomet. Jopur mag chai ne obago ng'anyo oko mar kambi mar Mogogosiek ka giywak ni idiyogi e nengo mar chai. Ne ochuno obila mar temo matek mar keyogi kendo hinyruok ne obedo. Gikone ng'at achiel bende ne owito ngimane. Ilikuwa juu ya bei ya bonus yenye iko chini. Hao wakulima walikataa shilingi 20. Ndio maana wakulima wote wakajitokeza ili waulize haki yao. This was a peaceful demonstration, but to our surprise, mtu mmoja akapigwa. Wenye wanahusika na hii maneno ya bei ya bonus, tafadhali mubadilishe kia yenu, kwa sababu hatutakubali hiyo maneno, hatutakubali 20 kabisa. Niambiwa askari ilimuua. Na hata kwa msafara alikuwa tu anaenda kando. Alikuwa kwa kazi, then vile vurugu ili chacha, and then akatoka kuja kuangalia pia. And then all of a sudden akapatwa na hiyo risasi juu alikuwa kilomita mbali sana kwa penye watu walikuwa wanafanya maandamano walikuwa. Sikun Primary ma Kitere e sub-county Marongo oyudo sir mar omenda maromo siling milion 1 ka owuok kuom riwruok mar Safaricom Foundation. Konyno kambi mar Safaricom chiwo mar dhialo Kefas Okoth ma en jaloch mar omenda maromo milion 5 e piem mar Shinda Mamili kama bingwa. Jaloch mar omenda ni wuok e gwenge mag Kitere e sub-county Marongo. George Juma ni kod ler mar wachno. Sir makamae kambino mar Safaricom Foundation otimo mar dhialo Kefas Okoth mawuok e gwego ma Kitere sub-county Marongo mane obedo jaloch mar omenda maromo milion 5 e piem mar Shinda Mamilioni kama bingwa. Jokanyo ma kambino mar Safaricom ne obago nyasi mar dhialo jaloch mar omenda ma milion 5 Kefas Okoth kaachiel kod chako gedo mag chenro mag dongruok ma idhi tim kod omenda maromo milion 2.3. This is the culmination of our Shine Kenya promotion, where we are doing a homecoming for Kefa, who is our 5 million grand draw winner. This campaign period, we have had 31 millionaires who have been awarded, and they have come from across the country. Familia mar jaloch mar omenda ni wacho negno ni ber ka chenro mar dongruok ni ma isiro kod Safaricom otime e skund primary mar Kitere kama Kefas Oko ne osomo kaka yo achiel mar duoko lwete. Kefa win kobiro to wabedo piny kode kane 1 million owuok minya kony godo community to wabedo piny to Kefa okonowa ni oparo sikul manosome mokwongo ka jo Safaricom nyalo losone dier udi gi desk to mano kata wan bende wajonyuolne nwayie ni mano ber. En chieng' maber ka Kefa nochiwo lwete mondo okony skunde manosome kodhi renovate classes 3 kendo dhi miwa pi ma nyithindo biro modho pi maler. Ang'e ni mano biro konyowa mondo nyithindo o improve their performance academically kendo kata skul dhi konyore nikech pi ne nitie need maduong' ahinya e skundwa ka. Fauzia Ali mene apis notiyo kod kambino mar Safaricom wach ni jaloch ne onego bed ni kambi mar Safaricom siro chenro mar dongruok ne oganda ma oyiero kod omenda maromo milion 1. Kata kamano koro gimedo nyaka omenda maromo milion 2.3. Kefa has selected this school, a school he went to in his youth, for us to spend the 1 million to upgrade some classrooms. In addition to the 1 million that we had set aside, the Safaricom Foundation has given an additional 1.3 million shillings so that we may be able to upgrade the classrooms, buy furniture, bring water tanks to just help with the water supply, but also just to uplift the quality of learning for the students. Ka opogore kod jolo chenrogo mag dongruok e skund primary mar Kitere, kambi ni mar Safaricom bende ne obedo kod chenro mar puonjo johala kod joriemb bodaboda lony e tiyo kod omenda e yore makare kod mamoko. We have engaged the boda boda riders and small traders, teaching them about digital literacy and financial literacy. All these are young people, they are starting to earn money. So it was a chance for us to teach them how, when you earn money, this is how you save, this is how you invest. So today it was all about digital inclusion. How do we get more customers to get onto the world of the internet? We cannot be saying we're in the 4th industrial revolution and half the country doesn't have smartphones. So today we had a session with open market vendors who do smartphones. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Ramogi gi report mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa podi iye lach. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Med chwalonwa paro, penjo moro amora kiketo hashtag Rupiny. Kik idhi mabor. Umefikiria matumizi ya hii pesa, Esther? Yeah. Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Yeah. Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambiwa umeshinda. Ndio hii iko hapo? Yeah. Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi, hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue 1 milioni. Mamilioni, mamilioni. Citizen Duka, the home of discount. Akina mama, tulisema tunawaletea discount za ajabu na ya kishua. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package kutoka Quickmart. 100 pack soft leaf serviette ilikuwa 125 down to 89. 1 kg Jamaa cream bar soap ilikuwa 250 down to 159. 1 kg Ariel Fresh Spring detergent ilikuwa 479 down to 279. 10 pack unwrapped Rosy White ilikuwa 395 down to 259. 800 gram Pride Lemon Fresh Paste ilikuwa 399 down to 279. Hii yote itakucost 1648, lakini ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1145, meaning utakuwa umesave 503 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipe saizi saizi, ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kuwa umelipa, and you can go and collect your products from any Citizen Duka counter katika Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Lipa saizi ndio ufurahie discount yako ya kishua, ka bado stock iko. Citizen Duka, the home of discount. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from 3,715 US dollars. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald First on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got a 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso sa ang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Atieno, tanimaliza Atieno. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ohala kidwa chako mokwongo nyaka ibed gi capital. Capital en pesa ma pesa maching. Dakika en 36 tok sa 12 mar okinyi. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Antiere kae kod gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Wadalidhoni mana mapiyo piyo mar mondo mi ing'e gigo manitiere e gazet okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Raymond Jowi, jafwambo wadwa, mar mondo mi walith godo gazet. Oyawore Jowi, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore Joyce, achiew maber mana in. Amba chiew makare machiegni e nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Gazet okinyi ma kawuono kwang'iyo weche ma gimiyo pek gin mana weche mago mag timore e sekta mar somo e pacho kae. Aneno ka gazet mar The Standard gin to giketo maino e ng'anyo mag jotije mag mbalariany, mago jopuonje kaachiel kod jotije mamoko mag mbalariany. Daily Nation to koro aneno ka onywande kanyakla midhiero ma okwako sekta mar somo e pacho kae gi sani. To mano e gazet madwa ni wachak godo okinyi ma kawuono, Jowi. Kaluwore ni wang'e ni sekta mar somo en achiel kuom sectors ma koro nitiere machiegni ahinya kod dhod chuny jopiny. Malo kanyo nitiere weche mag siasa ma bende oket kanyo, iwacho kanyo kaka Raila ne otiyo kod winjruok mane gibedo godo mar keto moko kuom joge obed jotend migepe mar mondo mi seche moko otiek gwandruok mane nitiere e ODM. Oket kanyo ni how Raila used cabinet deal to settle ODM rows. Wabo bedo kwanone e it gazet mar ang'wen. Wang'eyo ni Koki Muli nyaka sani koro temo mare mar ang'wen mar bedo kaka achiel kuom jogo mabiro bedo ka yiero commissioners mag IEBC sani koro gore e lwanda. Koki Muli's fourth bid for IEBC job faces headwinds. Ay, wach machielo ma bende wabo bedo ka wanono okinyi ma kawuono, mano en kotudore kod kaka od bura bathe kanyo ne opuodho gwelo mano mar Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e pacho kae. Iwacho ni jood bura giduto ne giyiere ni Douglas Kanja ema koro oromo bedo ogai mar obila e pacho kae. Wach ma koro mi pek en achiedh nade manitiere e sekta mar somo e pacho kae. Ondike kae ni education in crisis, playing with our children's future. Nyalo bedo ni sirikal adiera adiera tugo kod ngima ma mbele mag nyithindo ma podi nitiere e skul, Jowi. Ang'eyo ni Joyce, gimokwongo ni ka nitiere lokruok moro amora mabiro, ahinya to madwa loko system kata lai mane nitiere chon. Iyudo ka nwawuok gima kizungu luongo ni transition. Wawuok ka e laino mar somo mar 8 4 4. Ae wadhi e lai manyien manyasani ma obatisi ni CBC. To ji mang'eny Joyce nyaka sani pod ok winj tiend CBC maber nikech ne gikelo kar somo manyien mano miluongo ni junior secondary. To junior secondary ni iyudo ka skunde moko mag primary nigi junior secondary. To skunde moko mag secondary bende ni godo. Koro ing'e ni pod ywaruok nitiere ahinya to e wechego mag yango ni to junior secondary onego bed e bwo ng'a. Kodhi e bwo jopuonje madongo mag primary, head teachers, to iyudo ka jopuonje mapuonjo junior secondary gin jomoa e university. To jopuonje mag primary ng'eny gi owuok e colleges. Koro iyudo ka kanyo ema nitiere tungni. Ae bende kichak idhi iyudo ka chudo mag jopuonje, iyudo ka japuonj mar primary mapuonjo skundego mag primary yudo pesa mamalo mohingo japuonj ma junior. Kae sechego mag somo to opogore. Oboke ni omenyo weche mopogore opogore. Omenyo wechego mag ywaruok madhi nyime e skund secondary mag junior. Omeny wechego mag me mosebedo ka muoch e skunde kendo mogik manyocha onego nyaka nyithindo matindo. Ae bende nitiere nyaka lokruok e wechego mag chudo mag fees e mbalariany. Ae bende nitiere wechego mag ng'anyo mopogore opogore. Magi eki onywand kanyakla achiel emomiyo gibiro gi headline mar penjo ni to bin sirikal tugo gi ngima nikech iyudo ka kiwuok e primary nitiere ywaruok e junior. Nyathi ok wuok kong'eyo ni to kowuok e primary to odhi kanye. Ae odhi e secondary. Secondary kanyo be kodhiye ok ong'e ni kwadhi to kotieko junior secondary odhi e klas 9 e skul mane. Odhi dhi continuing odhi dhi mbele gi kama owuoke cha koso odhi dhi e manyien. Kanyo ing'e ni penjo pod nitiere nikech bende ji pod penjore Joyce ni to tok tieko system mar KCPE Next en ang'o? Wadhi dhi nang'o? To wadhi dhi e skul mane kamano kamano. Ae bende kitieko secondary tidhi e university. University kanyo bende sani giketo category mar kia batches, ka iketo u kind in batches ichulo fee ken nang'o. Kanyo be janyuol pod ok winji. Ero kichak idhi e university kanyo, lecturers ng'anyo, nyithindo skul omedi. Koro entirely system mar education kata wechego mag somo pacho kaendi nigi achiedh nade mathoth kendo ler onge iye. Mano emomiyo aparo ni ber mondo mi obokni ne meny ka penjo ni to bin en tugo gi ngima koso pod sirikal ni aere kike mar temo ng'eyo ni to ere kaka wadhi keto gini mondo koro obedi lai matiyo mondo mi kik bed gi chochni mang'eny. To anyalo paro nyaka gie sani wechego mag somo kata an pod awanyalo wacho ni ok owinjre ne ji mang'eny. Nikech kochakore gi ywaruok mar primary, odhi e secondary, odhi e university, nyaka gi e sani kitieko bende onge ler malong'o. Apani ni ka ber to sirkal koro onego bed ni keto mondo mi jolony koro chak break down into consumable particles mondo janyuol ong'e ni to koro ere ler ewi wachni. Junior secondary yudore kanye? Secondary ma hie hie yudore kanye? Kamano kamano wechego mag chudo mag fee e mbalariany. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar auchiel kaachiel kod mano mar abiriyo. To nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo dhi kuro to somo matut. Kaluwore ni isewacho mathoth ahinya kotudore kod achiedh nade ma koro nitiere sekta mar somo e pacho kae. Adier adier onego bed ni inono gi matut mondo nyithindo odhi mbele kod somo. Ok onyal bedo dangni manitiere e sekta te. Onego bed ni ing'iyo maslahi mago mag jopuonj. Ahinya ahinya to wach chudo mar osara, wach okumba mag thieth ma koro kata lecturers kaachiel kod jotije mag mbalariany ywago gi sani. Onego bed ni ing'iyo gi matut mondo chenro mag somo odhi mbele e pacho kae e yo makare. Adwa ni wadhi ane mbele, adwa ni wadhi it gazet mano mar ariyo mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani koro nitiere wach moro mane omako wang' ahinya e it gazet mar ariyo kanyo. Nyaka sani koro nitiere miyo moro, en nogochne kowuok e skul ni wuode olwar e septic tank e skul mane osome. Skul no iwacho kae ni ne obedo kod buok kane ochopo e skul no, mano skul mar Friends Schools Kamusinga, kane inyise ni wuode mane en ja form 2 ni ne olwar e septic. Kata kamano, ane ni koro ondike kae ni mother disputes claim by claim boy died by suicide in school. Nyaka sani koro odagi ni wuode nokawo ngimane owuon. Gino ma koro nyaka sani nyaka bed kitimo nonro matut mondo oyangi ni adier adiera ang'o mane okelo tho mano mar japuonjre ma ja form 2 moyang nyinge kaka John Mark ma skul no wacho ni notere e skul ma e od thieth mano mar Kimilili Sub County Hospital kapok otere od thieth machielo mano mar Bungoma Life Care Hospital. Jowi. Ing'eyo nyaka gie sani Joyce, wach ma osebedo e skunde ahinya to e wechego mag thieth kata ngima jopuonjre. Iyudo ka skunde mathoth nyathi ka tuo to skul iyudo ka samoro skul ose kaka kinde machon cha ne githiedhore gi NEMIS to bang' mane koro osegole no iyudo ka sani ting' mathoth odong' e wi janyuol. To iyudo ka skunde mathoth Joyce, nyathi tuo to skul osekawe osetere e osiptal koka inyiso janyuol bang'e. Apani channel mar communication bende koro onego bed ni iketo ayanga ni to kapok okaw hatua ma kama emomiyo iketo ga nyaka matrons e skunde weche jogo molony e wechego mag thieth mondo kotamore nikech seche ma itere ir nas mar sikul ochak kode to seche mochako kode no wach osechopo ne janyuol. Osegochne janyuol. Wasechako nyathine wiye baro kata wachako kama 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 nyathi wiye baro kata nyathi e tugo tiende otur watemo makone to waneno ka hali ni ingo nas ma sikul omiyo koro waneno ni ber mondo mi watere e osiptal maduong'. Ineno nang'o? Mondo mi janyuol bende miu paro ni osiptal mutere no kata kama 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 mondo ung'adre paro. To iyudo ka nyaka gie sani nitiere gik moko mosebedore katimore e sikunde ma jopuonje temo timo gimiluongo ni cover up, gitemo umo. Ka koro kaendi sigana ni wacho ni nyathini wachore ni ne ringo ne japuonj ae okier to lwar e tangi. To janyuol bende kabiro to koro endo kendo samoro inyise ni nyathino okawo ngimane kende ma janyuol odagi ni ah maendi ok. Apani gima timore ni seche ma midhiero ahinya gima kelo tho be timore e sikunde kelo ga buok ne sikul. Omiyo gitemo ga bagni bagni mondo giyude gimoro manyalo kuongo loso nying sikul mokuongo nikech iyudo ka gima kama kotimore to giluor ga ni dhi keto sikul nying marach. Anyalo paro ndalo moko ka cho nolwar e sikul ma Nyabondo. monego japuonjre achiel. Iyudo ka japuonjno nobuok kabisa kendo nok ong'e gima onyalo wacho kata ne jonyuol. Koro gima sikunde temo ga timo mokwongo ni ka midhiero aina gi otimore to gikwongo temo ga gayo mondo mi kik chop e it japiny mondo mi ket sikul e rang'iny marach kata e picha marach. Koro apani ber bende ka gik aina gi otimore to giluong janyuol mokwongo, timne hocho ae inyise adiera nikech bagni mabiro ga en temo wuondo janyuol, temo kelo sigana moko matemo loso nying sikul to ok nyis janyuol adier. Apani kae ema nitiere bagni ahinya ahinya kinde ma midhiero gi timore e sikundewa. To wageno ni midhiero ma kamagi ok onego bed ni timore kaluwore ni skul en achiel kuom kuonde ma janyuol kotere nyathine to ong'eyo ni en a certain safe haven En gi yie kama gi ong'e ni skul. nyathine biro bedo makare to koro kigochoni kowuok e skul ni nyathini oyudo hinyruok in kaka janyuol ibo bedo kod chuny malit mana kaka miyo ma koro chunye lit kae tok tho mar nyathine manitiere e form 2 form 2. Adwa wadhi e it gazet mano mar 4 mano mar gazetni mar Daily Nation. Bathe kanyo be naneno ka ochiw nonro mano mar jabero mar piny owacho no yango ni giseyudo nonro mar DNA mar jopuonjre 21 manowito ngimagi mano e masira mar mach ma Endarasha. Kata kamano it gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro liekore ni Raila Odinga nyalo bedo ni ne okill two stones no kill two birds with one stone. Yes. Yes. Mano kaluwore kod weche mag succession politics mane dwa timore mano e duond bura mar ODM. Nyaka sani koro wang'e ni adiera adiera nodhi bedo ywaruok mano mapek ahinya. Ka koro nyaka sani koro tok ka nosegolo jomoko odhi obed jotend migepe en bende noyudo lemo machielo mano mar sirikal sire mar mondo mi odhi olar kom mar AUC. Kata kamano wang'e ni wechego mag succession nitiere joma podi chunygi lit gin ema ne gigombo ni omigi e lemo moro e ODM kacha. Ng'ato kaka Babu Owino nyaka sani koro wacho ni yiero ma itimo e kor gwenge onego bed ni koro itimo. Wang'e ni mag ODM nokotim mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Apani en adier gima osebed kiwacho ewi migosi Raila Amolo Odinga. Kizungu luonge ni genius. Ong'eyo goyo kwan. Opango adier nikech iyudo ka migosi Oparanya nomako lemo, Joho nomako lemo, ayudo ka Wandai nomako lemo, John Mbadi ne chairman mar party. Tiyudo ka ng'ama nong'eyo ni lokruok mar party dhi bedo ne onge. E kinde ma ng'anyo mar Gen Z ne dhi mbele, iyudo ka sama ne weche ochako liekore ni kideka migosi Odinga ket jomoko. Anyalo paro ng'at ma nyinge nokwongo liekore mokwongo ne en John Mbadi, migosi Mbadi. Kane iwacho ni liekore no nyalo bedo e tend migawo mar weche omenda pacho kaendi. The moment mane wechegi ochakore, kata ng'ama ne paro wechego mag ODM sechego ne onge. Ji ne ng'iyo picha maduong'. Ae ogol John Mbadi. Kama nakwongo chich mokwongo en kama nogol mana jodito te momako lemo e duond buch ODM. Aparo ni jondiko mondiko gi aneno ka en Mikai Roslyn Obala kod Odia. Aparo ni gitimo nonro gi makare. Aparo ni maendi adier nikech kinde mane igolo migosi Joho to miye lemo nowuok iluongo ni a very soft transition, owuok mos maonge tungni. Migosi Oparanya bende, ae Mbadi bende. Anyalo paro bende Mikai Gladys Wanga, sama ne koro imiye jakom mar duond bura. Sama ne igolo jogi ne gin joma ne chuo lilo. Tapani gimokwongo tik tik mane jo ODM ne nyalo wacho ni sama koro imiyo ji to pare mine bende. To aneno ka migosi Odinga nokwongo go kwano chon ma okwongo kawo Mikai Gladys Wanga bomi kare. Ae koro dong' mana kar ODM kaendi. Apani jok mang'ur sani gi gimbe onego bed ni gipenjore ni to sama nimiyo gavana ma Kisumu migosi Ngire Peter Anyang' Nyong'o nong'i ang'o gang'o gang'o. Anyalo paro ni kinde mane duond bura mar ODM niloso mano higa 2005 ae obedo registered officially higa mar 2007. Migosi kata Ngire Nyong'o e achiel kuom jok manondikore kaka ODM membership. Namba 6, matiende ni gin ji 6 manoyie ni gino nyalo losore. Ae bende kochako kiloso party to en okwongo bedo jagoro mongirore secretary general mar party. Nyaka gie sani kane migosi Odinga bende owuok en be manowene mondo mi omak matin. Apani with all standards Ngire Peter Anyang' Nyong'o ne deserve mondo mi omak duond bura. Iparo gima bende notimore ne Ford Kenya kinde mane bende owe duond bura mondo mi ne mi migosi Wamalwa. Pogruok nobed ma nyaka gie sani duond bura mar Ford Kenya pok o regain stability ne nyaka sani. Apani mae gima bende ne migosi Odinga ng'iyo e rieko ne kata lony mare mar siasa. Ni gini komi ng'ano mapod bogno e siasa to ne nyalo bagni nikech sama ODM dhi timo ga yiero ahinya to e gwenge ma Kaluo pressure nitiere ga mang'eny nikech interest ng'ato ka ng'ato dwaro ng'ato ka ng'ato to kik kimiyo ng'ama stable to nyalo wito party. Apani nyaka gie sani kata ne iwacho ni jaod bura ma Embakasi East migosi Babu Owino gini ne dwaro. To king'iyo kata weche mosebedo ka luore lately kane migosi Odinga odhi otimo winjruok gi migosi Ruto, en achiel kuom jok mane okuongo pingo. To iyudo ka mago stands moko ma samoro nyalo kelo question e loyalty mar ng'ato. Apani nyaka gie sani anyalo siro gwelo mar Ngire Nyong'o kaka jatelo ogai mar ODM. Aya, piny kanyo bende aneno ka gin weche ma podi otudore kod timo campaigns. Mano ne Raila Odinga, mano ne laro koma mar AUC, bedo jakom mar AUC. Waneno ka jatend tudruok kod pinje maoko, mano Musalia Mudavadi, nyaka sani koro nowacho ni AU Commission campaigns remain steady despite Harambee hiccup. Nikech wang'eyo ni ne nitiere riwruok moro, mano mar Friends of Baba lobby group mane osingo kata ne dwaro mar mondo mi oketane harambee moro matin. Kata kamano nwaneno ka jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag tudruok kod pinje maoko, mano Korir, ne owuok oko bowacho ni oyo wan kaka sirikal waonge tudruok moro amora kod ka mano harambee ma kamano. Kata kamano Mudavadi nowuok oko ayanga bowacho ni campaign mar Baba ne Raila Odinga mar laro kom mar AUC en gino ma sirikal koro osekawo. Ka bende wacho kanyo ni gino mano Raila Odinga manyo lemo mar AUC ok en mana gino mar jo Kenya kende, to en gino mar nyaka joma pinje maoko mang'iyo mar mondo mi gin to gintiere kod lek mar neno ni kom mar bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika obiro Kenya kae ma ok gidwar ni ng'ato ang'ata koro donje campaign ma ok en sirikal. Mano weche maniwacho mano chieng' tich ariyo. Apani ber ni koro tok Korir wuoyo, sani bende Mudavadi owuoyo, to ang'eyo ni Mudavadi ema osebedo parago manyime e timo winjruok kata temo loso wechego mag diplomasia mondo mi migosi Odinga yud komni. Apani gima anyalo wacho Joyce ni yiero kata campaign mar migosi Odinga dhi laro kom mar AUC is purely diplomatic. En gima oriwo jodiplomasia nikech en gima dwaro lombo ahinya to jotend pinje Afrika. Ker ok dhi ser garambe migoyo locally kaendi. Friends of Baba sani nyaka gie sani ka Raila, migosi Raila Amolo Odinga dhi laro kom mar AUC, osiepege koro gin jo Afrika mangima. To ok wanyal naro gini ne migosi jaoko ni en ema koro dwa lead Friends of Baba nikech nyaka gie sani sirikal mana kaka nawacho, sirikal osekawo gini entirely. Kane migosi jaoko kata jaoko ne dwaro mondo mi olead wechego mag harambee, to nonego chaki gi go harambee mane idhi tim launch ma heads of state ne bire. To kamano sirikal nosekawo. Achako awacho kae kendo ni migosi Odinga osedhi gi ker e pinjego maoko, osedhi pinyno mar China, osedhi e pinjego maoko nyocha gin Germany. Kuonde ma gidhi e wuodhego, harambee nogo tich adi? Ka state osewacho ni kawo gini, to nyaka gie sani ber ka koro wawe confusion matindo gi interest moko mi ipando e bwo pasia, to wawe migosi Mudavadi kaachiel koda sirikal mondo mi gino odhi, mondo chieng' moro ka wechegi odhi maber, to wanyalo puoyo sirikal entirely kuom efforts ma giketo. Kok odhinwa kaka wadwaro bende, wang'eyo kuma wanyalo channel frustrations wa kwasiemo gi ni nutimo ma gi ma gi ma, kata kamano numiyo wapedho carpet kwarito watwang'o suit to gik moko ok odhi kare. Wadwa ni mondo wabed gi specific channel ma wanyalo congratulate kata wanyalo timo ang'owa, wach ni jokama kaendi to timo ang'owa, ugowa jik. Apani order ma koro migosi Mudavadi kelo ni is for the best interest mar campaign mar Raila nikech gini ok dwa koko mag mbui gang'o gang'o. Odwaro channel gi structure miwuoyogo gi ker mag pinje gi mos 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 nikech be ok en about campaign, en about voting. Unyalo wuoyo muweno ulos osiepe to kachopo chieng' dakika mogik to weche bagni kama to koro be uwuoyo ni kare pinyni ne wawe ni en osiepwa to kare ok en. Aya, nyaka sani pod wamedo mana kwayo hawi maber ne Raila Odinga e lek mare mar manyo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. It gazet mar 5 kanyo nitiere sigana kanyo mano mar Koki Muli. Nyaka sani koro iwacho ni ni temo mare nyading'wena mar bedo achiel kuom commissioners mago mag IEBC sani koro gore e lwanda. Nyaka sani koro wang'eyo ni osetemo nyadidek mar mondo mi obed commissioner mar IEBC. Mokwongo ne otemo e higa mar 2010 kama ne lemono obaye mana matin e kinde manoyier Ahmed Isaac Hassan kaka jakom mar IEBC. Osebedo kotemo nyaka sani koro bende notemo mar mondo mi obed e kind jokanyo 9 mani biro bedo e selection panel mar yiero jokanyo mag IEBC kata commissioners mag IEBC. Mano bende sani obaye kaluwore ni ng'ama chielo ema omi lemo makamano. Wang'e ni Azimio ne ondiko ne Public Service Commission mar mondo mi ogol Augustus Kialo oket Koki Muli. Kata kamano doho ne odagi kaluwore ni bura makama nodhi nyaka e doho. Doho nodagi ni oyo Augustus Kialo ema koro biro bedo e kind jokanyo 9 mabiro bedo ka yiero commissioners mag IEBC. Jo Historia mar Mikai Koki Muli wachake gi kama noninde kisiasa. Iyudo ka Mikai Koki chiegni ahinya gi duond burano mar Wiper. To apani ne watimo kodi sigana no kane wawacho tungni mosebedo. Nyaka gie sani samoro be wawach ni mondo mi yierie e lemo aina gi nyaka bed gi gimoro ma kizungu luongo ni goodwill mawuok koni koda kocha. Mikai Koki Muli onindo korka Migosi Kalonzo Musyoka. Tudruok mare machiegni ahinya ni koda Migosi Kalonzo Musyoka. To kwachako neno tungni manochako wuok e riwruog siasa mar Azimio, ahinya to tok Migosi Kalonzo Musyoka tamore moumo iye piny ni en kata ang'o to ok obi riwore gi sirikal. Kanyo ema ne bende iluongo ni troubles mag Koki Muli nochakore godo. Iparo ka gigi osebedo ka baye kata kinde mane iyiero Mikai Julian Cherera gini, ne en kanyo achiel kuom jogo obaye. To mae mane ne koro ne gazet mane wang'iyo mokwongo ne wacho ni dibed ni ma koro thuolo ne mogik, best chance ne. Nyaka gie sani koro en adier ni koro gini obaye nikech ang'owa wechego mag siasa gi realignment matimore. Apani Migosi Kalonzo Musyoka nyaka gie sani ok nie winjruok maber kisiasa gi ogai mar duond buch ODM Raila Amolo Odinga kaachiel koda ker ma pacho kaendi maduto oseikore kata oseyie tiyo kanyakla. Ka Migosi Kalonzo Musyoka nyalo kelo ng'ate ma ok dhi wacho dhok achiel gi gimiro nikech gini endi ok en gima itimo sani. Wanyalo wacho ni gigi eki gin independent bodies lakini nitiere lwedo moro ma opondo ga madhiro ga gigi nikech ineno ka kinde cha Mikai Cherera gini nowuok mowacho ni ooyo wan wapogore gi ma Migosi kata ogai na kata chairman jakom mar Wafula Chebukati. Wafula Chebukati bende ni kode. Matiende ni kare sama itimo ga yiero gi kae ma lwedo cha wuoke. Kare nitie jok ma kodhiro ng'ato to odhi kacha ok nodhi nini to gikone to nyaka chung' mare bi ne kata ok owacho ayanga to idhi ne kata e kit wuodhe kata e kit ang'o kata e kit wuoyone. Apani mae gima timore sani koyier ng'at machiegni gi Kalonzo gi kaka sani osechako bagni bagni ni onyalo dhi chendo. Apani gini en gima iloso ka ok wapando tilose ne ik yiero maduong' higa 2027. Emomiyo Mikai Koki Muli sani yudo matek e gwelogi. Kata kamano wageno ni wechego maluoro IEBC biro bed ka itieko mapiyo mar mondo mi one kaka inyalo chuog IEBC mapiyo mondo jo Kenya maonge kata gwenge maonge MCAs onge MPs odhi e yiero madundo mondo gibed kod jogo manyalo loso e logi kata manyalo chung' e logi. Adwaro wadhi it gazet mar 8 mano mar gazetni mar Daily Nation kama koro kambi mano mar Adani nyaka sani gin bende koro iwacho kae ni Adani fights off cases in JKIA deal. Nitiere buche mathoth ahinya mano chwal e doho kacha ka koro dwa chungo chenro mar Adani kawo paw ndeke mar JKIA. Nyaka sani koro doho nochungo chenro makamano mar leasing nyaka tarik 8 dwe mar 10 higani. Kata kamano Adani to wacho ni paw ndeke mar JKIA kaluwore ni en e paw ndeke maduong' ahinya e pacho kae owinjo olose mana mapiyo piyo mar mondo mi omed bedo makare mana kaka rang'inya mag paw ndeke mamoko mayudore e pinje maoko. Kata kamano wang'e ni nitiere buche mathoth ahinya manitiere e doho maluoro wach Adani kawo JKIA to bende maling'ling' nosewuok nok en JKIA kende nitiere nyaka Ketraco nitiere winjruok moro mano mar nyayo teko sitima e pacho kae ma bende gidonje. Ing'eyo asesomo asomo sigana ni gokinyi sama nadonjo to iyudo ka kambi mar Adani ni ema nyisowa kaka airport warach. Kata in sani ki iuso lawi no tabiro tanyisi ni an ok adwa ma nini adwaro man gi kifungu 2. Iwinjo ni "Ah, kifungu ariyo rach nikech kochot achiel kolal ipako giri miuso no. Koro Adani bende obiro dwaro kawo airport to en ema osechako nyisowa ka gigi rach to en obed mos. Jolony ma pacho kaendi ema mondo onyise ni ma gima, nikech wan gi jo experts ma mosebedo ka tayo wechego mag kembe ndeke pacho kaendi. Apani ber ka jolony go gini wuok kuomgi na adier, kata ka wakelo Adani mondo mi oket mwandu gi pacho kaendi mondo ober wechego mag pewe ndeke, to adier ma gi ma gi ma ema rach. Ok Adani ema nyalo biro to nyisowa ni "Oh, gini dwarore piyo piyo." Gimiwa thuolo nikech wan be magi e gik ma koro be wadwa neno kaka doho timo gigi. Ne waseneno ka doho osechako wechego mag Kiengei. Magi be mana moko kuom nyiso stand mag doho. Koro giwe biro nyisowa kaka gigi ema richo. Apani ka ber to gimiwa miya thuolo mondo jolony ema mondo owach. Gino onego owuog kuom jolony to ok onego owuog kuom ja ohala madwaro kawo ohala nikech en obiro wacho gimoro amora mabiro nyiso Mar mondo nang'o? mi en ema Mondo omiye mi en ema tender. miye gini. Koro anto nyaka gie sani, nyaka nane higni 30 ma jogi dwa kawo go airport. Omiyo higni 30 ng'eny ma kata an sani kochako meda 30 ok an gadier ka 30 go abiro neno gi te kaka kambi dhi losi. Apani ber ka gino owuok kuom jolony to ok ja ohala madwa timo ohala nikech en obiro wacho gima favor e. Yeah. Adwa ni wawe tenge weche ma kamago. It gazet mar 12 wang'e ni nitiere obila manowuok e pacho kae mar mondo mi odhi okony e keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro liekore ni polis mago ma piny Kenya ne omako mago moko kuom jotelo ma otelo ne kweth jonjore e pinyno mar Haiti. Mano nyiso ni mano en wanyalo wacho ni en okang' makare ahinya kaluwore ni wang'e ni pinyno mar Haiti osebedo kod gwandruok mathoth ahinya kata ok osebedo kod kwe kaluwore kod kweth jonjore mosebedo ka mono kata jopiny no dak e pinygi kanyo. Wang'e ni nitiere obila 600 manowuok e pacho kae ka gidhi konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Jowi mana mapiyo piyo. Mana piyo piyo ma weche go mag Haiti nochakore kinde ma jatend jolweny apiny piny mano kweth ma kwedo sirikal ma Haiti ma bende nobatis ni Barbecue en be mosebedo kochendo ahinya e piny Haiti. Apani gimokwongo mana kuongo rito mokwongo ne en ni to omake otwe kata onege, wawach kamano. To nyaka gie sani pok aneno komak Barbecue. Ting'e ni lwenje magore e pinjego mag Afrika adier kisetemo ng'iyo ok gin ga gik ma ni ji gore agoya. Ahinya ahinya kiwacho adier to nitiere pinje moko mopondo ma sponsor ga terror, ma sponsor nikech yawuotwa kata sani kibiro kata idhi kata Mathare to kichopo Mathare tiyudo ka yawuot Mathare kata 1000 nigi bunde. Bunde gi gigolo kanye? To gin gi boots, gin gi uniform, gin gi geche, gin gi nyaka gin gi gilweny, gilweny gi gigolo kanye? Koro apani kapok gitieko gi ng'ama otelo ne jogi to mano pod tiende ni lwedo moro ma sponsor lweny cha pod nitiere chini ya maji. Koro anyalo wacho ni nyaka gie sani nyaka gitiek gi jatend jogo eka wabiro ng'eyo ni adier gitieko. To kata ka gimake to onego sani apani gisechako yien ilwero gi bade. Koro ka gimako ji ariyo ma giwacho ni koro gisechako gang leaders gi, to apani nyaka koro gichop ir the big boss ma en Barbecue mosebedo ka en mowuok nyaka pia e wechego mag ute fwambo kowacho ni ma gi ma gi ma wadhi timo, gidhi gidhi gi capture hospitals. Koro apani en gima ber to nyaka tieke eka wabiro ng'eyo ni otiek jatend kweth cha. Aya, kapok watieko nonro mar gazet, dagomb mar mondo mi wang'i ane cartoon kata machinglo mantiere it gazet mar 19, mano mar gazedni ma Daily Nation. It gazet mar 19 kanyo, machinglo ma ochor kanyo gin mana weche ma pod timore e masawa mar piny Kenya kata e god Kenya. Nikech kwaneno got moro matin ma ochor kanyo, nitiere jago moro ma orwako kofia mar kingi to nyalo bedo ni otwe lwete. Adwa ni wayude ane mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang' bende onene ane achiel kachiel. To nitiere moko koni, nitiere moko koni, to nyalo bedo ni gin gidwa rakore kata gidwa dhawo, to koro penjo en ni ng'a biro bedo ka yombo nyawadgi. To adier adiera kineno sura mwaneno go, jowi wanyalo pong'o gi wiwa ni gin jomage ma koro laro gwengego mago mag god Kenya. Joyce, wechego mag Mulima komul to ng'at mokwongo mabiro en jalup ker. En aneno kaendi girwako gi rakruok mago mag boxing. Apani mae nyiso ni lweny ochiki, chik lweny ineno ka Mulima nie diere kanyo. Apani korka koni anyalo neno jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi, mano en be oserwakne osimbo mar bedo ruoth. Then aneno jogo ma lando kaka onego bed ni ikawe mago Kimani Ichung'wa gini bende ni mbele kanyo endo. Koro gima temo apani gima machiegni temo wacho ni koro lweny oselandi. Ongo ni malo kaendi, ng'ama dhi yudho milima. Aneno ka ongo, ongoke mag jalup ker ni malo kanyo, ongoke mag jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho ka bende nitie. Maendi nyiso nang'o? Lweny oselandi, ng'ato ka ng'ato osebiro gi gige mag lweny. An gosiepa moro jawacho ga ni goluru giu mag lweny, lweny ochiki. Apani gima timore ne Mulima oselandi e lweny kendo koro jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi oseyangore ayanga ni en be odwaro kawo ruoth ma Mulima. Kendo ineno koserwakne kata mare naneno ka tin kamano to en be oserwakne osimbo mar ruoth. Koro we ji orakre mondo wane ng'ama dhi kawo Mulima. Ae ineno nyoro ka maloyo MCAs 300 bende noselando ni gin gisidho migosi Kindiki kaka ruoth. Apani gigi eki be ok gibi naturally, nitie kaka itemo wir mo moro bende ichudo dho ji bor. To at the end of the day, siasa kizungu wacho ni is perception. Gima wabiro chopo go higa mar 2027 ema wabiro dhi godo e debe. Jowi, aneno ka welo maga osechopo e studio kae. Wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wachna mogik aneno ka ker nodhi bende otimo twak gi obila bende otimo twak gi jotugo. We akaw thuoloni mondo mi ambe aor puoch ma gi pak ne team mobedo selected under 17 for the first time Kenya ochopo e World Cup. We wang'i kaka gidhi timo, walamo negi ni kata ka gichako wuodhgi wageno neno chieng' moro ka koro kata Harambee Starlets under 17 gocho gi Brazil to wambe Kenya bendechwa ni malo. Apani we walamnegi maber kowuok e paw tuke. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walid ne Nyakwar Ramogi Ajwang' Gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang' Gazet mar The Standard bende ne wantiere godo okinyi ma kawuono. Ka The Standard bende omenyo mana ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kaachiel kod jotije mbalariany manochakore odiochieng' manyoro. Kaeto giketo kanyo picha mano mar ogai manyien mar obila mano Douglas Kanja mane od bura opuodho gwelo mare odiochieng' manyoro. Kata kamano nitiere weche mathoth ahinya marite e apisi. Magi moko kuom gigo ma bende wabobedo ka watwake e twak mokwongo okinyi ma kawuono. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, Ngeso ka Ngeso kod Jaelieta. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Mit. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa. Kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tinyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka hero joma ohero walo. Ano ka hero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarkokitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowanjawa untie kik ubed mabor jakoro mgenye nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni e telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho. Ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Nyakwar Mugejo ang'a singo ni ni mana bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi sani. Ka odiochieng' manyoro ne waneno ka od bura nopuodho gwelo mar Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto bende odiochieng' manyoro kane oloso e gwengego mag Lower Kabete bende ne odonjo e ywaruok ma nwaseneno mobedo kedo e kind bad migawo mar doho kaachiel kod obila e pacho kae. Ka koro nokwayogi mar mondo mi giket tenge ywaruok manitiere e kindgi mondo gidhi mbele kod tich e yo makare. Magi duto nyakwar Ramogi Ajwang' kaachiel kod weche mamoko mathoth matimore e pacho kae ahinya ahinya gi sani. Bende wang'eyo ni jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi dwaro mar mondo mi oduok piny budget ma ichwalo ne counties kowuok e bilion 400 nyaka bilion 380. Gino ma senators wacho ni biro hinyo chenro mag tich e counties to jood bura to wacho ni owinjo migi bilion 380 kaachiel kod ng'ado budget mano mar doho ma ogai mar doho Martha Koome bende wacho ni biro bedo ka ng'uko chenro mag doho ahinya ahinya mano kokalo e chwalo kata filing cases kitimo online kacha. Gino mowacho ni ok onego bed ni ing'ado kata induso budget maggi. Mago kaachiel kod mamoko matimore pacho kae nyakwar Ramogi Ajwang' ema adwaro mar mondo mi watwage kod welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kod welo adek, antiere kae kod jaod bura mano ma Suba South Caroli Omondi, antiere kod jalony e weche mag telo Rachel Omolo kaachiel kod okil Kamaloka Okinyo Jabunga. Achak kodi Caroli Omondi, mheshimiwa, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber, achiew maber, oyawre. Oyawre machiegni e twaka. Erokamano. Rachel, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Erokamano Joyce, achiew maber kendo amoso joneno waduto noyawre uru, Ruoth opaki kuonde duto munenowa. Erokamano. Erokamano machiegni e twak. Okinyo Jabungu oyawre, ichiew nade? Achiew maber Joyce, amor chopo kae kawuono. Erokamano. Machiegni e twak. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno magi welo mantiere godo okinyi ma kawuono. Ka in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, Mheshimiwa Caroli Omondi ne madagom chako kodi. Ang'e ni od bura yande nitiere yweyo kendo gikone nuduogo odiochieng' nuduogo chieng' tich ariyo. Odiochieng' manyoro ne waneno ka upuodho mano gwelo mar Douglas Kanja kaka ogai mar obila e pacho kae. Ageno ni un kaka jood bura nunono gigo duto mane okelnu kapok upuodho Douglas Kanja. Nikech adier adiera nitiere gigo marite e kinde ma koro obo chamo muma kendo chako tich ayanga kaka ogai manyien mar obila. Nyo wa debate report mar committee manyo opuodhe mondo yiere obed kaka IG. Koro ji nyo wacho weche mopogore opogore. An gi nya wacho weche adek kanyo. Nya wacho ni mokwongo kanya somo ripodno nyo ok omiya weche ma oromo kaka ng'ama nok obedo e committee no manyalo tiyogo mondo apuodhe. Kiwacho weche moromo, gin weche moromo mage mane seche moko igombo winjo ma ok ni neno Gin kacha? weche adek mana awacho. To be en gima asebet kawacho e bunge kanyo kata nasendiko barua ne speaker ndalo mane ipuodho kata joma nyocha oket ministers gi. Ing'e ni nitie gimoro ni integrity. Integrity kineno kaka watimoga vetting, wandiko mana barua ne ethics and anti-corruption, wandiko ne DCI, kaeto wandiko ne public to ji oro barupe ma gin godo. Kaeto ing'iyo gik ma ji owachogo. Ka EACC owacho ni ler tiweyi aweya idhi. DCI owacho ni ionge gi fingerprint, iweyi aweya. Koro asebet kawacho e bunge ni mano ok oromo nikech kisomo katiba article 125 bunge nigi teko mar manyo wach moro amora, record information moro amora kuom ng'ato ang'ata ka gitimo vetting. Koro naneno ni information manyo omiwa ji ariyo ema nyo complain ema nyo moro ne laro lowo gi IG nominee to gi miyo moro achiel. Koro kidhi kacha ing'e ni ka ni ionge committee to in idhi omiyi mana report tisomo report. Ok ine ka ne committee no onono gino matut nikech owinjore bunge onon records mag ng'ato kuonde ma ng'ato osetiye, ohala mosetimo, kuonde manosome. Nitiere ma bunge owinjore non anona kigin mok irit ni DCI nyisi kata nang'o. Koro nawacho ni owinjore wa improve kaka watimo vetting on integrity. Mano namba achiel. Namba ariyo, report no kanya some nyawacho e bunge ni ok omiwa ndhadhu ni ng'ani dwa kelo reforms mage. Ing'e ni ka idwa miyo ng'ato tich, inono kumosebede gi kaka otiegore, lakini nyaka onyisi gima odhi timo. Koro kisomo kacha, ok ine ka nitiere gik ma ng'ano nowuoye mang'eny ahinya. Report no ok onyisowa. ni kodonjo e police force to, gine police service to odhi timo reform kama. Reforms mag police nwachako ndalo mane wan e abar wabar gi Kibaki kane wan gi Kofi Annan Agenda 4 ema ne wachako reform of the police kane otelnwa gi mzungu moro ni Ransley. Yeah. Nitie gik ripodego nyaka kawuono moko gi gin agina gik ma build up on gik mane wachako ndalo Agenda 4 gi Kofi Annan cha. Koro kanyo be naneno ka gino ok omiyowa ndhadhu ni ng'ani biro timo ang'o. Then mogik nitiere nachako anyiso jobunge wetewago ni next time nitie gimoro miluongo ni domain knowledge. En police officer. Koro ing'e ni nyaka ipenje ni to tiegruok mari kata gik mitime e service sani kaka nitiere gik miluongo ni transnational crime, nitie terrorism, nitie gik mang'eny machando Kenya ma nyaka ipenje ni gigi to ong'e gi e depth machalo nade. Nikech inya bedo ni in obila to gigi ok i understand. Kanyo be report no no ofwelo afwela gik moko matindo tindo to ok omiyowa ndhadhu ni to ng'ani gigi ong'e machalo nade kata gik mibadhi corruption. Koro an nawacho ni an ok ang'e nyieno maber ahinya. Report be ok omiya information maber. Koro an ng'ama nyo wuoyo awuoya to awacho ni aweyo wachno. Lakini nyo wakadhe. Nikech nyo goye onge ng'ama nyo pinge. Koro we hope ni he will do good work for Kenya. Yeah. Recho korka kori kaduoki e twak kata kapok ang' apenjo Mheshimiwa Karoli penjo machielo. Ka arwaki e twak ne waneno ka od bura opuodho mano gwelo mar Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila. Iwinjo penjo mopogore opogore ma Mheshimiwa Karoli wacho ni ne nitiere godo. Bende iyie kod gwelo ma kamano? Bende obo timo tich makare mano mar kelo lokruok e migawo mar obila? Nikech adiera adiera e kinde mane jood bura nitiere kacha bende ne gikwaye mar mondo mi okony e rakore kod wechego mag lal apoya nono mag jo Kenya, wantiere kod wechego mag nek aoyaye mano ng'ise nokete maino mare e kinde mobobedo kochamo muma kendo koro chako tiyo ayanga kaka ogai mar obila. Erokamano Joyce, kakawo kuom wach ma mheshimiwa wacho. Mokwongo, ayie ni ose admit ni maybe ok ong'eyo Kanga maber and ok adwa wacho ni anto ang'eye maber, but asomo gimondik about him. Kineno en jagono mose tiyo for almost 4 decades, kizungu wacho kamano, higni 40 kotiyo atiya e police service. Koro aneno ni onyalo bet ki experience gi lony en ni ochako gi piny to ose dongre, osetiegre. Aneno kiwacho ni en ng'ama osetiyo as a director of criminal, as a DCI. He was at one point the commander of anti-terrorism unit. Matiende ni en gi tiegruok kata experience mopogore opogre e line mar tich mimiye ni. To gima jo Kenya dwaro winjo mabende ayie gi mheshimiwa en ni seche moyieri kaka oyiere ni osepuodhe gi parliament kendo warito ni ker kawuono nyalo miye mandate ni koro en e IG ma Kenya, to ang'o modwa timo e gik mwaseneno kata e mibadhi mwaseneno, the excesses mwaseneno gi police force, the level in which the police officers kata man handle people, kata nywaneno kaka ne gitimre gi kijana mane goyo Multimedia University cha. En ang'o mano nyiso jogi niya an kaponi opuodha dahero kelo change makama, nikech seche ma ibo yieri ni dhi tich ibe nyaka inyisri ni an kabiro kae kaka umiyo opportunity ni dahero timo 1 2 3 mopogre gi gik mwaseneno. En ja Kenya, oseneno kaka polise timre gi jo Kenya. In fact, we moved from police force to police service. Mano achiel kuom gik manotimre e katiba manyien. En ang'o modhi timonwa madhi nyisowa ni koro there are reforms ma new IG dhi timo mopogre gi gima nwaneno kaka Ome timo, mopogre gi gima Masengeli timo. Ineno kata seche moko kaka sani the acting IG Masengeli, ineno ko kata ka onyise ni idwari e court to otamre, otamre nang'o? To isuo gi the same constitution ni idhi uphold. En bende wadhi nene kokelo pogruok ni an adhi tiyo gi judiciary, adhi tiyo gi executive mondo wa make sure ni constitution ma waduto wasuo in go ni wadhi uphold, wadhi protect mondo the supreme authority obed still vested in the people and the constitution itself. Omiyo en gi task ahinya mbele kae mondo wane change from the police force mwaneno despite the constitution to now being a police service. Omiyo Anyalo wacho ni ki experience en ng'ama nigi experience having been in the police force or the police service for over 40 years. En ng'ama osetiyo e ranks mopogore opogore, matiende ni en gi ujuzi kuom kama ni anti-terrorism, en gi ujuzi e DCI investigation, en gi ujuzi mopogore opogore. Matiende ni we expect him kaka jopiny nodhi tiyonwa maber nikech opogre gi kaka Masengeli, for example. Yes. Okinyo Jabungu, karwaki e twak, wang'e ni nyaka sani koro e kinde ma koro Douglas Kanja biro bedo ka chamo muma kendo biro bedo kochako tiyo ayanga kaka ogai mar obila e pacho ka. Wanyalo wacho ni nitiere gik mathoth ahinya marite e mesane. Wantiere kod lal mag rowere adek ma Masengeli ne odagi chopo e doho mar mondo mi oler kuma gintiere. Kaachiel kod wechego mag obila chayo chik mar doho. To wang'eyo ni adiera adiera Masengeli ne ong'adne twech mano mar dweche 6 e jela. Kaka koro oseyiere kaka ogai mar obila mar mondo mi en ema koro kaw ka kuma Masengeli yando mak kaka jako, ng'ama kojolo. Kaluwore kod chik bende oyiene mar mondo mi ogol orders mondo koro omak Masengeli otere e od twech. Wach Masengeli court nosetieko. Ma Masengeli nyocha nodhi e Court of Appeal. Ma Court of Appeal ok omiye reprieve moro ni koro ok nyal teri e gine e prison. Wach Masengeli court nosetieko. Masengeli kaka owuotho sani en refugee. Onego obed e jela. Kaduogo e matin mana wach Kanja ni, mheshimiwa nitie gimoro ma mheshimiwa nokowacho. Nikech Kanja an gi weche ariyo ma ok asiro wach Kanja bedo Inspector General. Kanja nigi higni 62. Koro on account of age, Kanja ok onego bed Inspector General. To nitie case moro ma the former president Uhuru nogwelo Mary Wamboi kaka aparo ni head mar parastatal moro. To LSK nodhi e court ni mama ni ok onego bed chair mar parastatal ni on account of age. To court no agree gi wachno. Koro en gima rach ka waneno od bura kadha kadha gino nikech on account of age Kanja ok onego bed Inspector General. Ka ng'ato odhi adhiya e doho ni Inspector General onego bed higni adi kara? En civil servant, en public servant. To retirement age mar public servant en 60 years. Kikalo 60 years to onge gima itimo e office. Mana koro ka sani ng'at moro amora odhi e doho on account of age ni Kanja is unfit to hold office en kamano. Mar ariyo en issue mar regional balance. Dala mar Kanja ni en Nyeri. Village ne en gine kae, en Madhira. Jatend jolweny be a Madhira. Nyeri kanyo. Deputy President be a Madhira. Nyeri kanyo. Koro on account of regional balance, ok wanyal bedo gi jatend lweny ma gine dala achiel gi Deputy President to gi Inspector General. Mano katiba bo kwedo wechego. Regional appointments mag tich onego bed gi regional balance. Koro on those two issues, ka ng'ato odhi e doho, to Kanja ni ok onego bed Inspector General e pinyni. Mano. Ka wadogo e wach Masengeli. Adwa ni mak wach Masengeli no gi kanyo mondi. Mar mondo mi mheshimiwa mano Caroli Omondi olernwa wachni. Bende nunono weche ma kamago adiera adiera kaka ne ukalo kata nupuodho mano wach Douglas Kanja bedo ogai mar obila nikech in iwacho ni ne nitiere mana kod penjo adek kende. Tero koro kilo kinyo jabungu leronwa moko kuom weche ma yango nok onego bed ni Douglas Kanja romo bedo ogai mar obila e pacho kae. Kose un kaka jood bura koro ne ung'ado ang'ada bura ni ukale kaluwore ni Senate be nosekale mar mondo mi koro dhi adhiya mbele. No, gino nwang'iyo. In fact, gima notimre, nywa wuoyo gi kech kisewuoyo gimoro to ok inyal wuoye kendo. E bunge kacha, ichak imiyo jomoko thuolo. Mheshimiwa Rafael Wanjala ma Budalangi, nya miye report ma asiemone ni Kanja nonyuol 1963. Manyo penjo gini e bunge mondo ji obed gi clarity. Koro Kanja bedo recruited e gimiluongo ni on contract terms for 3 years. Ma kata report mar jo committee nyo ondiko gino. En gima Mheshimiwa Rafael Wanjala MP ma Budalangi nyo penjo e bunge. Ma speaker be nyo o make a ruling on it mosomne paragraph no nikech gino nyo nitie kanyo. To gima wakili wacho mar regional balance no, wan kaka jo ODM, actually position wa mokwongo kanyocha pok gik moko gi otimre, en ni nwadhi oppose recruitment mare on regional ka gik balance. Moko mage mapok notimore Kanyocha mar pok gwelo jo ODM moko e mano sirikal. adieri. Ang'o momiyo koro nuling' e Ing'e ni wachno? weche miriambo an ok aheroga. Position wa mane wan godo kane pok wadhi e recess ni en gima nwadhi go piny, wadhi pinge. To ka koro nyo wan e bunge kucho, to minority leader ema nyi neno kaka nyo osewuoyo chomo koni gi kocha. Wan koro nyo waling' waneno Ma anena. koro broad based government omi uling' thi ukala kala gik moko nyomonge. Mano te adieri mantiere. Nwadhi oppose mane wasewinjre. Ma kata kanyo wapenjo nyoro ni to gini watimo nang'o. Koro ing'e ni ing'iyo ikawo cue kuom jatendu minority leader kacha. Nya neno ka en be owuoyo awuoya to en be oweye aweya gi kanyo. Koro wan ok wadwa gwe tawo. An anya wacho ni od bura felo jopiny. Yes, Nikech magi gik ma mano jood bura adier. onego bed ni chung' motegno to ng'iyo ni adier adiera kata ok odhi makare. Kata obedo Kabisa. ni untiere e sirikal kata uonge e sirikal kose nang'o rech. Mano adiera nikech seche moyiergi to mano adiera makende en mana ni yierie party moro to we'll have the minority party and the majority party in parliament, tiyudo ni giduto oyiergi kacha ne tije adek kendo mheshimiwa can correct us and maduong'ie moloyo is oversight. To oversight nyiso niya koro gik moke gitimgi ema onego bed ni gitimo mok ging'iyo ni an an jo ODM, an an ja UDA, Ok an an ging'i ja ni koro Wiper. gin e broad-based Matiende ni, government. ni de wan e pinje moko molony ting'e ni ne gidhi golgi giduto ma ebo ng'eyo on the account ni they fail the people. Omiyo daher mana kwayo jotendwa ni seche moko bende waketo jo Kenya mbele moloyo party marwa kata interest marwa as a people, nikech seche mwamiyo jo Kenya gik mok ber to wan ema gigo kendo duogo timre ng'ato duogo hinyowa, nikech if they are giving Kanja a contract mar 3 years, kwachako kwano kawuono matiende ni Kanja tije dhi rumo aruma exactly chieng' ma election rumo, a few days after. Matiende ni chalo ka gima oyieri ne a particular purpose to kara koro inyalo anyala inyalo mondo jagoni ochungi mondo gima dibed ni gitemo timono mar 2-3 years no nyalo betie ni koro wabag gi matin. En mana ni ka un joma kare, mheshimiwa, tudok adoka tuwacho ni ooyo, let us recall this back mondo watim gima nokelowa kae, which is oversight. Ok apar ka en gima ber ni jopiny oyieri ni dhi ti tich moro to in koro ineno ni ooyo, wan e broad based government. Kata mana marriage dong bende dhako, dhako nyalo nyiso nyieke ni jaduong' ni dhi kodwa marach to ok onyiso ni riembou duto umacha kumakru motegno to jaduong' wacho ni wadog mana piny. Yeah. Okinyo Jabungu, ang'adi kidwa lero wach mar nyaka sani koro Douglas Kanja kosechamo muma ma koro bedo ogai mar obila e pacho kae. Wageno ni onyalo chamo muma odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' ma kiny e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Bende nitiere kod teko mar mako Masengeli ma otere e od twech kata obedo ni iwacho ni Masengeli nosedhi e court mar appeal, court mar appeal bende onyise ni oyo ok wanyal tamo mar mondo mi kik maki. Masengeli ema ne en acting IG. But koka gine koka lero koka gine adwa lero wach moro ma mheshimiwa wacho ni IG obedo hired on contract. Ineno ok inyal circumvent chik manitie. Koro ng'ani ka en ike osekalo mar bedo public servant, koro parliament kawe e tich kaka on contract. Inspector General is a constitutional office. Ok inyal hire a constitutional office holder on contract terms. Mano is another ground ma koro ng'ani ok onego bed e tich. Wan gi katiba, wan gi chik, chike matayowa. Kok gidwa ni ginyalo loko chik, chikego kaka ne giloko gi Security Amendment Act 2015. Ka aduogo e wach Masengeli, Masengeli ka onyalo winjo maber nikech ka en gi gik moko ariyo, kodhi e jela dweche 6 onyalo wuok, onyalo yudo tich moro, but kotamore to ng'ato dhi e doho to bedo declared unfit to hold public office. Mano orumo kamano. Koro en ema onego owinj kata en gi wakinde onego owinjgi ni atim nade. Nikech katiba nitie. Kata ka kawuono en Inspector General of Police, chieng' moro achiel obo wuok kanyo, obo manyo tich, obo manyo kata en gi kembege moko obo manyo kata. To bende par ni Masengeli en achiel kuom jogo manoda dhoggi mar mondo mi obed jalup ogai mar obila kendo nosechwal nyinge kaachiel kod nying ng'ama chielo mane giyudo go score maromre ne jatend piny William Ruto mondo koro oamua ni ng'ama dhi bedo deputy IG e pacho kae. Joyce, problem ma wan go e piny e piny Kenya masani en od bura. Ber ni wan gi jaod bura achiel, achiel kuom gini kae kawuono. Parliament olokore gimoro miluongo ni rubber stamp. Ka executive okelo gimoro amora ni parliament kalo. Parliament masani onge opposition, onge parliament ma government. Nitie mana majority gi minority. Kokel nying ng'ato kanyo, gitwak gi te kaka jood bura. Ok ni nitie jo opposition, ok ni kaka katiba machon, mani wan gi opposition to wan gi government. Wan gi parliament achiel. Kokel ng'ato, nying ng'ato, parliament go discussion kaka a whole house. Ok wabed gi gimoro ni iluongo ni bipartisan ni koro wan koni, wan be wan koni, ok wadwa ng'ani, wadwaro ng'ani. Koro parliament, kaka ineno kaka mheshimiwa be osewacho ni en oonge gi gine gi wach Kanjani. Ok osiro telo mar Kanjani bedo inspector general. Parliament onego o put into consideration gima mheshimiwa wacho ni. Nikech kaka wawuoyo ni to kaka gima wacho go. Gi chik ma wan go sani, Kanja should not be the inspector general. But ker biro swear in nikech ma ne en nominee mar ker. Ere kama ere gima osowa mana parliament kae. Koro kata Masengeli ok ni koro Masengeli noler kata gine. Parliament ema en problem. Koro emineno kata wach Gen Z kaka notimore gidhi gidonjo parliament. Onego parliament winj ane ni jopiny dwaro nade nikech mheshimiwa kae kodonjo parliament kacha en jo Suba South mokwongo. Jo Suba wacho nade? Jopiny wacho nade? Iluongo ni to represent, to oversight and to legislate. Mago e gine adek mag parliament. Koro to represent ka nitie gimoro amora ma josuba wacho ni hey, to ng'ani ng'ani a dala gi Gachagua. Jatend jolweny be a dala gi Gachagua. Gachagua be deputy president, jogi a mana dala achiel. To josuba donge an be wanyalo gine. Koro mheshimiwa wuoye wach josuba ni jogo owacho ni regional balance onge. Wan be wan kaka joluo wadwa inspector general, we deserve it. Jolamu be, jolamu pok ogolo inspector general nyaka ne gi deserve it nikech Kenya nitie gi kabinde mang'eny. Gini ok nyal bedo abeda ni koro kome a Meru ka gini a Meru to odonjo mana gine kae. Ok nyal bedo kamano. Koro parliament discussions go onge ga parliament. Parliament sani en mana rubber stamp moro ma gima nyalo konyo japiny sani en mana doho. Gi demonstration gi. Mineno demonstration sani ng'eny, ng'anyo ng'eny e Kenya kae, kendo gibo bedo mang'eny nikech waonge gi parliament. Adwa mana medo gimoro Med achiel mondi ka kiyie. mheshimiwa pok Yes. onyisowa ni gin gi rubber stamp kose waonge Maybe on parliament. that bende koro bo advice on what I'm about to say. Nitie gima wakili owacho ma is very interesting ni wan be kaka joluo wabe pok nwabet wanyalo bet to bende wan gi ng'ato e kiwango kata okang' ma wanyalo dhiro e level no nikech king'iyo requirements nyaka bede ni ise serve as an inspector general of police before ang'iyo mana gino ka ok nyal dhiro adhira ng'ata ng'ata omiyo wan bende nyaka we position then ourselves kaka joluo mondo ka gine ma kamago oyudre opportunity ma kamago oyudre to wa ng'at wanyalo yude easily omiyo kiwacho awacha ni wang'iyo regional balance to seche mung'iyo regional balance inyalo yudo ni gin jonyeri adek ema ni kacha. Katiba wacho niya, ng'ama nie level ma kama eminyalo dhir malo. Koro wadhi gologi koso wadhi timo nang'o? Omiyo wan bende nyaka ji nyaka ng'e ni nitiere requirements mamiyo ng'ato itero nyinge e kiwango mitero. To mado wacho mondo mheshimiwa bende can guide. Nikech sani wan gi a new AG ma advice president on issues kaka magi. Daher bende ng'eyo ni en kaka ok kaka nyarwa nyar onagi en kaka attorney general bende no advise president ni chik ok oyie ni ng'ato mabet kiwango mar inspector general ok nyal bet on contractual basis. Bende wang'iye regional balance kata kokoa Nyeri to bende nwanyalo kawo ng'ato ma e level mwadwaro ka mawuok kata Kamba kata wuok Kikuyu or wherever ineno omiyo gik ma wakili wacho are pertinent, but then an penjo mara en ni to bende ne ginyalo penjo kata luongo attorney general ma gipenje ni to ng'ama upuodho ni mudwaro nwapuodhni nitiere achiel ariyo adek technical issues ing'e ni nitiere seche moko ma kata ibi goli oko on technicality ni ooyo kata idwaro ni wakete on contract but koro wang'i regional balance ang' wakete ni koro gidhi e the same village koro gigi wa discuss gik ma gik moko as Madhira team koso idhi tim nang'o omiyo en bende en a test to attorney general sani ni en odhi advise president nang'o e wachni. Odhi advise as a populist matiende ni gima ji mang'eny dwaro cha mwadhigo koso odhi nyise ni gimidwa timo ni ok ber hold matin wadog e drawing board mondo wang'i niya on regional balance on age bende katiba oyie ni attorney general sorry inspector general be nyalo bet on contract basis koso en gima wadhi chako timo sani. I would look forward to such a discussion. Oh. Mheshimiwa. Yeah, actually, National Police Service Act wacho ni IG serve for 4 years, a term of 4 years. That is what is in the National Police Service Act. To be National Police Service Act, be kata kisome maber, ti i reflect on 2010 Constitution, nitie manipulation mane sirikand Uhuru otimo kanyo. IG chon nowinjore ilando tijno to ji apply te. Yeah? Kaeto kaeto itimo interview. Sani ing'e ni president nominate titimo ni vetting. Ka nitie process mo ma gitimo internally kanyo. Nitie pogruok mo kanyo matin. But generally, National Police Service to wacho ni it's a term of 4 years. Emimiyi. Then number two, wach Masengeli. And my advice, ok abi wacho ni nanyiso ng'a, but my advice, manase wuoyo gi jomoko, Masengeli nyaka dhi e court mokwa ng'uono mondo otimne gima iluongo ni purging of the contempt. Mano my advice. Manase nyiso joma ok abi wacho ni gin ng'a gini. Mondo owuog odhi e court, ochung' e nyim judge, okwa ng'uono. Ka in police officer nyaka i respect katiba gi chike. Ka police ok nyal respect katiba gi chike kata gi court order, to in emichung' ne rule of law. Mano is a very bad precedent. Koro nyaka odhi ochung' kacha okwa ng'uono. Ka ok onyal yudo nyithindogo, owach ni police nitie ji nyalo lal ma ok inyal yudogi kaka gin e police custody o explain lakini gimokwongo kata kapok owuoyo weche nyithindo molalgi odhi okwa ng'uono. Nyaka odhi e court To bende mochung' kaka kanyo. wang'eyo cha bende onyalo bolore adiera bodhi okwa ng'uono adiera. Nyaka otim mano nikech kok otimo mano gini biro dhi adhiya kamano ma gikone gini nyalo kata affect his future prospects nikech adieri mawinjo from police service ni is a very Masengeli is a very good officer. That is what I've heard. Kata from joma tiye police service ni en ng'ama he has a very good future. Koro owe timore gi gik moko ma luorruok moko ma ok bi konye odhi e court opaj gino. But I want to agree gi kati gi wakili. Wakili wacho very good point ma ji mang'eny pok o understand Kenya ka ni a presidential system MPs are independent. Ji ok understand gini. Gima timre Kenya ka wan gi presidential system of government to watiyo gi paro mar parliamentary system of government. Ing'e ni kata ineno ka wan ne tabu mani ineno makowa gi chamawa mar ODM nikech onge understanding no. People have to understand presidential system wabunge tiyo nang'o, To e parliamentary system wabunge tiyo nang'o. And sani kata e democracies gima sani hinyo Kenya ka, yeah? Ni parties o capture MPs. Executive be o capture MPs. Koro mbunge ka inie kucho, kidwa tiyo gi wiyi, party siri iketo ni barriers, eh? Kidwa tiyo gi wiyi, executive be keto ni barriers. Wabunge ka in e ot bura kacha, wabunge gin independent. Ma inyalo go kura kaka idwaro, inyalo timo gimoro amora midwaro. Eh? Ma party kata sani king'iyo Keir Starmer, Prime Minister ma Britain, man gi parliamentary system, owacho ni Britain first, country first. Marwa ni ing'e ni inyisi ni party first. Eh? Eh? To interest mag party are not necessarily interest mag the country. Yeah. Koro, I agree with you. Gino kata thaga gi wabunge, kata nyoro, nyo wan e budho gi diplomats from US Embassy, gi wabunge moko. Nyakono gi ni kata committees mag bunge, in a parliamentary system, wabunge mowinjore yiere kendgi. Party ok owinjore bi nyisou kaka udwa yieroru e committees. Kosewach ni minority golo ji aboro, eh? Ka, nikech en accountability committee, to majority golo kama. Wabunge apply e gimiluongo ni selection committee. To ugo kura u kanyo tiyierou tiketo. Marwa party ema ndiko barua ni ng'ane dhi ka, ng'ane dhi ka, ng'ane dhi ka. Koro kidwa tiyo gi wiyi kacha tinyisi ni ibro goli e gigo. Inyisi ni ibro luongi e disciplinary committee. Kidwa timo gimo, koro ing'e ni gini parties o capture wabunge. Yeah. Executive o capture wabunge. Kidwa manyo development, nitie kaka koro idhi ipasori e kind gik Mheshimiwa moko nwacho kanyo. ni un e hybrid. Yes. You are, Koro, you are using both. Kenya en pure parliamentary I know, system. but you are, but you are wan gi using both. hangover. Wan gi hangover mar parliamentary system. When it suits. Ma jowa ok understand gini kabisa. Ma omiyo- seche moko ing'e ni ing'iyo ji tiwacho ni okay, in gi advantage ni in a constitutional law expert. Koro inyalo understand. Lakini gini ayie gi wakili. Gigi must change. Parties nyaka change, gine be nyaka change kaka wabunge. Nikech bunge sani en tich matek. Kidhi e bunge, an gi bills 4 matemo dhiro e bunge. To nikech party na ok osponsor gi, eh? Gin private members bills. To an be an e minority. Ok migi priority. Eh? Nyo wanyiso kata speaker. Members bills nyaka mi priority. Kidhi kucho, government bills imiyo priority. Kosemigi priority, in pod idhi oketi e waiting list e committee. Party ni be kidwa kelo gimoro to in gi issues kodgi be ok gidwa miyi support. Ineno? Nikech akelo bill mondo mi nyithindo ID gi voters card ka gin e school. Mondo nyithindo oyud kura. Ing'e ni joluo wan e border te waluorore wan e borders. Koro nyathi ka dwaro kipande tinyisi ni idhi ka chief kia idhi kang'o. To sani information nyithindo nigo te ei school. Koro ang'o momiyo pod idwa kwayi to in gi biometric? Bill no pod songo kanyo mos ka. En ohinga mang'eny ahinya muntiere godo. Kata kamano, kotudore kod weche ma pod timore ahinya ahinya to e kind obila kaachiel kod bad migawo mar doho. Nyaka sani bende ne waneno odiochieng' manyoro ka jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo duonde kendo owacho ni onego bed ni bad migawo mar doho kaachiel kod obila tieko ywaruok kata gwandruok manitiere e kindgi mar mondo mi gine kaka ginyalo tiyo e twech achiel. To wang'eyo ni magi duto obiro tok ka Lawrence Mugambi nosegolo ng'eto mar mondo mi otwe Masengeli kuom dweche 6, kama bang'e ne waneno ka arita mano mar Lawrence Mugambi ogol, kata obedo ni Masengeli nowacho ni jochiw aritago ne olok aloka ni moko dhi mana e tiegruok to osemiye moko, adiera pok wayango. Kata kamano, bende iparo ni kaka jatend piny Kenya William Ruto osegolo duonde mar mondo mi judiciary kod National Police Service otiye twech achiel, wabiro neno ka gwandruok ma kamano rumo, Okila Okinyo? Mokwongo William Ruto nonego wach mana adiera ni Masengeli onego idhi e prison kata dhi kwado ng'uono nikech nitie court order manitie ma chik osegolo maonge doho moro amora mar appeal moseloko chikeno ni Masengeli onego dhi e od bura. To mheshimiwa owacho gimoro maber kae. Gini en simple. Masengeli odhi e court okwa ng'uono ni natimo kamae kamae, ng'uona uru. Gini ok obo chako timore. To kosekwa ng'uono pod odhi serve jail term mare kose? Onyalo gine under perjury to bed excluded. Ruto ok nyal wuoyo e wachno nikech mae nominee mar Ruto. Mae nying mar Ruto notero e od bura. Koro ka Ruto nigi confidence gi ng'ani, od bura ema ineno kae, diere kae ema nigi problem. Nikech ka adwaro kata miyi tich, Joyce, to idhi e panel cha. Idhi e panel moro to iyudo tijno. Ok anyal biro kendo ni koro ni Joyce, joka in gi issues moko ma, gi joka. Abo miyi tijno. Nikech an ema ne ayieri ni mondo an ema ne aneno ni iber tiyo tijno. But kama ochopo Masengeli kaka mheshimiwa owacho kaka be awinjo gine mar Masengeli. Masengeli ng'ama ber. Gimotimore osetimore. Nitie court order ma Masengeli onego otim gima onego otim. Nikech gini kok otang' to gini dhi nyore mbele kae matek. To Ruto ok obo konyo Masengeli. Mano to anyiso kawuono. Nikech a whole inspector general katiba omiyi gine mang'eny in ema onego irit jopiny to koro ichako side shows moko ni koro igolo security mar judge nochako kamoro ma ni koro igocho ne security mag judge to intimidate the judge. Mano is too low, going too low. Then bang'e koro igolo ne judge security for what? Iyudo ang'o kisetimo gigo? To sani wan gi katiba manyien ma katiba manyien, katiba wan go ni ber moloyo kata machon cha, nikech gimoro amora nie katiba. Wach integrity nie katiba, wach intimidation kata golo bodyguards mag Justice Mugambi ni en intimidation. Chapter 6 Masengeli osefail e tijno nikech there was no hurry. Koro ka explanation mimiyo ni jogi dhi e training, why at that time? Nyalo bedo ni ne en a bad coincidence kose? Why at that time? Yeah. Nikech Masengeli ko, gima ber ni koro obo duogo bedo deputy inspector general. Koro ka Kanja be an kian ok ayie gi Kanja bedo, asewacho gigo, ok ayie gi Kanja bedo inspector general, ta amiyi reasons. Koro ka let's assume ni ng'ato odhi e doho to doho wacho ni Kanja ok nyal bedo, Masengeli ema dhi duogo bedo acting inspector general. Obo tiyo. Recho kaduoki e twak, thegruok ma koro jatend piny Kenya William Ruto temo thego godo doho kaachiel kod bad migawo mar polis. Bende onyalore adiera to kose olewo ahinya nikech wang'e ni gigi ok ochakore sani ma nyaka nochopo kuma ogol nyaka jorit mago mag Lawrence Mugambi. Ne en ywaruok mane waseneno. Jatend piny nodeko e golo duonde koso biro abira e wang' sa ka weche pok owuo ahinya. Kapok aduoko mano, Joyce, yiena mondo awach ni power only exposes you. O, koro eka ji neno kiti. Onyalo bet ni nyocha en ng'ama ber. To koro komiyi telo eka dhano neno ni oh, kara ng'ani chal ga mana kamae. Ineno. Omiyo ok anyal wacho with certainty ni en ng'ama ber. Ni seche moko opportunity mimiyo ji gi ema koro expose ng'ato matiende ni norito mana ni abet gi telo karang'o mondo an be a flout what? A flout the constitution or the rule. To gima is important en niya, en ng'ama nokawo okawo katiba mowacho ni mae gima adhi timo ang'o, adhi uphold matiende ni adhi rito chik mag Kenya ka. To kirito chik mar Kenya kae, ok inyal bet ni imiyi summons abiriyo to ioro aora ng'ato, ioro aora ng'ato kata konyisi ni in ema wadwa wuoyo kodi. Koro nitie seche machopo ma ng'ato ang'ata mosedhi e court ong'e maber ni kata kibet gi wakili ni kaka en ni to nitie seche ma koro onyisi niya koro in ema doho dwa timre nadi, dwa winjo kuomi. Ok apar ka Judge Mugambi nodhi out of his space mondo osamone koro eka otamre dhi. To en gima kata wabe wasewacho ni kong'e gima ber for him en ni odhi e kacha mondo o appear kapok ochopo Monday. Nikech koro kochopo Monday koro there is no excuse. En mana ng'ama koro irito ni mako karang'o. To adwaro wacho ni gima dagombo winjo kuom ker ahinya en wacho ni onge ng'ata ang'ata, nikech katiba wacho kamano, onge ng'ata ang'ata ma is above the law. Onge ng'ata ang'ata ma inyalo wach ni ok nyal mak Kenya kae. Except gi ker masani gi katiba masani, ker ema ok inyal golo kacha miter ni koro in wamaki. But onge ng'ama is above the law. Nitie seche ma at one point or the other kata en bende chike will come and follow him kosetieko tenure mare mar office, koro inyise ni niketho kama kama kama, come and answer to those things. Omiyo Ker dowuok awuoka and give a stern warning. Ok wach awacha ni onego bed ni, ni, ni judiciary tiyo maber gi, gi the police service. Onego wach ni onge ng'ata ng'ata ma is above the law. Mondo it is clearer to Masengeli mobet e tokeni. Monyise ni hapana, koluongi e court dhi adhiya. Ka ionge gi gima ipando, ang'o mamoni dhi kacha tiwacho niya, jomolalgo am aware to pod watimo investigation. Ang'o ma opando mok onyal dhi wacho? Omiyo an agombo ni ker owuog oko onyis ranyisi maber kaka ng'at ma bende no, noswear nodhi uphold the constitution ni obro protecte ma ka ng'ata ang'ata oneno ka flout that then en emowuok oko mosamon gi nikech jogi duto ni, ni tiyo, tiyo under him mondo wach ni ooyo ka doho luongi kata in e ofis machal nadi onego idhi nikech you are accountable in that position momiyi. Omiyo an aneno ni en gima ber mondo owuog oko motegno kochiwo ranyisi maber ni an e ker mar Kenya to gik ma ni seche duto komi ji court order to ok gitim ni. I don't think if it's a good precedent we are setting nikech kiny kidwaro mako ng'ama chielo Masengeli tebo tamre kaka ibi tamri ni. Do you have the audacity mondo inyise ni ooyo ito koro wadhi goyi bunde nikech onge go or what will really happen? Omiyo it is a very wrong precedent nikech kiny ka police moro oyud gi hatia moro en odwa oro ng'ano odhi omake ni court owacho ni osamon ng'ama kama idware court odhi release ng'ano koso ebo dhi protecte koso what are we yet to see now in the police force in the event niya kanga ok opuodhi or for whatever reason ok oketi en ema koro bet bende wabo neno ka joma luwe bende will uphold the constitution or koro gidhi wacho ni jatendwa ema ok oluoro chike to wan waluwo jatendwa. Are we supposed to luoro chik ma jatendwa en owuon ok oluoro or what is supposed to happen? Mheshimiwa Karoli, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, wanyalo wacho ni nyaka sani independence mano mar judiciary kaluwore kod intimidation ma gisebedo ka giyudo nikech chayo chik mar doho ochalo ka ng'ama koro okawo dono ka gima ok onego bed ni timo tije kendo thero rang'iny ma doho onego bed godo e pacho kae. Kata kamano waneno ka jatend piny Kenya temo donjore kata odiochieng' manyoro kanoloso nowacho ni National Police Service kaachiel kod judiciary giduto gin independent motiende ni onego bed ni gitiyo kanyakla. Bende ginyalo tiyo kanyakla e yo makare kinde mabiro mbele adiera kaluwore kod gigi mwasebedo kwaneno. Nikech adiera adiera kata obedo ni gin independent wang'ega ni police kaachiel kod judiciary kinde mang'eny gitiyoga kumoro achiel. Yeah, ing'e ni gigi te gin e katiba. Koro gik ma ketho weche en mana kaka joma, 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 joma nie offices conduct themselves. Judiciary ok nyal tiyo ka onge police. Police be ok nyal tiyo ka onge judiciary. Ing'e ni judiciary doho ok gimak ji. Gin gibedo, police mako ji, kelo negi, police ema timo investigation, ema timo ang'o? Prosecution. Judiciary ok nyal tiyo ka onge police. Police be ka onge judiciary kata ka gimako ng'ato gitero kure, ok ginyal tweyi, onge gima ginyalo timo. Koro gi, nyaka giti kanyakla. To kendo nyaka gibed ni gipogre, gin independent. Gimomiyo gin independent, mondo onge conspiracy ma nyalo bedo e kind police gi judiciary mondo ohiny raia. Koro magi timo gigegi kendgi, to police tero evidence to court wacho ni ma ok oromo, ma oromo. To an gima nyalo nyiso ji ni judiciary ok en gima owinjore ni ng'ato ang'ata tugogo. Judiciary nyaka we kendo judiciary nyaka bed maler maonge mibadhi. Joma tiyo kanyo nyaka bed joma ong'e tijgi. Nikech king'iyo kaka sirikal oketi, judiciary ni ema defend everybody. En e okumba morito. Dong ineno kiluonge ga ni shield. Just the shield. Kata kineno, kineno kata gik miketo mag judiciary kaka muketo kae ma, ma, ka, ineno kata ka nyim court kacha en statue mar miyo man duk ma pi luoko. Kata gik mineno ma balance ariyo gi iluongo ni equipoise. Nitie gik momiyo mzungu noketo gi. Koro nyaka i understand ni to judiciary ka in, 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 in kata jatelo kata in in aina raia, judiciary ok en gima itugo go. Nikech judiciary no ema biro defend ng'ato ang'ata te. To be ko collapse, onge gima nyalo timore e piny. Ji, though waneno ga judiciary mostly e gik machalo criminal. Judiciary kata king'iyo human rights protection, kata contracts, commercial transactions. Ka onge judiciary, economy cannot function. Kata investors mabiro Kenya ka, Wan sani wang'iye ni ji olal, inego ji, human rights. But onge ng'ama nyalo invest Kenya ka kapod onge gi confidence in the judiciary mar Kenya. Nikech obiro wacho ni chieng' ma an gi dispute kata gi partner na kata gi sirikal, abiro dhi kure. Omiyo judiciary ok en gima itugo go. Adwa nakaw yueyo mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Nyakwar Ramogi Ajwang' wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele kod twak. Bang' yueyo mwakawo, bende abo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discount za maajabu. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml Quick Choice Milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab Home Baking Flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hii draw ya Jipange ushinde na Viusasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani 1,000,000 ama 3,000,000. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to ok okawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tol e namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Nyasaye majalimbe, Nyasaye majamanoni, Nyasaye majalimbe, Nyasaye majalimbe. Mondo iyud wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tune mari, di star 860 star 419 hash. Par niya, Ramogi TV e od jowende duto. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing And I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got a 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people, please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Bende in inyalo paro kaka ne waringo ga e skul mondo wan wabi kae piyo piyo mondo wacham fish tikka? E kindu ka onge ng'ato ang'ata mowuondo nyawadgi kuom gimoro amora, to we ang'isu onge ng'ato ang'ata manyalo donjo e herauno kata matin. Ne, an ayudo ma e ofuk baba nyoro, koso in niparo ni baba wiyi owil? Gimoro amora manie kindwa, wan wabiro loso kae machiegni. Kare, idhi adhiya nyime gi leko. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Upinyi okinyi ma kawuono. Kaponi kitudri koda gi sani, antiere kod welo adek: jaod bura mano ma Suba South Mheshimiwa Karoli Omondi, antiere kod jalony e weche mag telo Rachel Omolo, kaachiel kod okila Kamaloka mano Okinyo Jabungo. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Bende asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni jood bura gi osefail wa seriously, gikia tich mane oterogi e bunge, jogi timo nono mosina honestly. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ni how can they approve someone unfit to hold public office? Chal mit bilie odino wengegi gi pachgi. Kata Koome bende ne gipitisha kamano, but then what happened? Odhi mbele kowacho ni jood bura owinjo lok pachgi nono to Gen Z biro dok e pap. Penjra ni to bende nitiere thuolo ma katiba omiyo jopiny donjo e weche puodho senior public servants. Ponono ni jopiny feel ni jood bura ne ok oluwo chik like case mar Kanjano. Aluwo twak ka an Umoja enako. Wilberforce Otieno bende wacho ka en awinjo chenro weche gin adek. Achiel wacho ni acting IG oketho chik mar Article 244 ochayo doho. Ruto should stop drama and tell acting IG to obey the rule of law. Mar ariyo odhi mbele kowacho ni acting IG okawo kit jatende mar Ruto kata sani they are implementing SHA ma court ne odagi. Mar adek wacho ni kon mjumbe Karoli ni Kenya Kwanza government onge ng'ama omiyo doho luor, owek beating around the bush. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Penjo moro penj kanyo, penjo no dagomb mar mondo mi apenji okil kaluwore kod chik. Bende nitiere gino ma jopiny nyalo timo kapo ni giwinjo ni jood bura ok tim gino e yo makare, nikech openjo kae ni jopiny nyalo donje weche mag puodho senior public servants po nono ni jopiny feel ni jood bura ok oluwo chik like case mar Kanja. Gineno to some extent ok anyal blame jood bura. Waduogo e history moro matin kae ma aparo ni mheshimiwa nowacho wachno. Wan gi katiba to wan gi the National Police Service Act. Ndalo ma aparo ni 2014 2015 nitie jonjore manomonjo gine ma Westgate. Ma koro serikal obiro gi gimoro miluongo ni Security Amendment Act. Initially, mano neno kata Kimayo obedo IG. Ng'at moro amora moromo nyalo apply bedo Inspector General mar police. Idhi e the commission, the National Police Service Commission. Ndalogo ni tele gi ng'at moro miluongo ni Kavuludi. Ma koro jogo bedo piny kaka kaka iyiero mana chief justice. Ng'a udhi e interview, ng'ama oloyo interview no ema bedo inspector general. Koro Uhuru Kenyatta ema oketowa kae. En owacho ni an kaka president ok nyal bedo ni aonge gi teko mar yiero ng'ama bedo inspector general. To ka gimoro timore, an ema bedo blamed. Koro od bura losuru chike moro mamiya telo personal ma an wuon ema anyalo nominate ng'ama nyalo bedo inspector general. Kanyo ema wat problem chake. Nikech gini be doho nosetamore ni what the president did en unconstitutional. But gini pod dhi adhiya mbele. Ruto okawo kama Uhuru noweyo. Ruto ne en jalup Uhuru. Koro en system moro ma dhi adhiya mbele. Kanyo ema gik moko nochake marach. Omiyo kik wase jood bura ahinya kotudore kod gigo matimore gi sani. Mana ni koro od bura in the eyes of the public onge gima gitimoga. Nikech despite this, parliament can do its job. Yeah. But Mheshimiwa has said his frustration here. Yeah? I have worked under him in from 2010 to 2013. Although ne an ng'ama tin, nokia maber. Mheshimiwa is an independent person. This is one independent person manyalo wacho. Kata katiyo kode personally. Kaka nawacho, parliament is not gimoro ma rubber stamp. Kaka party oketo ni koro party position en mae. Kidwa timo mae en mae. Ki kia e party mar serikal nyaka itim gima serikal okelo od bura. Koro onego wabed kata gi gimoro kaka referendum. Wawinj ane ni kaka system mar parliament nitie ni. Be wanyalo dhi go mbele? Koso waduoge parliamentary system wan go cha. Ma koro ka in ja ODM in mana opposition. Onge gimoro amora ma igine serikal. Emomiyo katiba masani chon nok inyal chung, nyaka ichung e party. From 2013 sani wan gi independent candidates e od bura. To expand that democratic space. Ma koro ka party ok dwari, inyalo chung' e gine, kata kaka independent. Tiyudo yudo gigi. Kata kaluo waseneno independent MPs mang'eny. Shakil Shabir sani nuoyo diriyo kaka independent MP. Eh? Women rep mar Migori nodonjo gi independent. That is what the constitution wanted. MPs to think on their own, not along party lines, not to be an appendage to the executive. That is where the problem is. Nikech chik, Uhuru noloko chik, miyauru powers. Ok unyal bedo ni ublema ni ka jonjoro omonjo Al-Shabaab omonjo piny, an kaka president ema bedo blamed, but Inspector General mar police ni aonge gi teko moro amora mar yiere. To wan kaka jo Kenya, wan ne waneno ni gine ma kaka ne wadwaro katiba ni, ne wawacho ni Inspector General should not be a presidential appointee or rather nominee. Inspector General should be chosen by the people through the National Police Service Commission. Mano jo Kenya manoneno nikech achien president ne yiero ayiera ng'at moro ni in bed abeda inspector, dhi bed commissioner of police. Koro kanyo ema waduoge. Chon commission of police gi inspector general masani, the process is more or less the same. Makoro ng'ani tiyo atiya at the whims of the president. Makata gima Masengeli timo ni ok odwa dhi e doho. En gi ng'ate, ng'ama no nominate, protect in some way. But dobedo ni koro oyiere gi jopiny through the National Police Service Commission. Vigorous process, rigorous process. U apply kata ji 50, ubedo shortlisted ji 20, ibedo number 1. Ok inyal gine ni tije ni ok inyal. Ok inyal ketho tich. Ibiro tiyo kaka jopiny. Adwa na wetege weche ma kama, koso nitie gima idwa mede matin Adwa mana Rachel? wacho ni yes, in as much as waneno ka chik nolok matin kendo koro rais ema appoint o nominate, sorry, totero ne parliament mondo puodhi. Ok onyiso ni seche ma rais o nominate ng'ato motere mbele doho mondo opuodhi, ok ni koro ok ginyal tiyo tijgi maber. Ineno, to kaka jopiny bende wan be wan gi window, kendo mheshimiwa can correct me, mwanyalo ndiko barua mowach ni ooyo, ng'ama rais o nominate no, mibadhi ni oluwe kaluwore gi ma gima kamae nie nyinge, gima kama nie nyinge. Emiwinjo mbele kacha kane mheshimiwa wacho ni apenjo ni bende apart from EACC ma investigate corruption dealing mar Rachel, for example, bende nitiere kaka wan bende wanyalo investigate on our own mowach niya, yes, ipuodho ng'ani miyowa godo to wayudo ni gima kama omake, gima kama omake, gima kama omake. Maya wacho kaluwore gi gima Ruth openjo ni bende nitiere kaka jopiny bende nyalo chiwo pachgi. Jopiny oyienegi chiwo pachgi, ok onyiso ni ka rais otero ng'ato e bunge no nominate, koro en ng'ama dhi adhiya kalo. Nyocha uneno ka rais no ochiwo nying nyadendi moro, donge jo parliament nokopuodhe mokobet cabinet secretary? It's the same process. Matiende ni information mimiyowa kaluwore gi nominee ma president ochiwo, bende en ng'ama o adhere to article, oh sorry, chapter 6 of the constitution, bende nitiere mibadhi moro amora momiyene. Omiyo kanyo tadwa pogra gi wakili ni in as much as rais nigi teko mar nominate, to jopiny bende nigi teko mar wacho ni ooyo, ng'ami nominate ni achiel ariyo adek omake. Emiwinjo ni ka gichiwo report margi, tiwinjo kiwacho ni there are dissenting opinions on this issue. Matiende ni nitie joma wacho ni ooyo, kata ji auchiel, because we are in a democracy, ji auchiel oyie to ji abich okwer, to ji auchiel gi ang' carry the day nikech ging'eny. We are in a democratic society. Unfortunately, that is how democracy works, ni kata ji en mana ji adek, ji ariyo, to mibadhi omiye ni onge gima wanyalo timo nikech ji mang'eny osepuodhi. Ema ne mheshimiwa wacho ni onge gima wanyalo wache nikech ng'eny ji neno no be ober. Ober. Kata opore ni wan bende wan gi different opinion about Kanja, to wan ng'eny ji neno no ber. Omiyo kanyo tadwa pogra kodi matin, owadwa, ni yes, jopiny ng'euru ni un gi ratiro mar chiwo information moro amora regarding a public officer makonyo seche ma gibedo ang'o, gibedo vetted. Mheshimiwa, nitie gima ida medo kapok wadhi e wach machielo madagomb nwalose ka thuolo marwa pok orumo? An maber. Adwa ni wadhi e wachno mano mar pok mar omenda ne counties. Kaluwore ni nyaka sani ne waneno ka chieng' wuok tich mano jatend migao mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi nochopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag omenda. E nyim kamiti ma kamano ne ochwalo paro mar mondo mi oma counties kata oduok piny, kik ati gi wach mar oma, oduok piny omenda ma ipogo counties kod bilion 20. Kata kamano ywaruok osebedo e kind jood bura kod Senate. Senate wacho ni counties onego mi amiya omi 4 billion kaluwore ni counties nitiere kod ting' mang'eny ahinya. Od bura to wacho ni kaluwore ni nyaka sani wang'e ni finance bill nogore piny, onego bed ni iduoko piny omenda mag counties mar mondo mi obed bilion 380. Ywaruok ma kamano ang'o momiyo pod ineno nyaka sani? Adier adiera mwang'eyo ni waonge kod paro chik omenda mabro konyo e choko omenda madwarore monego bed ni ipogo kata counties kata kaachiel kod bad migepe moko mag sirikal. Ing'e ni pesa mimiyo counties nitiere almost tieng' didek. Nitiere ma minimum 15% of last audited government revenues. To kanyo nitiere problem achiel ni last audited government revenues osedeko deko gi higni 2. Koro kigo kwan pesa mowinjore mi counties, kar mondo gone gi kwan ma 2024, itiyo gi numbers ma 2022, manyiso ni giyudo pesa matin. Nitie problem kanyo nikech gika are not up to date. 15% owinjo kiwacho ni nyaka migi minimum of 15% of national government revenues. But itiyo gi last audited revenues ma gin ga higni 2, seche moko almost higni 2.5 late. Koro iyudo ni kanyo pesa madhi ne counties ok dhi kaka kidwaro. Number 2, pesa ok dhi ne ga counties e sama idware. Koro counties chako projects, counties chako timo gik moko, Pesa ochot gi e kore, financial year kia ang'o, nitie a lot of funding problem. Kaeto kaka watimo budget marwa, budget cycle marwa, kaka ichake gande gi policy statement ma nyaka odhi. Gigi nyocha wawacho kata e bunge ni owinjore ng'igi kendo mondo wane kaka koro inyalo lok tweaking here and there mondo counties oyud pesa on time to gi latest audited revenues. Then nitie pesa ma sirikal miyo amiya counties. Ing'e ni ginyalo choko revenues to giyudo ni ne giyudo mang'eny mohingo 15% cha donge. Koro through special allocation nitie mimiyo counties. Then nitiere special funds, equalization, gik machalo kamago ma bi miyo counties. Gima nyocha otimore e bunge kata senate nyocha okadho. Nyocha on the basis of finance bill manogo piny cha, nitie kaka ne gi negotiate pesa manowinjore giyudi. Ema napani ne en 400 billion. Ne gidwaro 420, I can't remember the yeah. To ka koro ne finance bill ogo piny, chik nokel e bunge mokadho e senate gi karwa gi National Assembly ni ka revenues odok piny, pesa mowinjore dhi ne counties be idhi duok piny. E nwakadho gine e bunge. Ma we really interrogated it. Ne, to ne nitiere winjruok e Council of Governors gi executive gi senate, kech senate ema protect counties. Kaeto kelnwa go e bunge. Mano wakadho chikno. Koro apani mano e kuma ywaruok nitiere. Nikech adieri mantiere ni neno ka Mheshimiwa CS John Mbadi wacho ni revenue shortfall mwadhi bedo go en 316 billion e financial year ni. Mano revenue shortfall. Manyiso ni pesa kata ka nochiki, whatever it is, ok idhi yude kaka nikech it is not there. It is just not there. Koro nitie ywaruok. But gimoro be naneno ni on source revenues, nitie counties mosetiyo matek moyudo o improve on their own source revenues. Kanyo be owinjore wang'e ratiro ni to pesa ni odonjo to otimo ang'o to ang'o matie. Kaka Nairobi County nigi on source revenues of about is it 12 billion? Mano ing'e ni rom gi pesa madhi ne Turkana te. Mano is another county. So we need to know 12 billion plus mawuok gine gi on source revenues. I mean, what is happening to this? But ywaruok no to nyaka pod obro bede nikech revenue collections ok nitie kaka ne iparo ni gidhi bedo. Yeah. Okinyo Japmuku, pachi kotudore kod pok mar omenda monego bed ni dhi ne counties, nikech adier adiera ma ok e ywaruok mokwongo mane waneno ahinya ahinya to e kind senate kaachiel kod od bura. Governors bende ywak, governors kinde ka kinde ywak ni pesa deko, governors ywak ni pesa imigi matin, chungo tije mag counties. To ang'e ni nitiere chenro moko manoket e lwet county governments ma bende giywak. Ywaruok ma kama owinjo tieke e yo machalo nade mondo counties omed tiyo e yo makare, kata obedo ni adiera adiera piny Kenya gi sani to nitiere kod pek moro matin mar choko mar omenda. Kanyo to aduogo ne od bura. Nikech Od onge bura emiramone. Onge chik ma giseketo ma omenda madhi e counties bedo autonomous. Ne. Omenda ma parliament yudo en autonomous. Ema parliament ok iwinj ga ni parliament nigi delays. Parliament ok oyudo pesa ne kata judiciary. Koro county obedo ni gitiyo at the mercy of the executive. Nitie delays. Counties maybe nigi pesa matin, gichako project moro, pesa ok bi from the executive. Koro gima nyalo timore kanyo en mana keto chik mani omenda madhi e counties en autonomous. Nikech pesa ni ema chulo nyaka jotich mag counties. I believe like almost 70% dhi ne msara ma jotich. Koro ki delay gini, jotij gi be nigi, gin gi odgi, gin gi bills, gin gi gimoro amora ma gidwaro chulo, gidwaro chulo. Koro onego parliament gi senate gi come up gi gimoro ma funds madhi e counties bedo autonomous. Ema judiciary, ema executive nyalo winjo gi ni kochopo tarik kamae kamae counties oseyudo pesa gi te. Nikech mano ema delay kata development within counties. Samoro wanyalo blame counties ni gichamo pesa, but delays in disbursement. Nikech iyudo governor nigi kata milion 50, project ni cost around 400 million. Koro pesa modong' gi project no bedo abandoned nikech county pok oyudo pesa no. Gitiyo atiya at the mercy of, waonge gi legal framework moro ma ni by this and this time pesa onego dhi e county, by this and this time pesa onego tim kamae kamae. Koro ka wabedo gi legal framework no, aparo ni nyalo bedo maber. To joma loso chik achiel ni kae, gin ema ginyalo timo gino. Ageno ni gibiro ng'iyo wachno matut mar mondo mi e kinde mabiro mbele kik wane ywaruok ma kamano. Recho korka kori e wachno mar omenda madhi ne counties. Mokwongo we awach ni nyoro the day before yesterday, cabinet sitting, they came up with proposals on gik ma onego tim ma ka gi implement bende nyalo konyo. And I want to say ni en gima asewacho before, ka wanyalo relook at our budgeting process, ma amor ni achiel kuom gik mane waziri owacho en ni koro come 2024, 2025, 2026 they are going to employ gima wacho ni zero based budgeting, where there's justification for each and every expense min magiketo kacha. Nikech gimomiyo kata counties hinyre ahinya ok ni pesa magiyudo onge. Adiera makende ma maybe waluor aluora wacho en corruption. Iyudo ka there's a lot of wastage in the resources ma magiyudo. Iyudo ni imbo migi eventually the 15% magimiyogi cha gin godo, the grants gin godo, some counties are getting equalization fund bende nitiere. To gin bende gin gi own source revenue kaka ne waziri wacho, miyudo ka nitie kata counties moko mose surpass kata targets mane gimire. To how accountable are they with the resources magi receive? Iyudo ka pesni gi ng'eny gi gin agina gik ma kata kiketo gi maber ni koro nyiswa niya, pesa mani yudo own source revenue ni itiyo kode nade? Ok en wach mayot ahinya ma ginyalo nyisi ni mae e kaka wa watiyo gi pesawa. Omiyo in the spirit of good governance for our counties, especially counties mag Luo Nyanza, nikech koro wawuoye wa dholuo, ni onego wa hold the governor accountable sana sana ni pesa mani ndiko kacha ni yudo cha itiyo kode nade, nikech these things should be in the public domain ma kadhi kacha tanyalo some kenda ma onge ng'ama pe apenjo ni higa ni nyoyudo pesa ma kama own source revenue nwatiyo kode kama, the government nomiyowa pesa ma kama nwatiyogo kama, nwayudo grants from World Bank and other sources bende watiyogo, cumulatively nwayudo pesa ma kama in this financial year, to magi gik matimore nade watiyo godo. Omiyo mago achiel kuom gik mahinyowa e tiyo gi e tiyo gomenda momiwa. To kadok e wach ni pesa ma mane nitie ywaruok e kind pesni midwa nomi omi the counties, to en adiera ni nitie delays in disbursement funds mimiyo jo mimiyo counties. Mano achiel. Mar ariyo, ok wan wendo ahinya Kenya ni koro mondo wang'e ni adiera makende pesa chal ni nok e treasury midwa nopogni. To kendo adiera mar adek en ni pesa monego ne mi jo county gi ok gin pesa mane are based on the Finance Bill 2024. Kik wawuondre ni nikech koro Finance Bill 2024 nolwar, koro pesa manonego migi kande ok ginyal timo ang'o, ok ginyal yudo. En adiera ni onego bed ni seche mane itero negi mane itero negi mane itero finance bill on how they are going to generate revenue, bende ginyisowa niya, this is how we are going to expend this money, to county ni biro nwa gi budget mare kama kama. Cumulatively it's a long process which starts, I think almost has started now September, to obo run nyaka again next year. But bende wang'iye niya, gik ma counties gi miyowa or the line ministries miyowa mondo wabed gi finance bill ni come 2025, bende gin gik mwanyalo timo koso indiko gi andika for the sake of this ministry dwaro activity ni, because there's a lot of duplication also in activities. Iyudo ka gima county ni dwaro e gima member of parliament be dwa notim, ministry cha be dwa no ondik the same project. Koro iyudo ka nitie duplication. Omiyo an apuodho kabisa gima ne waziri owacho ni koro dhi mbele ka ng'ato ang'ata motimo finance will know now kwachako gimiluongo ni zero based budgeting, odhi konyowa mondo wagole gik moko machalo kaka duplication, gik mar unnecessary. And also it is important Mondo jo county wagiendi bende. Gin bende ok ni national government kende matimo austerity measures. Kata gin bende ginyalo neno niya, wan bende kaka county ni, how do we cut our cost or our quota according to our size? Bende wanyalo reduce some of the personal emoluments, bende wanyalo reduce some of the unnecessary expenditures, bende wanyalo reduce on travel, oh, all these things. They can as well choose to do what to cut costs. Nyoro no an kamoro tawinjo ka igo mbaka ni bende di winjo ni Machakos County notero siji 500 million UK or something. There was something very funny about it. To ji okowe mondo odhi oter pesa, not nokwa pesa, mondo oter 500 million kanye? London. To kiwinjo gik ma ji timo, matiende ni pesni to gin ga gina, en mana ni they don't know what to use, what to do with the money that they have. Wach Omiyo ni ka mogik, pok Rach. gikwayo pesni, mae to donjo ne counties, nikech wan eminyiero, we are a laughing stock, and we can't run away from it. That is the truth. Ni wan ema ne wachako devolution, and we have nothing to show for it. Wan mana ni ng'ane nochako project ni, ng'ane nochako project ni, ng'ane omiyo kok wawuoyo motegno ne governors magwa, to will remain as a laughing stock. Nikech onge ni ng'ato nigi monopoly of leadership. Gibende nyaka gichik itgi ni to jopiny gi dwaro gi ni mondo timgi nade? Otelne gi nang'o? Nyoro in a forum again. Mar jo Siaya County. And Mana this is a, mapiyo piyo, yes, kaachiel about kod Siaya. wachni mogik. We are here to advise. Nikech magi konyo. Ka seche ma onyisu ni nuwacho ni we allocate this amount of money for bursaries, to jopiny kwayou, nokunyiswa list mag nyithindo manuchulo negi school fees gi. Why is it so difficult? And yet ni chulo school fees. In ikia ni nitero school fees Ng'iya Girls. Don't you know ni nitero Maseno Boys? You know. And so such some of these things about governance, which you know I'm very passionate about. Eni nyaka wane niya, the tenets of good governance, which is transparency, accountability, is very key. To kok unyal nyiso ji gimutimo gi pesa gi. Emomiyo iyudo niya, seche moko bet matek mondo medu pesa nikech kata gimitimo gi mwamiyi cha bende ok wane malong'o. Omiyo, and if the government can even withhold funding to counties until such a time that they tell us ni pesa mane miyowa gi, this is what we've done with it. Now we deserve being given. Then that is okay. Otherwise, my suggestion to Honorable Mbadi en niya, kapok uchiwo pesni duto ne county moro amora, not just Luo Nyanza, nyaka ung'e niya, kaka iwacho, there is justification for that particular allocation. There must be justification. Otherwise, waboga bira bira ka to wa discuss, pesa no ok ochiw, pesa no ochiw, pesa no ok ochiw, pesa no ochiw, to mochiw cha, itiyo Otim kode ang'o? Nade mondo omi wach niya, sirikal ji chulo omenda to kitimo ang'o ok utigo malong'o. Kapok owacho ni national government rot, can we start with our own, the local governments that we have? Erokamano ahinya. Mheshimiwa, wachni mogik mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30. Okay. Mokwongo en mana ni zero budgeting bro konyowa gi tieko pending bills. Uganda gi Tanzania already time. Kenya mantie chien. Adwa mana wuoyo e wach university funding nikech gino thago nyithindo mang'eny. Nyoro nyo waluongo minister mar education e bunge. Problem maduong' e university funding model cha en ni kaka igo ji kogno itiyo gi wrong parameters. Ipenjo ni wuonu jadoho, mama en single parent, en kia ang'o, socio cultural criteria. Ting'e ni mondo ng'ato ong'e ni nyathini idwa ni otim ang'o, omiye kony mondo odhi osom. En a financial question. Ichalo ng'ama odhi kwa pesa e bank. Koro nywa nyiso waziri giwe tiyo gi socio cultural parameter, giti gi financial parameters. To be nikech nyithindo nie sikul, to skul ema nitie gi records kaka gisebet ka gichulo pesa. Application mar loan otim ne nyithindo sama pod gin e skul. Third term, kama jopuonj nitie gi counselors nyalo miyo gi guidance. Mano secondary schools. E secondary schools kapok gidhi e university. Sama gidhi kapok gitimo penj. Koro gi apply kacha, japuonj ong'eyo ni nyathini nyocha ichulo negi bursary mar CDF, nyathini nyocha omi NGAAF, nyathini noyudo Equity, nyathini min gi nyocha kelo oduma ka kata oganda, gik ma kama kama kama. Koro ing'e ni record cha ni kacha. Koro ji apply kapod gin e school. Kaeto inoni kaluwore gi record financial ability mar family ni. Sani kata kwadhi e dau madala to wakawo M-Pesa record ne, wabiro ng'e ni pesa adi moseyudo e higa ni te. We will know. Kanyocha program, kanyocha ochamo pes wazee, we will know. Financial records gi nitie, be ochulo tax, be en ng'ama tiyo, be en ng'ama kamaendi. KRA to wacho ang'o kuome. Magi e tools mowinjore watigo mondo nyithindo go oyud pesa ni on time. Erokamano ahinya Mheshimiwa Okila. Wachni mogik. Wachna mogik dhi ne mana Ruto. Onego oti gi chike. Wach Masengeli ni ok nenre maber. Chayo doho ok ber. Ka Masengeli osechako chayo doho, ng'at moro amora nyalo gine ni nikech doho chiwo ga samath pile pile. Kata mheshimiwa doho nyalo dware, doho nyalo dwara, doho nyalo dwaro nyamera kae. Tembo wacho ni koro ka Masengeli ema nikech ma gima kata nyathi matin neno gima timore. Sani access to information ng'eny malich. Koro ka gine an be koluonga doho abo gine ni doge Masengeli nok odhi e doho. Koro chayo doho no nyalo kelo gimoro marach e pinyni. Koro gine mana Masengeli and the rule of law. Wan gi katiba, wan gi judiciary, let us respect our constitution. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya wakili Okinyo Jabungu, Rachel Omolo, jalony e weche mag telo kaachiel kod in Carol Omondi, jaod bura ma Suba South kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi watwag kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kode nyaka gi sani machopo e giko mar twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Agoyo mos ahinya, ok asomo moko kuom ote ma uchwalonwa, kata kamano ang'eyo ni unenowa kuonde mopogore opogore ma untiere okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e tibiro bedo kiyudo chenro mar pok opogore mikeloni kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Mimi naitwa Kefa Kothoko kutoka Rongo. Nafanya kazi ya mechanic, natengeneza pikipiki. Mimi ni mshindi wa 5 million, shinda mamili, Shine Kenya. Vile nilianza kuingia kwa hii mchezo, niliona kwa TV. Nilibuy credit, nikabuy bundle kwa Safaricom. Mpaka siku moja nikapigiwa simu kwa Safaricom, mimi ndio mshindi wa milioni 5. After confirm hii pesa ni ukweli, nilifikiria kufanya biashara yangu ya hii ya mechanic, nifungulie bibi duka, nijenge nyumba. Hiyo ndio ilikuja kwa akili yangu. Today we celebrate not just a single winner, who of course is important, the main grand winner, but the impact of the campaign that has touched millions of lives in every corner of the country. Hii 1 million ya community nitasaidia Kitere Primary kujenga 9th floor, nitawekea desk. Hii maji yenye tutapampa hapa iende huku itasaidia watoto wa zaidi ya 1,000 na community yenye iko karibu na hii area. Asante sana Safaricom kunitunza nikuwe mshindi wa milioni 5. Nashukuru kabisa. And we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. How far will you stretch for the one you secretly love? My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV. When I saw somebody that had won the game, I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Asebedo gi thagruok matin mondo adonj mondo ji one ni ng'ama mama be nyabet e ohala ni endi. Ok osebet mayot, lakini mos mos with time iyudo ka ji koro ochako yie kode, ji ochako embrace. Ndakwaronga juang machiegni chenro mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono chenro makama akelo ni kantiere gwenge mag Kobodo e sub county ma Ndhiwa e county ma Homa Bay. Wabiro menyo pok mano mar biogas. Ang'e nyalo penjo kipenjori ni antiere kanye. Antiere dala mar kajaduong' Juma Julu kama bende biogas en achiel kuom yore ma bende gitedo godo. Nitiere rawera mong'ere kaka Kevin ma bende biro bedo kanyisowa kaka biogas tiyo e dalani chakre chakruok nyaka giko. Wabiro bedo kwaneno kaka gitedo kode e yor tet. Omiyo arwaki ibed koda nyaka giko mar chenro makamae machiegni. Nyakwar Mgajwang' nanyisi motelo ni antiere gwengegi mago mag Kobodo Rachier mane county mano ma Homa Bay. Mano mar bilo wach gi achiel kuom rawera ma bende osebedo kaloso biogas e gwenge makoni. Gisani asebedo piny mar bilo wach kode mar mondo mi olernwa kit pok ma bende otimo. Arwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako inyalo mana lero ne nyikwar Mgajwang' nyingi ijakanye. An iluongo ni Kevin Onyango Otieno. Ja Ndhiwa sub county, Homa Bay County, Kanyadoto ward. To Kevin dwach ni intiere gi pok mane? Pok ma antiere godo, ng'eny to gi ng'eny to ma sani abedo verified en mar loso biogas. Chien kacha kata gima nachako godo en loso timo electrical installation. Emene ng'eny ne athoro timo. Kasto nabedo interested e yor loso biogas. Kana tiyo gi containers matindo tindo machalo kaka pipa, drums ma metallic. Koro nakawo wuoyo tajaso, tafundo wiye ma tight, to nitie otuchi moko mana akete bathe kama miyudo ka at least ne bet ka produce na gas, but ne thin koro nikech naonge gi lony. Koro kodhi odhiyo kamano, awinjo ka nitie jomoko mane temo lando ni nitie tiegruok moro madhi biro machiegni within South Nyanza in Ndhiwa sub county kuhusu kaka inyalo los biogas. Koro nabedo interested nikech ne gidwaro jo electricians, plumbers kod jo masonry. Koro mano nodhi omiya chance nikech ne an as an electrician. Mano nodhi omiya chance. Koro kane wadhi training wadhi wakawo 2 weeks. Ka waloso, wadhi ipuonjowa gokinyi saa 12, wadhi wasomo part mar theory. Karomo saa 2 wang'e, wasewuok wadhi e site oko, kaka inyalo los gas. Koro gini nodhi opuonjwa ni ikunye e lo 100 centimeters kadhi piny, which is 1 meter kadhi piny e lo. Kasto diameter mare bedo 130. Koro obedo around. Kosebedo around, to nitie kike itimone koroga piny mamuon maber gi kokoto maber mobedo sealed maber. Kosebedo kamano kasto ichak chweye gi bricks all round mogike e mita achiel. Kosegik e mita achiel, koka iloso gimoro, mano ing'e ni base mwalosono iluongo ni digester. En ma kang' owuoyo cha biro to timo nade? Donje, kasto bedo stored kacha. Koro e wiye malo kae bedo curved. Kanyo kama obedo curved iluongo ni dome. Dome manyiso ni ka noseol owuoyo piny kacha, keche wan gi, en gi components adek. Component mokwongo wan gi inlet chamber, which is the feeding chamber kama iole owuoyo go. Kasto wan gi chamber mar ariyo, wan gi digester kama owuoyo gi bede stored. Koro ka gas dhi bedo malo on top ewi dome kacha. Kosebedo on top kacha, to wi dome kacha nitie kiketo chuma moro kanyo. Koro piping, itudo pipe koa gi ewi chuma no. Kasto oringo kodhi e ot, direct nyaka e burner mar tedo. Bende wacho ni notimnu tiegruok samoro mar golo dhok e it jopiny. Tiegruok ma kama notimnu e kind thuolo maromo nade? Nochul koso ne en nono? By the time mane wadhi kacha, ne en program mar NGO miluongo ni African Biodigester Component. Koro jogi ne gi offer training nikech iyudo ka nitie joma ji achiel achiel within kata Kenya kae maloso biogas but gionge gi experience. Koro ka NGO nobiro to ne gimiyowa tiegruok ma bang' tiegruogno ng'ato ka ng'ato ne a gi barua ma obedo go qualify ni gino en e gi lony. Koro nwabedo trained kamano ka gi offer nwa gino nono ma pesa moro amora mane wagolo timo nade? Ne onge. To ma ne en higa mane mochopo nade ma koro ikelo lose nyaka e dala kae? Mana kaka nasewacho, chien kocha ne an gi talent mar time matin tin. To ka program nobiro, obiro dwe mar abich ma NGO ni obire higani. Koro ka gibiro to adhi ma gitemo puonjowa gipuonjowa maber kaka onego bed ni iloso gino. Ma abedo gi lony mar lose. Ma nyaka gi e sechegi, ma en gima na aloso ka ka gi train an gi joma moko mane nitiere nikech kanyo noriwowa gi plumbers, masonry and electricians. Koro opportunity nayudo as an electrician mondo mi koro abed gi amed bedo gi lony kuhusu kaka inyalo lose gi lony manyasani. Bende ang'e ni idhi bedo kitangonwa kaka isebedo kiloso kata mana kaka iloso biogas e dala ka. En mana ni nyaka sani ng'ato nyalo penjo ni Kevin iseloso biogas adi? Nyaka sani gisebedo waseloso aseloso ariyo ma gi moro nitie yo Mbita ma nyaka gi sechegi gitiyo gite. Manyiso ni otiyo gi owuoyo to ok oti gi minyaga. Minyaga ma prefer sana sana en owuoch dhiang' to kata minyaga mar dhano be itiyo godo but ok obedo recommended ahinya. Tiyo titiyo godo. Koro nayudo lony kendo ni minyaga mar dhano inyalo ti godo to mana ka dhano obedo dhano ji karibu 15 at least nyalo produce. Kochok minyaga margi, ji 15 nyalo golo gas makonyo e yor tedo. To kwadhi e owuoch dhiang' ma koro obedo recommended sana, watiyo gi minyaga mar dhiang' to ber mondo mi ibed gi dher gredi, to dher gredi kibedo godo to onego gibed chakre dhok ariyo kadhi mbele. Nikech ing'e ni en ochiemo continuously kasto ok obedo odhi malong'o mojaso maber. To mano ok omonowa tiyo gi owuoch dhiang' ma dhok mikwayo oko. Mikwayo oko ka gin bende inyalo ti atiya gi minyaga margi, but gi to chakre dhok auchiel kadhi mbele. nyalo miyowa gas malong'o. Kevin, mar mondo mi wang'e kaka iloso biogas, requirements kata ang'o gini madwarore mar mondo mi biogas los chakruok nyaka giko moti makare? Mondo mi lose, ka watiyo gi bricks, bricks en matafare. Koro matafare mochwak maber, mowang' maber, keke nitie joma lose ga, keke gweng'wa ka iloso ga matafare. Koro mochwak maber ema ikawo matafare karibu nikech gigi sizes gi opogore. Wan gi 6 cubic meter, 8 cubic meter gi 10 cubic meter. Koro e size midwaro lingana gi the number of materials monego bed ni tiye. Kuom ranyisi kikawo bricks, kida gero 8 cubic meter, onego bed ni itiyo gi bricks 1000. Koro bricks gi emichako go foundation, to mang' idhi chweyo go kendo dome. Koro idhi tiyo gi bricks, kendo ichako itiyo gi cement ma en simiti, kendo ichako itiyo gi waya. Waya nitie ma sama igero dome cha, nitie kaka gibedo hold, kaka gika, nitie kaka chuma cha dhi mako gi mondo mi kik gitimre nade, kik gilwar piny nikech wi dome cha en gima obedo curved. Koro sama obedo curved cha, tigere at that moment, onego bed ni i hold go gi chuma go. Koro chumbe ga konyowa yor holding mondo mi kik gitimre nade, kik bricks ma bedo curved ka lwar piny. Kinyalo mana leronwa ni biogas ero waseneno oselos dala ka, tutiyo kode nade dala kae? Biogas kaka watiyo kode dala ka, gi seche go watiyo kode e yor tedo. Itiyo kode e yor tedo, manyiso ni kaka wagero ma nyalo konyowa, onyalo konyo ute karibu madhi 3, nikech ngufu ma en go ni malo, nikech en 8 cubic meter. Koro inyalo yudo ka oserve ute 3, man gi burners bende 3, to ing'e ni burner ka burner, iyudo ka burner achiel nigi kendo 2. Koro kendo 2 2 go, e ot machielo kendo 2, kendo ot machielo kendo 2, kamano kamano nyaka kata ute 3. Kopogore gi mano kendo, nitie kaka wanyalo tiyo kode e stima. To eto koro bet ka en expensive nikech nitie materials ming'iewo machalo kaka manyalo tiyo gi gas mondo mi omiwa yor lighting kata liel mar taya minyalo tigo e ot. Koro iyudo ka materials ne bet ka expensive to gin mana mag gases go. Ok inyal dhi ng'iewo, kuom ranyisi ni idhi ng'iewo kata bulb mar nini, bulb mar stima ni ikelo ni koro iunganisha kanyo, mano ok dhi tiyo. Nyaka obed mana globe kata obed mana generator, to obedo mana mar ang'o? Mar gas. Ema kaka gas ni osewuok kae to bedo connected e gicha koko produce kotimo lighting. Wang'e ni gimoro amora man gi ber nyaka bed gi achiedh nade, to ber bende ang'e ni nitiere. Kilerne nyikwa Ramogi Ajwang' ber mano mar bedo gi biogas. Ber nitie kendo ng'eny. Ber mar tiyo gi gas en ni ok wati gi, yani koro yiende ok watim nade, ok watong'. At the same time, okonyo alwora, alwora bedo ka warito alwora, nikech kwasekawo owuoyo ka, to wase feed kacha, e feeder kacha. To gini dhi adhiya malo process ne ni mwagol gas watiyo go e ot, mwachak wagol bioslurry ma en organic matter mwadhi tiyo go e ang'o? E puodho. Nyiso ni kacha bokonyowa e ngimawa mar mondo mi wachak wacham gik ma watiyo godo kwakete mbolea moa kuom biogas. Koro okonyowa e yore mang'eny. Mbolea no be inyalo tiyo go e yor pitho, kendo inyalo tiyo go kaka top dressing. Koro tijene to ng'eny. Kopogore gi ma gi ber, bende ang'e ni nitiere achiedh nade. Dibed ni nitiere achiedh nade mage ma iseneno kata mana kilose? Achiedh nade mantie en ni en tich madwaro ji malong'o. Ok odwar ng'ato achiel, odwaro karibu madhi ji 8 kanyo mondo mi lose. Koro period mokawo e yor loso iyudo ka onyalo kawo period gimoro ka ng'eny to 2 weeks to wachne orumo. Koro achiedh nade to ok ng'eny ahinya nikech sama iloso itiyo gi bricks, itiyo gi chumbe chumbe go. Koro inyisowa ni nyaka wabed be aware of falling object kata ibedo ka irwakori gi gears mowinjore e yor tijno mok nyal ketho ngimani sama iloso. Kevin, bende ang'e ni kaka jal jalni ero ma bende oseyudo tiegruok, ilony e loso weche mag biogas. Akia ni bende iseyudo sir moro amora? O sir nyaka gi sechegi to pok tayudo. To kaluwore ni asebedo ka alando ne ji mondo at least ji obed gi ng'eyo mar kaka gino tiyo. To ji achiel achiel iwinjo ka at least gin gi interest mar dwaro mondo mi gin be olosnegi. To kilose, kuom ranyisi kata mana miloso dala, biogas kiloso, okawo pesa adi? O vary nikech wan gi 6 cubic meter gi 8 cubic meter gi 10. Koro size matin mogik kaka 6 cubic meter onego bed ni orange gimoro 50,000 mondo mi lose. Nikech ka idhi tiyo gi bags mag cement, tidhi tiyo gi bricks, tidhi tiyo gi kokoto, to labour be nyaka itim nade? Ichul. Makoro nyiso ni jok ma iloso negi biogas, odwaro jok mopidho dhiang' mar mondo mi gibed gi owuoyo. Kamano. Gimachielo ma wanyalo tiyo godo en owuoyo no ma the best nikech owuoyo inyisowa ni en gi gas moro miluongo ni methane. Koro methane no en o support yor burning. Koro kwachako wadhi e machielo inyalo tiyo gi minyaga to minyaga no to obedo recommended ahinya nikech ok inyal kawe ma idhi iole e puodho kucha. Ne jok madwaro mar mondo mi samoro siri mar mondo mi ilos biogas kata nimed lose, ang'e ni gweng' kae bende samoro nitiere jok madwaro mar mondo mi ilos negi biogas kata jok mopidho dhok, jamni. Akia ni ginyalo chopo ni nade? Dagomb mondo ng'ato ang'ata manyalo miya support moro amora kata mondo mi akonye obed gi embe gi biogas, anyalo wacho namba na mar sime. Namba na mar sime en 07 17 35 68 13, kasto Airtel en 07 35 45 88 27. Koro aya kamoro ni Ndhiwa sub county, Homa Bay County, Kanyadoto ward. Koro an gi lony e loso gino kaluwore gi training mano omiya gi NGO no. Ng'ato ang'ata manyalo gombo mondo mi konye to experience nitie nikech kata gi sechegi en gima tiyo. To bende penjo machielo ma samoro nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo penjore ni biogas gi tiyo gi wuoyo maromo nade? Otiyo gas, o produce maber ma kata ka in gi ute adek ang'wen moko to ok onego bed ni gibedo maboyo. Gibedo within 50 meters ma nyiso niya nikech iyudo ka pipe odhi mabor tiyudo ka nitie losses kata lal mar teko gas cha mondo mi ochop ne mondo mi ochop e bana machielo mar ot kama nodhiye long distance. Koro onyalo serve ute ma bet ka ng'eny karibu ute adek ang'wen kanyo. Isebedo kiloso kotenore kod cubic meters mopogore opogore. Akia ni mwadwaro neno milose dala ka en mar cubic meters adi? Owuoyo keke wan gi 6 cubic meter, mano nyiso ni en 6000 liters owuoyo mosebedo diluted. Onego bed ni ifundo kanyo. 8 cubic meter nyiso ni mano 8000 liters mosebedo diluted bedo e iye kanyo. Koro kamano e process moluwo. Sizes ma ng'ato ang'ata dwaro onego bed ni obedo in terms of cubic meter. Ma 8 cubic meter. Erokamano ahinya Kevin kuom nyisowa kit pok mitimo. En mana ni pok ma kama nyaka wanyise nyikwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi koro gine biogas mar 8 cubic meters ma bende isebedo kilose. Nyakwa Ramogi Ajwang' Pok watieko chenro ma kama nikech nyaka wane gi wang'wa. Ok kata nwach ni adiera adiera en gima tiyo. Ka en gino ero ma bende itedo godo, Kevin biro bedo ka nyisowa ni biogas mano mar cubic meters 8 molos e dala ka, olose e yo machal nade mar mondo mi ibed gi ng'eyo. Samoro ka wan igochone kanyo ni idwaro e dalani to koro ing'e kaka biogas tiyo. Kevin dong' wadhi mar mondo mi itang'nwa. Mae iluongo ni feeding chamber. E, dhok minyalo loke go gi dholuo to onge. En feeding chamber kata inlet. Koro owuoyo ka nosejas mang'eny kuom muda mosebedo ka odhi mang'eny e gine kacha, e dom kacha. Koro daily inyalo kawo kata owuoyo ndo achiel tiruwo gi pi mar 20 liters. Koro koseol pigno kamano, tirude irude irude irude. Koro kanyo kata kopo ni ne gase machalo kaka kite kokoto gini ng'ato osoyo, to yot mondo mi koro golgi kanyo tiwitogi oko. Kata dhiang' ochamo ogusu to opielo ogusu kanyo, tigolo oko. Koro kosetim kamano, to iwuodho ma, pipe ni iwuodho oko, to discharge, o discharge kodhi piny, koringo dhi e dom kucho. Koro iyudo ni ong'injre, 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 ong'injre mayom. Koro mano ero oserude kamano, kasto koro ielo, ielo ma, ma koro inlet. Koro ineno kodhi, koro mol kodhi e digester kucho. Oringo kodhi e digester kucho. Koro particles modong' matindo tindo go, be inyalo olo pi to chak ringo dhi kucho. Kasto koro iluoke to discharge, igolo golo ghasia manyalo dong' ka matindo tindo wuok kadhi oko koni. Koro kisetieko timo mano mose discharge kodhi piny, tikawo ichak itimo nade? Igeng'o. Sama iseduoke kama ma tight, to mana kaka oket nini jwala ni kae, mondo mi kik ng'ato kaw kata ghasia moko, kata kidi kik donj e iye kuno. Bang'e kwa kae, e feeding chamber, to wabiro kae. Koro kaa, wan gi kar dom. Manyiso ni koa kacha, owuoyino koserumo maber moa kucho, to odonjo e gimoro ni digester. Tangi ma koro ting'e. Koro digester ka, kech mae, wan gi nini, gas nigi component 3. Wan gi feeding chamber, miluongo ni inlet, kasto gi dome, kata digester. Koro digester kae, ma ka owuoyo cha oserumo maber mosebiro kae, to odhi obedo kanyo, kanyo modhi ofundore. Kasto gas cha dhi biro koro odhi opondo e wi ginene, e wi dome kacha. Kacha ma koro gas cha dhi timo nade? Dhi bedo malo kucho. Nikech ka wan gi anaerobic nini materials mamiyo o compost, manyiso ni otimo fermentation, nitie tow mare moro nitie matimore iye kae. Koro mae en. Koro nikech wiye malo kae iluongo ni dome, dome kacha en e gas holder. Manyiso ni gas bedo ewi dome malo. Kasto ka wakawo chuma ma steel tikete e wiye kanyo. Kosekete kanyo, kokitimone piping, kotimore nade? Kodhi e ot kucho. Manyiso ni koro produce gas. Koro mae is the main control. Mae control ma okwongo mitimo nade? Minyalo control e kata ka koro idwa mondo igeng' gas kik dhi kocha. Koro mwadhiye ni, ma iluongo ni expansion chamber. Koro expansion chamber ka, nyiso ni gas kosebedo stored malo on top mar wi dome kacha, to owuoyo mosetiyo, mosegolo gas ka, owuoyo ka nitie force magolo e kacha. Ka gibiro expansion chamber ka. Sama gibiro expansion chamber ka, dhi gik kama koro nikech feeding ole kacha en gima isiko iole ga. Koro biro gik kama koro kosepong'o kae, to owuok kodhiye kacha iluongo ni slurry pit. Koro slurry pit kucho, koro biro wuok kaka mbolea manyalo konyo farmers kata e yor pidho gik machalo kaka alode, inyalo timgo top dressing, kamano kamano. Koro owuok ka ka en aena ok odung' koro. Koro buoyo mane wiye ni, nyiso ni gas osebedo stored e nini, osekane e dome kacha. Koro force ma gas cha losore go kacha kobiro bedo kama onego bed ni owuok kodhi e ot kucho. Force montie kacha madhire katimo nade? Kakele malo ka. Sa asaya mool owuoyo kucho, to tek no sense ni ool manyien togolo machon cha mosebedo used cha timo nade? Biro ka. Koro ma be kosebiro mojaso mopong' tomol kodhi kucho. Mitiyogo e cham en ma. Ma koro osebedo used ma en koro onge gi gas kuome minyalo tigo kucho. Koro en emikawe titiyo kode e puodho. Nikech kosepong' to obiro mol kodhi e slurry pit kacha. Tijowe kidhi kode e puodho. Ma kwawuok e expansion chamber to wadhi nyaka kama discharge timore. Manyiso ni gas ni kama sama koro owuok kodhi kucho nikech iruwo gini gi pi. Koseruwe gi pi to ka gas cha biro kae nitie kaka pig cha seche moko oringo kotimo nade kobiro ka ma kopo ni odhi mochopo kucho tiyudo ka gas cha samotiyo onyalo reduce pressure mare, pressure mare dok chien nikech mano nyiso ni pi bet ka ni ng'eny e ang'o e line. Koro ibiro kae to igolo gini oko kasto iswicho kamoro kae kama pipe nitie. Koro ka konyowa mondo kapo ni pi nitie along the line mang'eny to wa discharge pigni. Wawinyo gino kasto pigni timo nade? Pukore piny. Mano en. Koro mano ma pressure nikech pi onge kuome. De pi nitie, do drain pig cha. Koro ot kacha ma koro gas nitie ma koro tiyo itedo godo. Kendo en gas man gi ngufu, odhi ka en strong. Ma kata kama itede kode ni, iyudo ka oremo odni, odni iyudo ka otin nikech wan gi burner achiel kende e ot ka man gi kendo ariyo. Koro ber mondo mi gibed kende karibu madhi 3 kata 4 but in a short distance kama chiegni machiegni. Koro ma e kama gas nitiere. Gas osebiro gi kae, apani neno wall kanyo kika oket pipes go. Koro wakete on gi kae. Kwasekete on, kok wabiro wamoko burner. Nyaka gi seche gi burner ni iyudo ka en gi battery. En ok watiyo gi kibrit. Koro battery no ema chalo kaka gimoro ni igniter. Ma nini chalo kaka kibrit mamoke. Ma igniter en ma kochalo kaka kibrit. En ochalo kaka kibrit mamoke. Koro battery ma korumo to iketo to ginene. Koro en battery minyiewo E dry, tichako iwilo. En aena dry cell. Be kitambo orumo ok orum mayot nikech en mana gima stwaye to okik. Bas ineno ke Yien tinde kendo awil. kendo nie bathe kacha. Noweyo chon. Kendo tinde aweye. Yande miyo wang'a rama. En ok orum. To dong ma koro kethore ni koso ok okethore? Ah, oketho ketho mach. En mach mok ok aonge go problem. Eh, nikech Moro cha is enough. Dhiang' be golo gicha sa ka sa. Dhiang' be golo gicha sa ka sa. Sa dong koro watieko. Erokamano. Ema koro chiek kanyo. Dhi pukore mana kama nyakwar Mgajwang'a chae osechiek mane biogas kaka tiyo nineno kanyo en owuoyo ma bende koro golo gas ineno chenro ma kamano koterwa okang' kokang' Kevin oselero kaka biogas ma kama kaka itime ma ochop ni koro onyalo tedo ma koro chai bende osepong'. Kata kamano nok wan kendwa ka dala ka nwantiere ji mopogore opogore antiere ka gi wuon Alice to antiere gi min Alice kanyakla kod Kevin ma bende natang'onwa kaka chenro ma kama timore. En mana ni wuon Alice inyalo mana leronwa ka bende dong' otiyo godo nyaka inyalo chwak godo nyoyo. Gino chwako nyoyo machwak gimoro amora minyalo chwaki ochwako machiegni. Nyaka ring'o motwo. Nyaka ring'o motwo. Koro nyakwar Mgajwang' Kevin bende nosechiwo namba ne kanyo ne jogo eko madwaro sire, jogo eko madwaro biogas e dalagi. Tek ni nitiere gi iwacho ni owuoyo mano mar dhiang'. Koro inyalo tudri kode mar mondo mi ing'e matut. Gwenge gin wantiere gweng' mane? Wan e gweng' miluongo ni Kanyamwa Kobolo, Kajuma Julu. Mantiere sub county ma Ndhiwa. Mantie sub county ma Ndhiwa. E county ma Homa Bay. Kok ma nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makelo e giko mar chenro ma kama, geno mara ni yudo puonj 1 2 3 ma bende inyalo ting'o. Oriti uru masani nyaka juma mabiro, nyinga Sharon Ong'awo. Make it happen right now, like yeah. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to ok okawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar ochiko higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tol e namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650 US. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Aviator, nilianza kucheza mimi na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ohala kidwa chako mokwongo nyaka ibed gi capital. Capital en pesa ma ching. Wakelonu chenro mar Tiedero. Kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir mor. Okay. Nwach eh, den gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich sa apar odhiambo. Kik bai. Ma en mbak oromo nyakwa Ramogi odiechieng' mar tich ang'wen dwe ndalo 19 dwe mar 9 2024. Arwakni machiegni mar twak koda kendo watwak kod wendwa ma bende wan godo e odiechieng' ma kawuono. An Kailo Cleophas Oluoch, Sharon Ong'aw kaachiel kod Joyce Oduor. Omiyo adwa ni wabed kodi ka wago mbaka winj ane ni to gin ang'o gini matimore e Kenya ma tinende, kendo an kod wenda ariyo ma achiel nitiere e boma ma Kisumu e studio marwa ma Kisumu, to wendona machielo nitiere e boma ma Homa Bay. Wadhi go kodgi mbaka kotenore kod weche mag ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany. Maendi timore kinde ma koro jopuonjre madonjo e higa mokwongo eka ochako tiegruok margi ka koro donjo mondo gichak somo e mbalariany. Ging'ur ni gisebedo kod twak kinde ka kinde gi sirikal to pok ochop dwaro ma kama. Omiyo adhi bedo kod wendona manitiere e kaunti ma Kisumu e studio marwa ma Kisumu iluongo ni Stephen Onyango Doctor. Mano jagoro mar UASU e gwenge ma kata e mbalariany ma Maseno, kaachiel kod Dr. Maurice Ndolo ma en jagoro mar UASU e mbalariany ma Tom Mboya Homa Bay kocha. Ne wadwa ni wagane kodgi mbaka mondo watudre kodgi ging'iswa ni to en ang'o hie momiyo magi timore. Ng'anyo ni obiro kaluwore kod wach mane? Gin weche mage manitiere kindeni ma korka jopuonjre madonjo e hikgi mokwongo e mbalariany odonjo mondo gichak tiegruok, gin kod siso gi sironyo gi gombo mar neno ni lek margi mar tiegruok e mbalariany ochopo, to ka gidonjo ni ng'ur obet kendo koro ng'anyo nyo ochakore ayanga. Kanyo wang'iyo ng'anyo ni nyotimore e mbalariany mopogore opogore, Masai Mara, Maseno, Pwani, Meru, kaachiel kod mbalariany mamoko bende. Nyakwa Ramogi manyone ng'anyo timore. Moko kuom jong'anyo e kinde manyo jotelo mag UA bende nyo nitiere gwandruok moko matindo tindo manyo obedo Maseno. Wabiro penjane ni Stephen Onyango ni to ang'o madipo ni nyo okelo ma e kinde manyo gichako ng'anyo margi ayanga, to dwaro hie en mane? Chenro mar ng'anyo ni mise ma ochung'e gin mage? To ang'o ma nyaka tim ma kopo ni ok otim to pod somo e mbalariany mag piny owacho nyalo bedo kod ng'ikruok. Nyinga en George Bati, machiegni nyakwa Ramogi e twak marwa mar mbaka oromo. Kendo adwa ni mondo mi wagane mbaka kod wenda. Achiel kuom gik ma apisa mag UASU wacho en ni ne gitimo winjruok gi sirikal. Sirikal pok ochopo winjruok ma kamano. Ma e gima osebedo ka bende kelo ng'anyo e kidienje mamoko kata e sectors mamoko. Kane uwinjo sector mar jopuonj mag KUPPET ma yande nong'anyo kendo bang'e ochungo ng'anyo margi, ne giwacho ni ne gitimo winjruok gi sirikal, sirikal ne pok ochopo winjruok margi. Kopogore kod mano bende, e kinde mane dakteche ng'anyo, bende ne giwacho ni ne gitimo winjruok gi sirikal, sirikal ne orem keto e tim winjruok mane giketo. To kata mana mago kende, jopuonj mag JSS bende kane nyakwa Ramogi. Ng'anyo ni timore e kinde ma jopuonjre mag mbalariany bende nyocha nomiyo sirikal ndalo 14 mondo owit oko lai manyien mar siro somo mag mbalariany miluongo ni New Funding Model, ma ka ok kamano gin bende gidhi e ng'anyo. Ang'o matimore e kinde ni nyakwa Ramogi? Ma en mbaka oromo machiegni. Adwa ni mondo mi wachak achaka twak marwa mondo wadhi ane nyime gi mbaka oromo. Dakika osekalo 24 bang' saa 3 mar okinyi ma kawuono, okinyi mar 19 e dwe mar 9 2024. Machiegni uru wenda kendo amor ahinya kanyalo neno ka wendona ma Kisumu Steven Onyango obedo kacha ndeyo makare, Maurice Ndolo bende obedo kacha koda nanga manyiso ni en jagoro mar riwruok mar WASU e gwenge ma Homa Bay. Wachak gi Homa Bay, Dr. Ndolo machiegni ahinya e twak marwa mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Erokamano George Bati mondo wago mbaka odiochieng' ma kawuono. Erokamano ne momiwa thuolo to gi program mutimo maber, asante. Erokamano ahinya Ndolo, wangeno ni wadhi twak makare kendo wang'e jopiny obed gi ng'eyo ni ang'o mokelo wach mar ng'anyo ni. Steven Daktari, mano Dr. Steve Onyango mar WASU ma Maseno, machiegni ahinya in bende ka intiere e studio marwa ma Kisumu. Erokamano ahinya George, ago erokamano ne Ramogi kuom miyowa thuolo mondo wanyis joka nyanam gimomiyo jopuonj mbalariany nie ng'anyo. Erokamano ahinya. Erokamano. Wachak ane kodi Dr. Steven Onyango. Nyoro nyo ng'anyo chakore ayanga kendo ka e kinde manyo jokanyo mag UASU obago ng'anyo ka gintiere e mbalariany ma Maseno, nyo nitiere kikruok moro ma nyo odwa betie. Ang'o ma nyo okelo ma inyalo leronwa e kinde ma nyo ochako ng'anyo ni ng'anyo nyo odhi nade odiochieng' manyoro to kikruok ma nyo obetie, ang'o ma dinyo nyalo bedo ni okelo kikruok machal kod mano? Erokamano George. Mokwongo ing'e ni ng'anyo sama timore to nyaka achiel ariyo moko ji pogre paro. Kane jofwambo biro mokwongo ne okwongo ne otamgi ni ok gidonj e mbalariany, to kaka nwawinjore gi management ma nodhinegi ma gidonjo. To ka ji noseromo koro ne wawuok Siriba ji duogo mwalo waluongo ni across kaka joma be Maseno kanyo ema nwasome. To jatend mbalariany ne tamo temo jong'anyo ni mondo kik ji dhi mwalo. Koro koko ochakore ka oriembo gache ka odwa yorogo kama ji joma obiro against traffic mane ridore. Koro kanyo ema ne koko obedo matin ma stampede moro obedo matin to bang'e ne wanyise ma oduoko gari chien ma owere gi ji. To wadhi mbele gi ng'anyo. To nikech nyithindo bende nobiro kanyo nwamiyo achiel kuomgi thuolo be owuo gi jowadgi. Koro en be nonyiso mana jowadgi ni ng'anyo no to ok margi. To chalo gima ne ok gimor gi jatendgi. To mano ne wakweyogi ma ne gitieko wechegi gi kanyo mwadhi mbele gi ng'anyo maber ma watieke godhiambo. Ere kaka nyo uwinjo sama nyo jopuonjre bende oriwore kodu e wach mar ng'anyo ma kamano? Nyo uwinjo nang'o? Nyo uneno ka en mor koro gimoro pek moro dwa bede ahinya koso un nyo ok uneno kamano koro samoro nyalo rocho weche mamoko mag jopuonjre? Well, mokwongo jopuonjre e mbalariany ok gin nyithindo, gin joma dongo and gimbe giluwo gik matimore and ok morgi ni jopuonj mapuonjogi ywak ni ok winj maber. To namba cha bende ne duong'. Koro ing'e ni wan kaka jotelo ne ok wadwar chako yawo koko kodgi nikech ka gisebiro to kiyawo koko kodgi to mano e gima ne nyalo kelo kethruok mang'eny ma kata samoro de weche ok orumo kaka norumo. Koro nwatiyo gi wisdom marwa to watemo mana guide gi ma ka watieko wuoyo to be nwakwayogi akwaya mayom ni koro gidog adoga e utegi ma ne gitimo. Koro in our case ne wapani neno wa handle situation maber ma de ok watime kamacha to gik moko dodhi e yo mopogore. Erokamano ahinya Dr. Steven Onyango kuom ler ma kamano. Nodang' mana gombo ng'eyo mago manyo timore e kinde ng'anyo e odiochieng' mokwongo ng'anyo mar WASU. Adhi ane kuom Dr. Maurice Ndolo, en bende onyiswa ni to odiochieng' manyoro ma bende nyo apisa kata jokanyo mag WASU obago ng'anyo margi. Tom Mboya manitiere Homa Bay to nyo chalo nade? En achiel kuom kuonde manyo jopuonj ong'anye koso nyo en aena ni girito odiochieng' mar ariyo mondo jomamoko ochak ng'anyono. Jaduong' Dr. Maurice Ndolo. Erokamano George. Daher mar nyiso jowinjo ne Tom Mboya bende nong'anyo, jopuonj ne ok opuonjo, kendo kanuneno kata ka no ondike gazet, wabe nwang'anyo. Wan nyithindo ne ok obiro irwa. Mbalariany ma Tom Mboya watin. Koro ok wachal jo Maseno magalamoro. Koro impact nopogore matin to wabe waduto ok warito ni koka wadhi e ng'anyo. Waduto wan e ng'anyo duto. Erokamano Joy. Erokamano ahinya. Chaknwa aneno kirwako kanyendo nanga manyiso riwruok maru mar UASO. Thoro mar wach mar ng'anyo ma kawuono ni jonyuol kaachiel kod joma bende wuok oko mar sekta mar somo nyalo penjo ni to ang'o mokelo ng'anyo? Erokamano George. Gigi duto wayudo e sheria. Constitution for 41 nyisowa ni there must be fair labor practices. Ni ji duto nyaka timnegi machal e kuonde mag tich. Aeto Labor Relations Act, section 76 mar Employment Act 2007, section 76 bende wacho ni chiwo maler ni to ka ji ndiko CBA kata kwa keto winjruok en ang'o monego watim en achiel ariyo adek ang'wen to ka ok wawinjore to then jotich nigi thuolo mar ng'anyo. Koro kachak kadok mar adek, ere gimomiyo wang'anyo? Wasebedo gi wuoth mabor nikech CBA, George, kaka ing'eyo ni en e sako mar higni 5. After every 5 years nyaka ji jotich bed piny gi their employer ma gikoni okay nyocha utimonwa kama aeto bed nikech medruok mar garama mar ngima wadwa ni utimnwa kama. Ma nobedo to winjruok gi SRC gi IPUCCF ne ok odhi kare. IPUCCF obedo presented gi vice chancellors. Koro ma ne ok odhi kare nikech king'iyo adieri civil servants and other government workers nyocha osebedo cushion. Wan nokaw 1.5% ni e levy mar affordable housing mano walose. Aeto harmonization bende sirikal jotich sirikal mamoko nomigi 7% mondo cushion gi e garama madhi nyime ni. Nikech king'iyo CBA mantie en 2021-2025 e kinde no osuru osedhi malo to koro jatich japuonj mar mbalariany en mano omiye no ema pod en go moko osuru okawo. Koro penjo maduong' niya, are we really fair? Bende watimo marom ne jowetewa duto? Ere gimomiyo jomoko yier, jomoko owe kando? George, kiyiena kendo matin, iyudo ni vice chancellors ma bende jo union winjore go, gin notergi e scale mar heads of state corporation. Koro gin giwinjo maber. To oganda mamoko gi owe achiedh nade gi muodo lak. Erokamano George. Erokamano ahinya Dr. Maurice Ndolo. Wacho ni jomodong' piny to muodo lak gineno olemo gi malo to ok ginyal pono olemono mondo gicham. Jaduong' Steve Onyango, Doctor, samoro inyalo penji ni ng'ama nitiere dala nyalo penjo ni to jotich ma gin jopuonj mag mbalariany gin bende gin jotich piny owacho mondik gi piny owacho nikech kawinjo ka Dr. Ndolo wacho ni civil servants kata jotije mamoko mag sirikal osebed kidewo e weche mag meto mag osara kaachiel kod sir mamoko mimiyogi e weche mag omenda kod yoregi mag tich. Ng'ato nyalo penjo ni to jopuonj mag mbalariany gin bende gin jotich sirikal nikech samoro iyudo ka japuonj achiel nyalo puonjo e mbalariany achiel tichako iyudo ka kendo en kod mbalariany moro machielo ma bende ogoye chumbo. Gima chalo kod mae inyalo lero na jopiny ma samoro onge kod ng'eyo machal kama mondo gibed gi ng'eyo ni ang'o momiyo oywak ne sirikal. Erokamano George. Gimiwacho no wan be kanyo tamowa duoko nikech konchiel iwacho ni wan public servants, kumachielo wan civil servants. Koro sirikal dirowa kuma gidwaro. Kochopo sama ing'iyo public servants, ok dwa ng'iwa kanyo endo. And wan matek mana kaka Dr. Ndolo owacho, iyudo ni jotend mbalariany, vice chancellors gi jolupgi Itimo indiko gi gi Public Service Commission and msach gi ni malo kabisa. Koro ka wan joma wabiro piny kae, wawacho ni wadwa ni mondo owinj ywakwa, to koro ichako diri in civil servant ka nitie gima sirikal dwaro ma idwaro civil servant, in public servant kochopo kuma idwaro public servant. Koro magi e gik ma wasebedo ka wawacho ni mondo otim ang'owa, orie gigi. Nikech ok nen maber. Piny gerore mana gi somo, to somo magero piny en e mbalariany ka. To ka jatich mbalariany ok ng'iye wang' maber, to ok en gima nikare. Ok en gima nikare kata matin. Ang'o hie ma udwaro e ng'anyo masani mudwa ni nyaka chopi eka mondo unyalo we ng'anyo nikech winjo ka uwacho ni jotelo motelo ne mbalariany to nitiere kama samoro giyueye mayot to gin bende samoro kata kwaluongogi ni mondo wawuo kodgi gibo wacho ni kama gintie no pok oromogi kendo ok gimorgo en ni dwaro mar dhano en gima medore kinde ka kinde kaka piny lokore ang'o gini hie manuwinjorue ma sirikal pok otimo ma omiyo koro udhi e ng'anyo nikech wacho ni cycle kata thuolo mowinjo bed ni winjruok ma kama tiye en higni 5 nyiso ni gik manuwinjorue mondo otimnu e higni 5 gi uneno ka samoro pok otimgi ang'o gini hie mane uwinjorue ma pok ochopi? Yeah, erokamano. Koro king'iyo sani wang'anyo ne weche ariyo. Mokwongo CBA ma en winjruok ma jatich gi ng'ama ondike tich timo. UASU ne wachiwo CBA wa dwe mar 9 higa 2020. Ma CBA mane onego bed ni chako tich dwe mar 7 2021 nyaka higa manyien ka dwe mar 6 orumo. To UASU ka notero kwayoni mondo koro giwuo gi IPUCCF ma en riwruok mar Vice Chancellors gi SRC, to giling' aling'a ma kochopo higa mokalo koro UASU nodhi doho mondo ochun jogi mondo otim winjruok. To winjruok nokethore momiyo tarik 11 ne koro wadhi e ng'anyo. CBA mwaketo ni wadwa ni mondo omedwa pesa, to nitie bende gimiluongo ni recognition agreement. Ma en agreement ma union gi employer nitie godo, man waketo msara michulo jatich, wan gi pesa mimiyo ng'ato mar tielo iluongo ni commute allowance, wan gi book allowance, gi basically allowances gi te, medical, nyaka kaka onego tim promotions. Koro nwadwa ni mondo gigi oket e CBA ni mondo wan bende wabede gi gimiluongo ni CBA ma uniform. University kar kae ma iyudo ni sama wuoyo kodi ni professor mantie Maseno University manie wakaw ni ng'ama ochakie grade scale 1 mar professor grade 14 gi professor mantie Technical University of Kenya gi professor mantiere Moi University yudo msara mopogore, to magi jok matiyo ne sirikal achiel. Kenya kar kae miyudo ni japuonj mbalariany promotion midwa chorgo ng'ato Maseno University opogore gi criteria ma jo University of Nairobi tiyogo, opogore gi ma Tom Mboya tiyogo, opogore gi ma ja Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology biro tiyo godo. Koro wadwa ni mondo wabed gi gik machalre mondo jotich mbalariany obed gi gimiluongo ni uniformity. Koro nwadwaro gimiluongo ni harmonization mondo allowances gi ochul marom. Sani kikawo Maseno, wayudo commute allowance mano miwa higa 2013. Ema pod wayudo nyaka kawuono higa 2024. Ngima osedhi malo, waketo mondo wa negotiate iluongo ni local CBA, magi okwamo nikech iwuoyo gi Vice Chancellor, in ema nyaka i negotiate kode. Universities moko nitie be mapod tindo ma staff tin, gionge uwezo mag keto winjruok gi. Koro gigi nwadwaro te ni mondo gigo obed harmonized mondo jopuonj matiyo e mbalariany gi jotich mamoko wan bende wabed gi uniformity mondo akweda mantiere gi odog piny. And mana kaka nwamoke no, wabiro dhi mbele nyaka winjwa wang'ni. Erokamano Joey. Erokamano ahinya Dr. Stephen Onyango. Dr. Ndolo, iwinjo kaka Stephen Onyango wacho ni nitiere pogruok kata gimoro ma gineno kata manenore kaka kwede e kind jopuonj mag mbalariany. In ng'ato, in profesa, idonjo mondo ipuonj e mbalariany, to kaluwore kod mbalariany ma samoro mitiye, miyo ibe inyalo dewi kata samoro ok nyal dewi. In bende kaka jagoro mar Wasu Tom Mboya. Ma en gima ineno ka en achiel kuom gik ma samoro dipo ni osethiro sekta mar weche mag somo e mbalariany ahinya to ng'awo malo chuny jopuonj mowinjo bed ni tiego jopuonjre modonjo e mbalariany. Erokamano George, mana kaka Dr. Onyango osewacho. Jopuonj mbalariany chunygi ong'awore nikech ok timne gi marom. Owacho area mang'eny machalo salary, commute allowance, iyudo ni university moro commute allowance imiyo ng'oni matin, ng'acha nigi mamalo, promotion ng'ato timo mana kaka en emodwaro ok kaka ondik gi Commission for University Education. Aya, ichak ing'iyo niya, workload tich japuonj maduong' ahinya mar mbalariany en timo research. Iyudo ni vice chancellors gi mondo koro gisave pesa ma gitimogo gigegi, omiyi msigo ma ok inyal ting'o. Ikone punda amechoka. Nikech Commission for University Education konia load mar a lecturer mar japuonj mar mbalariany onego bed 3 ma ibe iyudo thuolo ma bende ikocho go jomamoko nikech wan gi jo master, wan gi jo PhD, documents gi nyaka isom. Haya, kidhi e class in gi nyithindo 2000 midwa puonjo, idwa nonogi in gi ng'ato achiel. Koro George, be nitie fairness e ka? Nikech iyudo ka university ng'ato timo mana kaka ohero. And ni neno kaka vice chancellors go moko ne gibehave, moko isepenjo Dr. Onyango moro ni neno and kuonde mamoko ni ng'ato achiel ni en ema odwa decide gimoro amora kaka onego university obed run, to ok kaka ondik e buk or kaka chik dwaro. Ma emokelo ng'ur. Jomamoko kuonde mamoko nisewinjo ni kata kane pok ng'anyo ni ochakore, nitie universities mamoko kendo ka luor wach ni Moi University nyocha nie ng'anyo, JKUAT nyocha nie ng'anyo, TUK nyocha nie ng'anyo. Ang'o miyo ma notimore? Koro ng'anyo mokwongo oriwore gi mar ariyo ni salary margi. Iyudo ni ng'ato nyaka tarik 20 pok ochuli osara, and jogi salary mar dwe mar 8 pok ochulgi. Koro mano ema kelo ywak ni ang'o monou timonwa machal, nikech jopuonj tinde ichulogi tarik 26 osechulgi osara. Koka ichak idwa rito kendo dwe machielo koka ibi chuli. Promotion kapuoyo, tich titiyo kaliel. Magi e gik ma ok donji e George. Emomiyo jopuonj mbalariany okoniya waol oromorego. Erokamano. We apenje penjo moro, Dr. Ndolo, mondo ulere ne jopiny kaachiel kod nyikwa Ramogi ma ukete Ramogi TV okinyi ma kawuono e mbaka oromo. En ni ng'anyo maruni, do you protest against the leadership mag universities kata telo mag mbalariany, koso u protest ne sirikal motamore? Nikech gima winjo ka en ni chal ka gima bende nitiere kidinga moro e kind jopuonj to kod telo mag mbalariany gi, ma bende en achiel kuom gik ma nyalo nyayo ng'anyo makoro dhi mbele. Ei ng'anyo ni, ung'anyo bende ni ok umor kod kaka itayo mbalariany bende, koso ung'anyo nikech winjruok mane ok oketie tim kod sirikal? Erokamano George. Gima duong' ahinya en winjruok mane oket gi sirikal. Nitie CBA manosekalo to gi CBA 2021-2025. To penjo maduong', ere ng'a implement gigi? Nikech king'iyo maber, gigi should be discussed and agreed and implemented. Ng'a implement gi? NVC. Nikech king'iyo body mwa manyocha National Union jo discuss go gigi. En IPUCCF ma en body mar jo vice chancellors. Ang'o mondo gitimonwa machal? Nikech nenore ni gibe gin gi agenda moko momiyo ok gidwa timo ma. Mae maduong' nikech agreement kosetim, nitie implementer. Nikech sirikal ok bi timo gigo, gin ema gibiro timo gini. To ema ni ok gidwa timo gini. Koro maduong' ahinya gin CBA. To CBA ni nyaka kete kare, must be implemented. And ng'a implement gigi gin jo vice chancellors. Emomiyo ni isewinjo argument mar the national office. Ni kabe ang'o miyo universities riwo winjruok gi IPUCCF ma ok the council, nikech jopuonj mag primary kata jo secondary gin gitimo agreement gi TSC, ok gi head, ok gi principals. Koro this is disharmony. Erokamano. Actually, mana kama imake gono, mane penjo mana nabire ne otenore gi gima iwachono. Koro imede lere matin ka ka, ka kete kama. Nitiere riwruok mar jopuonj mag sekondar, mago jopuonj madongo miluongo ni Kenya Secondary Schools Heads Association, kata KESHA. Nitiere riwruok mar jopuonj madongo mag sikunde primar miluongo ni Kenya Primary Schools Heads Association kata KEPSA. Kata KEPSHA. Magi gin gik ma ji ong'eyo ni nitiere. To maru ni nang'o sama idwa ni mondo chop dwaro kata winjruok moketi nyaka kal e lwet riwruok mar jotelo mag mbalariany magin vice chancellors. Ang'o miyo ok dhi kuom commission ma ochung' ne weche mag tayo mbalariany? Ang'o matimore ka? Dipo ni nitiere gimoro mane ok otimore e yo makare momiyo pek nyalo bet. Kata samoro jatend mbalariany moro nyalo timo gimoro nikech winjruok oonge go malong'o kod moko kuom jopuonj mapuonjo, bed ni en doctor kata professor moro mapuonjo e mbalariany. Erokamano, George. Mana kaka iwacho ni iyudo ni KESHA, kata KEPSA ok ndik winjruok gi jopuonj mag primary kata mag secondary. To ma is an anomaly. Kisungu luongo ni anomaly mar universities. And wageno ni bang' gomo ni gik moko dhi bedo moriere tir. Nikech kata king'iyo university funding kata chulo osara mar jotich mag jo university ni otegemea fees ma nyithindo ochulo. To jotich sirikal mamoko are from the exchequer, from finance, Ministry of Finance. Ang'o miyo gigi opogore kama? Ma emomiyo, George, iyudo niya, universities mamoko, especially moko madongo manondiko ji mang'eny, ok nyal chulo osuru, ok nyal chulo osara e wang' sa. Kata gik ma gise ng'ado machalo loan, kata statutory deductions. Iyudo ni universities mang'eny mo owe these organizations billions of shillings nikech anomaly manitiere. I hope ni sirikal biro winjowa mondo gi rectify the situation mondo jopuonj university and jotich universities be ochul centrally from the central government. Ma e gima I emphasize. Erokamano. Erokamano ahinya. We adog kuom Dr. Onyango mondo en bende omiwa pache. Dr. Onyango, iwinjo penjogo, samoro inyalo bedo kod paro ma opogore kata inyalo lero kimedo kuom gima Dr. Ndolo osewacho. Erokamano, George. Gima kaka Ndolo wache no e kaka entiere. Tabu ma wan godo ni IPUCCF ok chal en ema ochalo koro jatich. To king'iyo structure mar university, vice chancellor ka wakaw ni en Mama Seno to en professor Mama Seno kanyo, council ema ondike. Koro iyudo ni wan e situation ma jatich wadu ma koro mi telo mar bedo vice chancellor no koro ema determine ni to msara mane monego chuli. An mana kaka nawacho cha, nikech en oyudo msara maber, in mari ni ok ochune. To CBA ma wadwaro ni, wadwa ni mondo gigi oter gi malo, mondo samoro ni neno kata kaka Kirinyaga University ma koro jatelo mar mbalariany odhi kaw vuvuzela e lwet joma ng'anyo go bana piny. Magi gima timore, nitiere gima wacho ni fear mang'eny moket kuom jotich. Nikech ng'ani en professor, samoro odong' higni matin to odhi dala. Gik mang'eny ok ochunogi. Emro ni mondo gini orie mondo wadil gi council direct kopo ni commission ok nyal kaw kaka handle jotich. Mondo wabede gi some order. University kae mana kaka Ndolo wacho, iyudo ni ka an daktari apuonjo University of Nairobi, apuonjo courses 3. Kibiro Maseno karwa ka, Courses ma ng'ato puonjo minimum, ng'ama onge PhD puonjo courses 5. Kasto kipuonjo class mar masters, bidhuro nigo kanyo courses moko 2. PhD bende ka in godo idhuro. Koro iyudo ni ng'ato tiyo Monday to Friday ma kochako klas okinyi to en nyaka odhiambo. To ma tich mokinya keto go ng'ato mana kaka wawacho, iyudo ka a professor onego bed ni otimo research. Ikawo professor iketo gi courses double ma kata kaka koro otim research, otim gima moko onge. Koro wadwaro order mondo gigi oket machalre. Kata king'iyo jopuonj mapuonjo e secondary, TSC oketo ni classes ma inyalo puonjo romo kama hours per week. Wan bende kaka nwawacho, Commission of Basic Education oketo ni courses monego ipuonj gin 3. To gini jogi omede ma wan kaka Maseno nwadhi e court kaka union ma nwaloyo burano ma judge owacho ni onego jopuonj mana courses 3. Nyaka sani mawuoyo kodi ni kidhi Maseno king'iyo kaka courses obedo distributed, en gimoro ma ok donji. To ochopo level ma nyaka students mobiro ng'ato biro timo PhD, koro en ichako imiye class mondo opuonji, inyise ni mano part of training. To wanyiso jatelo ni ma ok onego odonji nikech samoro in ok idwar, ok itim PhD mondo idhi puonji ibed lecturer. Itimo PhD maybe ne gima chielo. To ka koro inyisi ni nyaka ibe idhi ipuonj class, omiyi classes 2 mondo ipuonji, be ketho ni thuoloni mari mar timo somo. Koro wan gi gik mang'eny modwa ni mondo ka sirikal serious mondo gi streamline university education to giwinj gik mwanyisogi gi. Nono to mana kaka wanyisi ni wadwa ni mondo issue mopogore gi 2021-25 CBA ma national, condition machielo momiyo nwadhi e gomo, wadwa ni mondo CBA ma 2013-2017, 2017-2021, 2021-2025 local CBAs mag, yani waluongo ni local university ka university nigi issues gi. Wadwa ni mondo CBAs gi te obed implemented ma ket lwedo mondo giti, nikech nitie universities moko ma pod tiyo gi 2013 CBA, moko nie 2021, moko nie 2013, moko onge CBA. Koro gigi wadwa ni mondo rie gini mondo order obedi e university, nikech university en kama ji olonye, to yo ma operate godo ok chal kama ji olonye. Erokamano. Ang'eyo ni un gi telo maduong' mar UASU ma wuoye lowu kaka jokanyo mag mbalariany mopogore opogore. To kang'iyo kaka kuom ranyisi kaka ubiro ka Winda, Dr. Steve Onyango in jagoro mar UASU Maseno. Dr. Ndolo Morris en jagoro mar UASU Tom Mboya. Iparo ni bedo ni mbalariany ka mbalariany nitiere kod tende ma en jagoro bende nyalo kelo pek ma ma samoro nyalo miyo winjruogu gi ok nyal chopo e yo makare, ma kendo kelo ywak manubedo godo ni samoro vice chancellors nyalo bedo kod winjruok miyudo ka koro pogruok bedo e mbalariany ka mbalariany nikech telo mar UASU e mbalariany moro yudo ka samoro dwa bedo motegno kata gi mbi kata en machiegni kod vice chancellor, momiyo ang' ne vice chancellor winjgi mapiyo moloyo kaka iwinjo mbalariany machielo. Ok une ka en samoro nyalo bedo gima kare kopo ni ubedo gi riwruok moro, kuom ranyisi mbalariany duto mawuok e gwenge mag Nyanza bedo gi jagoro maduong' achiel ma kodhi kacha to wuoyo ne mbalariany go duto te. Koro ok inyal wacho ni en mbalariany achiel ema dwaro mare kata interest mare obedo served. To kaka timore kuom ranyisi e riwruok mar jopuonj mag sekondar kata KUPPET kuom ranyisi, mibiro yudo ka gin gi jagoro ma Kisumu County mangima, gin gi jagoro mawuok Siaya County mangima. Koro ka gidhi kacha kaka jogoro mawuok Kisumu to koro ochung' ne sikunde te mawuok e county ma Kisumu. Kamano bende kata gwenge ma Nyanza bende nyalo timo kamano. Ang'o ma monou timo ma mondo koro kik bed ni mbalariany ka mbalariany itiyo godo as an isolated case? Erokamano. Ka ing'iyo sigand UASU gi universities kaka nochakore, okwongo chien kucho ne gin mana 6 kende. Koro apani joma ne nitie at that time noneno ni university ka university obed gi office margi. Koro wan gi full office mar executive gi trustees. Koro jogi loso gimiluongo ni delegates. Kasto gidhi giriwore to giyiero office maduong' kaka sani koro wan gi office motelne gi Dr. Wasonga. To recognition agreement manotim 2019, chien kucho niyudo ni kopogore gi basic salary gi house allowance, mago kende gik mane bedo negotiated malo e national kucho. To gik modong' machalo commuter, book allowance, maybe Leave allowance, magi te ne bedo niloso ei mbalariany ka. Koro mano emomiyo moro university ka university ne nitiere gi ofis margi. To sani nikech agreement mantie manotim 2019, nwagolo allowances gi te watero e national office. And discussion nitiere among the delegates ni samoro wabed gi gima iwacho no, to pok wachopo kanyo. To nikech pok wachopo kanyo, koro watiyo mana gi gima nitiere. Wa kipacha waneno ni university en kama oting'o joma riek modhi school. And ok onen gima ber ni bedo gi colleague wadu, ng'ato ma kata kom obede no in be ina gi uwezo mar bede ka sani ochopo, to udiscuss mana gima winjore ni okay, commuter allowance michulo 5,000 ni otin, terna ga 10,000, tinyise gimomiyo idwaro ang'o otere, inyise kata ni ng'ane bende timo kamano. Koro kata kapok wachopo kiwango ma wadhi bedo kod riwruok maybe ni Western, Central, kamano kamano, pod wadwa mana wati gi gima wan godo ni ka nitie wach to ji bedo piny to ji wuoyo gi miluongo ni clean hands. Koro mano e kaka pod waneno mondo emomiyo king'iyo kata notice mar strike, wadwa ni mondo wa los CBA ma 2013 machien gi te mondo gik moko waket in order mondo kachopo higa manyien to wanyalo negotiate ji at one level. King'iyo example mar Kuppet, gi negotiate CBA achiel. Koro jagoro kata ma Homa Bay kucho gin gi CBA achiel ma jopuonj te manie Homa Bay County tiyo godo. En CBA achiel ma jo Kisumu tiyo godo. To marwa ni kaka entie ni pod otek nikech kibiro e local CBA moro ka moro nigi margi. Moko onge CBA. Koro pod en chuodho moro kanyo ma pod tich tek. Ok one ka local CBA ni ema okelo the disparity kata discrepancy mowacho ni pogruok nitiere e kind mbalariany mopogore opogore. Magi donge unyalo loso e kinde ma koro udhi mbele gi tayo chenro ni? Mani pogruok no biro nikech ing'e ni sama watimo negotiation tabiro nyiso jatelo ni okay, wan Maseno mae wachiwo our proposal and wabiro kata nyise okay, wadwaro ni commuter ni mednwa go dhi 10,000. Wanyise ni ng'ama kama be chiwe. Koro kata ka de pod gin jotelo mabeyo, to onego bed ni gineno ni okay, ka ja just cha imiyo 10,000, to ng'ani be kwayo 10,000. Ang'o ma mona gole 5 ni atere 10? Mano mana example. Koro kata bed ni universities nigi union mopogore opogore, mano ok mon jotend university mondo owinji mondo wa harmonize gik mwadwaro. Koro mano ok excuse ma ginyalo tiyo godo. Erokamano ahinya. Aneno ka adwa ni akaw yweyo. Wadwa kawo yweyo moro ma adundo. Tadwa ni mondo ka waduogo to wang'i universities gi kaka sirikal samoro nyalo bet ni neno gi. Dr. Maurice Ndolo kaachiel kod Dr. Stephen Onyango, ero kamano ahinya kuom medo miyowa ler kuom gimomiyo jokanyo mag riwruok mar UASU ma gin jotich mochung' ne weche mag somo e mbalariany ka oting'o jopuonj kaachiel kod mamoko ma bende siro weche mag somo e mbalariany motenore kod weche mag research bende gik machal kod mano motenore kod weche mag somo e mbalariany koro ng'ado mondo gidhi e ng'anyo. Gikoni nitiere winjruok ma pod ok ochopi. Dr. Onyango wacho ni winjruok mane otim e kind higa 2013 gi 2017, 2017 gi 21, 2021 nyaka 2025 nitiere moko ma pod giluwo e iye. Magi gin gik mwadwa ni mondo wang'e ni to gin mage mane osechopnegi chakre higa 2013 e winjruoge mamoko mane gisebedo godo motelo. To gin mage mapok otimnegi ma omiyo koro ging'ado ni koro gino osenjawo pachgi kendo njawo igi ma koro chuno ni nyaka gidhi mana e ng'anyo e kindeni ma jopuonjre madonjo e mbalariany kuom higa mokwongo kodonjo. Mar ariyo wabiro ng'iyo ni to sirikal ng'iyo mbalariany e yo mane. Dipo ni ing'iyo mbalariany kaka kuonde ma loso omenda kigin. Ma nyalo chung' kigin emomiyo samoro sirikal nyalo bedo kod dok chien kata nyalo ywa tiende e chopo dwaro mar moko kuom winjruoge ma osetim. Magi ni wadhi wuoye. Kasto pogruok manitiere kind mbalariany gi nikech nitiere mbalariany moko miluongo ni madongo manitiere kod kwan mamalo mag jopuonjre manyalo nyiso ni kata omenda ma jopuonjre chulo kadonjo e mbalariany gi nyaka bed mamalo to ma bende nyiso ni dwaro margi bende ni malo. Omiyo gin weche mwadhi nono nyakwar Ramogi mondo wang'e ni to en ang'o minyalo res godo mbalariany. Gi e kindeni tiwacho ni telo mag mbalariany kaluwore kod jagoro mar UASU ma Maseno kaachiel kod jagoro mar UASU ma Tom Mboya University wacho ni telo mag mbalariany bende ok osebedo katiyo kare ahinya gi jopuonj mondo oket lai mopuch kendo manyangafu e lwasi mar tich mag jopuonj. Ka ok kamano, wadhi e yweyo matin ka waduogo nyakwa Ramogi, pod wadhi nyime kod mbaka oromo. Ma en Ramogi TV, kik idhi mabor. So far umefikiria kenye utafanya ido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that that amount is what I told you you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discount za maajabu. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml Quick Choice Milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab Home Baking Flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Bende in inyalo paro kaka ne waringoga e skul mondo wan wabi kae piyo piyo mondo wacham fish tika? E kindu ka onge ng'ato ang'ata mowuondo nyawadgi kuom gimoro amora, to we ang'isu, onge ng'ato ang'ata manyalo donjo e herauno kata matin. Ne, an Ma e ofuk baba nyoro, koso in niparo ni baba wiyi owil? Gimoro amora manie kindwa, wan wabiro loso kae machiegni. Kare, idhi adhiya nyime gi leko. Machiegni kendo nyaka oromo gi dakika 4 bang' sa 4 mar onyango twak mar mbaka oromo dhi nyime Ramogi TV. An kod wenda magin apisa mag UASU e mbalariany ariyo mawuok e gwenge ma Nyanza, mbalariany ma Tom Mboya University manitiere Homa Bay kaachiel kod mbalariany ma Maseno manitiere Kisumu. Wago kodgi mbaka kotenore kod wach mar ng'anyo margi manyocha chakore odiechieng' manyoro kendo giramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo ni nyaka chop chieng' sirikal winj dwaro margi kaachiel kod keto e tim winjruok ma gisebedo ka gitimo kod sirikal. Penjo ma bende pod adwaro ler mare en ni ka ging'anyo ne sirikal mondo oketie tim to pod jotelo mag mbalariany gi pod oketo ohinga mamoko. Gibiro timo nade? Gibiro dhi ng'anyo ne jotelo mag mbalariany koso gibiro medo dhi nyime seyo sirikal? To kapok adhi e mano, ne wan e wach mar ng'iyo weche motenore kod kaka itayo mbalariany. Dr. Maurice Ndolo machiegni awuoyo gi Dr. Nyango kapok wadhi e yweyo. In bende adwa ni mondo awinje pachi gi duondi otenre kod weche ma wawacho sani gi. Uwacho ni nitiere kaka mbalariany nitiere gi pogruok. Dipo ni sirikal oseneno mbalariany mopogore opogore kaka profit making entities kata kuonde ma loso omenda mage manyalo riembogi. Kichiwo kuom ranyisi mbalariany madongo ma samoro nitiere kod jopuonjre mathoth ma bende idwa ni mondo ochul somo, ochul omenda eka gisom e mbalariany go. Ma nyalo bedo ni en achiel kuom gimomiyo samoro sirikal deko chopo winjruok ma uketo. Erokamano George. George wamiye nyiero matin. Miya nyiero jaduong'. Ing'e ni Stephen muwuoyo go kanyo no ne my student. Is a young man manacha apuonje secondary. Koro secondary kendo makoro this is another level. Makoro apuonje e university. To adwa yudo ne university dwa bedo gi pogruok matin nikech king'iyo kaka jo secondary rieyo tijegi en yo moriere tir. Achako abed e college en yo moriere tir. To mana kaka iwinjo Konyango wacho ni mag university gi odwa pogore. Kane nitie winjruok mokwongo, initial agreement mar 2019, ne en gi geno ne kaka universities mopogore opogore unique. Yes. Ne kata gibedo gi CBA mopogore opogore. Ma ne gibiro neno niya, joga gi ane kaka anacha gi. Mana kaka jopuonj secondary bende motivate jopuonjegi. Iyudo ka jo seche moko gikawo moko gitero Mombasa, gin gi so many programs ma gi develop go jopuonjgi. Aeto iyudo ka gik moko dhi makare. Ma ok ni university ni en otamore chulo gini. Machielo otamore chulo gini. Kachako adok e CBA. Ne nitie CBA mar 2017 mar 2021 mane sirikal oketo pesane. Ting'e ni nyaka sani universities mamoko pok ochule. Areas moko bende pod odong' mapok ochul nyaka sani. Koro iduogo ipenjo niya, to wan jo Kenya koso wan jok manade? Nikech ka kumoro otime gin gi en kare, kumachielo ok otime. Be ma jotich achiel ma tiyo ne sirikal? Mano penjo maduong'. Ng'ama oywak ne ka sirikal ochiwo ochopo dwaro mar CBA kata winjruok manubedo godo, winjruok ma kanyakla kata collective bargaining agreement manubedo godo, to otimore e mbalariany moro kamachielo ok otimore. Ka koro iywak ne ng'a? Pod iywak ne sirikal koso iywak ne samoro telo mar riwruok mar UASU kod telo mar mbalariany ma e mbalariany no? Ka waywak ne jariyo. Yes. Waywak sirikal nikech sirikal ema onego chiw pesa. Aeto namba 2, waywak ne jotend mbalariany ma be budget gi onego nyisi niya, wadwaro pesa ni ma mondo wachulgo jotijwa mane kaka mana kaka nwa ndiko agreement mondo ochop kare. Onego bed their responsibility aeto gitudore gi sirikal mana kaka gitudore e weche mamoko. Erokamano. Uniqueness mar universities kata mbalariany mopogore opogore moko nitiere kod jopuonjre mathoth ahinya. Dipo ni ma en achiel kuom gimomiyo sirikal nyalo bet ni ok chopnu dwaro magu mapiyo ka giparo ni un iluongo ni profit making kata finance generating entity. Erokamano George. Ing'ene mokwongo nyime ka e chulo jopuonj mbalariany notegemea capitation. Mane miyo ji according to budget mar university. Ne ok obedo peg on university fee ma sani gikelo manyien. Koro iyudo niya, ang'o momiyo kane universities gi yudo pesa? Dak ne giparo ni jotijwa ni ma bende nigi dwarogi kaka wabe wan gi dwaro mondo watimnegi kare. Obed fair mana kaka achako in the beginning. Ok ni university ni yudo pesa makama ma yudo pesa makama. Aeto namba 2, en tich sirikal emomiyo wan gi CS finance. And sirikal bende nigi planning and budgeting. Dongo onego ging'e ni universities wan gi lecturers maromo kama. And kendo ok wang'eny kech jopuonj mbalariany duto en 11,000. Compare ne ma gi jopuonj ma 1,000 over 200,000. Ere ma deal go yot? Dong ma deal go yot kendo tin. Apani en mana wich wil moro ma sirikal osewil go ne jopuonj mbalariany mopogore kaka chon. George, adwa paro ni ndalo mane ne wan gi universities 2 macha ne Nairobi gi Kenyatta, ne gin 3 gi Moi. Ndalo go jopuonj mbalariany ne winjo maber kendo inyalo paro ni gin ne gi import geche free duty. Ng'enygi ne omi allowance maber kata mar udi. Iyudo ni from 2008 pok omed jotich mag mbalariany as allowance. Koro wan e Kenya mane? Wan jo Kenya koso wan kanye? Ere gimomiyo tong' gi peg salaries e namba mar nyithindo manie university? Dak mano timre ne secondary school. Nikech ka mano otimore, the secondary schools nyalo chulo salary mar jopuonj. Ang'o momono wa timo makare kendo marom ne jowetewa? Mano e penjo maduong'. Erokamano. Japuonj Dr. Steve Onyango, ang'o momiyo ok tim marom ne jowete? Mano e penjo maduong' ma jaduong' Dr. Ndolo openjo ka. Adwa ni mondo in bende ikawe gi kanyo. Dipo ni sirikal oseneno mbalariany kaka kuonde maloso omenda magi ma samoro nitiere gik moko ma ginyalo timo kigin ma sirikal ok odonje, kendo mae emomiyo gima kama nyalo bet. Erokamano George. Ki mana kaka iwache no, ok tim maromre. Kasto ki dok chien, king'iyo sani gidwa ni giwach ni namba mag nyithindo ema oti godo mar chulo fee. To mano gima ok timre kamoro amora nikech kane iwinjo jagoro maduong' ne wacho ni kata jo ng'ad bura judges ok chulgi kowuok e fine ma joma idwa twe ogolo. To gini biro nikech jotelo mag universities ne odhi oketgi e kiwango moro mamalo ma oyudo pesa ma ni malo kabisa. Koro thothgi odich mondo o protect tijegi go at the expense of jomamoko gi. Koro iyudo ni thoth universities gi nitie a lot of tyranny madhi mbele ma ne kana tudora gi Joramogi mabiro Maseno nyoro kata yuda ayuda pass mondo ne gidonj e university ne ok yot nikech nitie gik mang'eny ma iumo. To wan kaka union magi gik ma wawacho, wadwa ni mondo akwede obede. King'iyo for example CBA, gik momiyo wadwa ni mondo otieke gi kasto tim harmonization. Kikawo gima chalo retirement age, iyudo ka e university kae ma nitiere retirement age mopogore karibu kila university nigi margi. Nitie kuonde ma ng'ato tieko tich at 60, moko en 65, moko en 74, moko en 79. Koro onge order completely. Kasto iyudo ni jotend mbalariany gi kikawo kaka example gin gi gimoro miluongo ni human resource policy. Koro iyudo ka CBA kowacho ni ji tiyo nyaka higa mar 70 kasto ji dhi dala, to ka jatelo neno ka koro achomo 70 no, to adhi e human policy document to achore mbele. Tawacho ni koro ji biro retire at 74. Kama kani abed nyaka sama atieko term na cha. Kidhi e CBA wan gi gimoro ni waiver. Samoro apuonjo Maseno to nyathina bende somo Maseno. Koro nwawinjore ni okay, idhi mi nyathini ni waiver percent moro mar fee koro ok itim ang'owa, ok ichul. Iyudo ka jatelo chiwo achiwa kumoro to gini en gima ondiki moket e CBA mobedo registered e court, e labour court, to gigolo agola gini ni koro waiver ni ok wabi miyi. Koro mano emomiyo nawacho ni wan gi ng'ur mang'eny. Nitie kaka wahinyore kendo wasehinyore. To wasewacho ni koro sani punda imechoka. Nikech en gima wich kuot ni a professor mar university nyaka dhi miel e barabara, nyaka kudh opon ni koro eka winje. To ok winje to ng'ama onego bed ni link wa gi sirikal to en professor monego bed ni neno gigi te ma kodhi kucho to okono kata jat sirikal ni ajogi to wacho gini gi gini. Sani king'iyo kata wach mar new funding models, students wacho ni gino ok gidwar. Wan kaka UASU nuwinjo ka jatelo wacho ni gino ok wadwar. To jotelo mag VCs gi to wacho ni gino ber. Koro penjo gito ang'o ma gineno mok wane? To wan wang'iye ni ka wadhi mbele gi gini to wadhi chako peg ni idhi chul staff gi fee ma nyithindo chulo. To ok inyal gini dhi loro nyithindo mang'eny bang' higni 3 4 ok bi afford the universities. Ma biro chopo kuma iyudo ni nyithindo timo penj to kata mana maybe nus kende madhi universities. To Kenya nosechopo kuma nyithindo te mane kalo ne dhi university. To piny biro magerore ka nyithindo ji te osomo eka wabiro bedo gi labour ma competent. Koro gigi nyaka sirikal ng'i gini giluongo ni in a bigger picture. Mok wabed jomoko ma wang'iyo ma gimoro ni gima konya ni ema ng'iyo. Kosemiya koma bede to ayudo msacha mar milion gi bathe, ng'ama yudo 50,000 koro timo ang'o? Ok waker. And king'iyo mano kata kikawo for example salary ma vice chancellor yudo gi ng'ato matiyo university ma piny mogik cha, the gap is very huge. To king'iyo for example kaw salary ma president yudo gi ma minister yudo gi PSS, pogruok tin malich. Koro mago wacho ni mondo wabede gi fair decent pay. Dr. Ndolo wacho ni lecturers wan 11,000. To nyithindo sani ma wapuonjo ng'eny ochomo 300,000. In fact sani Kenya onego ndik lecturers at least another 15,000. Maseno for example wan lecturers mana gimoro 370 kanyo 80 mantiere. To nyithindo ma wan go gin 30,000. To iluongo ni staff establishment wacho onego bed ni ka wan gi lecturers matin to gin 607. Kendo mana wuoyo establishment ma gimoro 2010 kuchocho. Koro nitiere gik ma ka wan gi jotelo maber gi sirikal ma serious, onego wang'i mondo ndik jopuonj mbalariany moromo, oket resources e university. Then penjo mipenjo ni to university are they profit making organizations? That is where e kama ne wa miss point. Kendo koro universities ne giyawo campuses everywhere, gi timo ohala, iyudo ka universities Moi neno ka gikwa gidwa pidho apple kia ang'owa. That is where we are missing the point. University onego bed for research gi puonjo nyithindo. Sirikal omi university vice chancellors enough money to support the learning e university. Mondo wawere gi gik mang'eny madhi mbele. Iyudo ni wan e level ma university yot mondo odhi ong'iew bus, to ka ikwayo kata kaka idwa print penj, to mano pesa no. Koro government onego streamline public universities, pesa machulo jotich te owuog from the exchequer, mondo mano be biro konyo wach mag ghost workers, nikech ka an e jatelo to anyalo ndiko andika ji to ng'ama cheko gigi onge makelo gik madhi mbele. Mondo ong'e ni jotich man Maseno for example gin 3,000, tioro pesa moro bomo 3,000. Nikech kuonde moko be nitie ma vice chancellor gi be iketo matek. Ka ne nitie gima iluongo ni differential unit cost, ne wacho ni ka nyathi somo maybe medicine tioro pesa maromo kama. To ne gifande at 80%. To sirikal nodhi oduoko gini piny moduogo 38%. Koro iyudo ni ma bed samoro ne keto pek ne jotend mbalariany mondo oran gik mamoko gi. To tabu biro nikech gin jotelo, gin ok gidwa ni giwach gini. To mae ma osebedo issue nikech universities ne temo go ohala, ohala no sani ogore piny, koro nyaka gilok pachgi. Wadog mondo sirikal oor pesa mag jotich te mag mbalariany, kila ng'ato oyud msache mondo universities oti tich monego bed ni gitimo. Erokamano ahinya Dr. Onyango. Dr. Onyango, gimoro imulo ka kwan mag jopuonjre gi jopuonj mag mbalariany ma bende nisedieke motelo ni samoro iyudo ka kar mondo ipuonj kose saa 3 to chuno ni ipuonj 5, kata mana samoro japuonjre moro mobiro mondo otiegre dwa timo PhD mare tinyise ni nyaka koro in bende ibede gi lesson moro mitimo. E ng'anyo maru ni ka udwaro mondo medu osara, udwa ni mondo miu magi kotenore kod weche mag rang'iny mar somo mipuonjo, kata kwan mag somo mipuonjo, koso en ni mondo miu osara kaluwore kod kaka ichiwo ne joweteu mamoko manitiere e mbalariany mamoko. Gin weche ariyo ka wacho ni owinjo bed ni chik dwaro ni mondo ipuonj kose saa 3 kuom ranyisi mano odiechieng' to samoro inyalo yudo kipuonjo 5, samoro nitiere ma samoro nyalo bet ni puonjo 4, samoro 5, samoro bende ok ang'eyo, nyalo bet ni nitiere ma puonjo mohingo mano. Penjo en ni udwaro ni mondo miu omenda kaluwore kod courses mupuonjo, koso udwaro ni mondo uchung' e 3 ni to uyud omenda maromre kod kaka jomamoko yudo e kuonde mag mbalariany mamoko bende mantie pacho ka mag sirikal? Wadwa ni mondo university ok chuli ni puonjo courses adi. Wan gi classes, wan gi professor malo kucho mogik, kasto wan gi iluongo ni graduate assistant piny kae. To classes mipuonjo mano mana kaka TSC, mana kata kata kaka idhi tich, jatich nyisi ni okay, onego iti maybe seche 40 e juma. Koro nitie Commission of University Education ma bedo piny to okay, workload mar japuonj mbalariany onego bed ni otiyo seche 40 e juma to opuonjo courses 3. Koro mano en gima nie chik, en gima commission ose. And wan mana gi tabu ka jotend mbalariany moko loke. Koro mano ok emomiyo pesa ok wadwa ni obed peg ni ipuonjo courses adi. Msara wadwaro ni ka an lecturer to ichula pesa kaka en e CBA, to nyawadwa be manie university maybe kata ni en Meru kocha bichulo mana kamano. To king'iyo sani kaka entiere, iyudo ni nikech jotelo dwa ni mondo okung pesa. Mokwongo ok gindik staff, nitie joma retire, moko we tich, moko dhi kumachielo, ok gi replace gi. Koro mondo gibed to classes gi nyaka dhi mbele. Koro iyudo kaka nanyisi, inyisi ni koro in kar mondo ipuonj 3, we wadirni 5. Ka ineno allocation kaka like marwa, iyudo ka ng'ato achiel kata gi courses 9 e semester achiel. Koro magi gik mawacho ni sama iseketo ng'ato gi courses 9 onego opuonj 3. Quality ama mondo ng'ani otim gini e yo moro maber dok piny. Nikech ool, oonge time mar timo research maber mondo prepare ne classes negi. And magi gik ma professors ma wan godo gi gin ndalo gi mane gipuonjo, ne gipuonjo ma courses 3 ama samoro puonjo 2 to timo research momiyo timo ang'owa gichopo kama gintiere. To koro sani wan gi jotelo moko ma biro ma koro ok ging'i mano, en ong'iyo mondo otiek odhi dala, ok odich ni to jomodong' gi dhi dhi nade. Koro wang'anyo mondo msara michulo jotich mbalariany gi all allowances, wadwa ni mondo gibed machal. Mag workload be wadwa ni mondo oket kanyo mondo obed clear CBA ni class ka idhi puonjo e semester ipuonjo courses. Mondo kata ni pe ni wacho kwachako ni samoro iyudo ni ng'ato puonjo Maseno, odhi opuonjo Kisii, samoro odhi timing. But timing no mane gima king'iyo kata chien kucho e university moro ne olando, iyudo ka university olando part timers gidwaro karibu departments te. Mano nyisi ni onge kata joma ondiki kanyo. Ipuonjo nyithindo mobiro kanyo gi ng'ato ma part timer ma kopo ni samoro ok ichule to bonya wuok awuoka otimo ang'o? Owe class. Koro nyaka wabed joma dwa kawo university education serious. Ok wanyal bedo university ma iyudo ka universities moko a whole department run on part timers, ok ginyal kata ndiko ng'ato kanyo. Mondo wadhi mbele kaka Kenya, kaka piny mondo wapiem gi pinje mamoko. Ma ok bi timore ka wabedo gi jotelo ma pod ng'iyo gik moko kaka ging'iyo sani. Nyaka gilok pachgi, omed staff e university mondo wabed gi enough lecturers, ochulgi maber kaka wadwaro mondo piny odhi mbele. Erokamano ahinya Dr. Nyango. Part timing ka ema bende samoro wach nyalo betie kuom janyuol kata japiny mawacho ni to ma jopuonj mag mbalariany ywak gi to ginyalo dhi puonje mbalariany mamoko as part time, donge giloso omenda kono. Ma inyalo wacho ang'o, just to maybe supplement on what you've said? E part time en koro kibarua mitimo oko and watimo part time nikech mana pesa ema tin. Nikech ka koro msachi miyudo no ok romi, tichako idhi wacho ni we adhi ago kibarua kucho apuonj maybe ne jo Masinde Muliro mondo omiya pesa moro matin. Koro part timing ok watim ni wahero. Itime nikech msara michulo watin, to wan bende nikech ngima oridore wamanyo mana yo mwatim gang'owa ma wayud yo mwanyalo konyore godo. To ka ne wan gi system maber, to ok onego bed ni universities pod run on part timers. Onego bed ni gindiko puonj moromo. Iyudo ka universities moko nitie ma Aol University nigi nyithindo 10,000 200 to gin gi lecturers 30 kende. Honestly, be mano wabedo serious ka in a vice chancellor mar university, in gi nyithindo 12,200 to lecturers ma in godo ok chop 30. 30 ni oting'o ji te nyaka deans nyaka kila mtu. Koro magi gik ma nyaka wang'i maber nikech wadwa ni nyithindo mwatiego be watieg nyithindo maber mana kaka wan be notiegwa. Ma ka giwuok to gin jo Kenya mabiro dhi mbele, mabiro kawo ka chieng' moro wawenegi. To sani wan e state moro ma iyudo ni class kata nyithindo 400, 500 okawo 100 part timer. Part timers gi be ok chulgi. Koro iyudo ka samoro obiro, en obiro abira e class kanyo mondo otim ang'o? Oyud pesa. King'iyo kata kwang'iyo sani kwa sama wang'iyo duoko, iyudo ni classes mag samoro ma students puonjo kata part timers samoro ok gi perform maber ahinya nikech ng'ama obiro samoro timo PhD mare pok samoro nodhi e class opuonjo, oonge gi tiegruok kata ng'eyo kaka onego bed ni opuonjo. Ka an part timer samoro apuonjo to pok ochula pesa, abiro dhi adhiya mondo a make attendance ni asebiro e class, achiw samoro kata notes ema mi nyithindo, nikech magi timore nikech lecturers wahinyore, waonge pesa. Oko ka ji paro ni jopuonj mbalariany winjo maber, wan matek ma wasewacho ni koro ok wanyal ling' kendo. George. Erokamano ahinya Dr. Onyango. Dr. Ndolo, winjo kaka Dr. Onyango wache ni ji dhi manyo oko nikech ot chal ka gik ma weche duonoe. In iwuon, samoro king'iyo mahino ma samoro japuonj mar mbalariany dhi godo e dhi kama otime part time. Opuonjo bang' ka osewuok kama oyangore ni ondike mapile pile. King'iyo maino moketo kanyo, samoro nyalo bedo malo mohingo moketo e kama ondike mapile pile mowacho ni pesa tine ni. Maendi nyiso nang'o? Kelo pek mane? Kelo duoko machal nade ne jopuonjre mane odhi kuom ranyisi e mbalariany ma intiere kane gin gi geno ni ka to wadhi yudo Dr. Ndolo ma bende osebedo kod lony mararieya e weche mag puonjogi kendo oseidho kowuok e ngas mapiny koidho nyaka kama koro ochope kane. Tiyudo ka koro idhi keto maino samoro kama iparo ni ka to koro kadhiye tichula kaluwore kod units gi seche ma apuonje. Ma dong' samoro nyalo miyo kata mana vice chancellors mowacho gi nyalo wacho ni oh, donge upuonjo oko bende koro kata ka kata kwadiu modongo udhi ugo uyud ajieke oko. Erokamano George. Akwo akwayo mos, masinda ni okelo gimipenja ni to ng'ato puonjo kaka Tom Mboya to pod oyudo thuolo chako puonjo koma moko. An ma adwa mana dok kama Dr. Onyango wacho ni gima kelo gini en mar nok mar omenda. Nikech ipuonjo motegno. Hello, ipuonjo motegno to iyudo ni pesa ok oromo e university. Koro ichako manyo kuonde machielo ni ai ayude part time koni mondo adhi apong'go kuma odong'. And mana kaka iwacho ni seche moko ng'ato keto maino e kuonde mamoko. Iyudo kiketo maino e kuma ing'iye kabisa to koni iweyo chien. An gima anyalo wacho mana kaka anyalo kwayo jotendwa mag universities ni giti gi akia mondo gibe gi fight ne rights mag lecturers gi mondo oyud reasonable amount of money. Nikech seche moko inyalo yudo niya, mana kaka Onyango osewacho, ni puonjo e university to kata igine kamano lessons miwacho ka ichulo itimo mi itimo extra. Teacher kinyisi niya, you are teaching them pro bono, tiende ni ok chuli. To ng'at machielo okoni bi mondo achuli pesa ni. George dong kata in diher mar dhi kama chielo cha mondo iyud nweng'o, nikech ji duto dwaro pesa mae maduong' ahinya mondo ichul school fee, mondo ibe idag maber, mondo ibi chieng' maber e skunde makare, ibe mondo iol fuel, nikech to idhi iti gi public to garama to osedhi nyime. Mae maduong' ahinya, jaduong' George. Okay, erokamano ahinya. In iwuon kaka napenjo motelo, kapok wadhi e yweyo moro machielo ka, mana machuok tu, iparo ni wach mar mbalariany gi omenda ma samoro mbalariany ka mbalariany yudo kowuok kuom chudo mag jopuonjre, omiyo sirikal nyalo nenou ka jok maloso pesa gi kigin, kendo nyalo ng'wonyonu tiendgi e chopo mapiyo mondo winje kwayo kaachiel kod winjruoge ma samoro usetimo motelo? Erokamano George. Mano ok onego bed kamano endo. Nikech kata kwang'iyo secondary schools, nyithindo chulo school fee. Kata primary schools, nitie kuonde moko mantie kuonde michulo fee. Kik gipeg chudo mar lecturers e fee michulo. Mano ok bed kare nikech kaka gitimo kamano da gitim mar secondary. Pesa ni ok nyal bedo moromo. And nyithindo duto ok bi chulo fee marom. Ineno ka nyithindo nigi nweng'o mopogore opogore. Pesa ma fee ma jogo chulo kata jotich mar mbalariany ma ok nyal donjo e George, ok nyal bedo makare. Erokamano ahinya Dr. Ndolo, erokamano ahinya Dr. Steve Odani. Wakaw yweyo machielo. Kasto kwaduogo to koro wagoyo agoya gi wiye mondo unyiswa ni koro gin gik miluongo ni irreducible minimums ma gin mage, gin ang'o gini ma uketo ma ok nyal ok unyal dok e tich ka ok otim. Mago gin weche mwadhi wacho bang' ka waduogo. Nyakwar Ramogi gi kinde ni to mondo mi akaw yweyo mana mapiyo piyo. Ramogi, erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Nok wayudre kod Dr. Ndolo maber, seche moko kong'adore matin. Apaka ma Homa Bay nyalo bet ni ne go waya ma otudore kode masin makele nyaka kanya kod Ramogi. Koro apaka one koro waneno ka dhi kwe mondo watiek kode wach e twak madhi mbele mar mbaka oromo. Wang'iyo wach mar ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany mantiere bwo riwruok mar UASU, ma bende koro nyocha ng'anyo margi nyoro kendo singo ni pod gidhi timo mano nyaka sirikal winj ywak mar gin mage ma ok ginyal dok e klas ka ok ochopi. Kik idhi mabor, ma en Mbaka Oromo, Ramogi TV. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Akina mama, tulisema tunawaletea discount za ajabu na ya kishua. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package kutoka Quickmart. 100 pack soft leaf serviette ilikuwa 125 down to 89. 1 kg Jamaa cream bar soap ilikuwa 250 down to 159. 1 kg Ariel Fresh Spring detergent ilikuwa 479 down to 279. 10 pack unwrapped Rosy White ilikuwa 395 down to 259. 800 gram Pride Lemon Fresh Paste ilikuwa 399 down to 279. Hii yote itakucost 1648, lakini ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1145, meaning utakuwa umesave 503 shillings. All you need to do is piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kuwa umelipa, and you can go and collect your products from any Citizen Duka counter katika Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Lipa saizi ndio ufurahie discount yako ya kishua. Ka bado stock iko. Citizen Duka, the home of discount. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange Ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Dakika en 39 mosekalo bang' saa 4 mar onyango. Twak mar mbaka oromo dhi nyime Ramogi TV, kama bende aneno ka wabiro ng'iyo moko kuom ote ma ioro. Kopo ni inenowa e mbaka oromo ma kawuono nyakwa Ramogi, idwa ni mondo ibed kod penjo moro amora. Aneno ka ng'ato ndiko ni Bati government mondo oluong urgent meeting kod education stakeholders eka gidiscuss wach controversial university funding model ni. Mano wach mowuok kuom Engineer Lazaro Kanyamboka. Otherwise, daer advise higher learning institutions mondo gibed kod one strong union kata kaka ne gitimo diere mag Professor Muga Kolale. Mano eka gibiro bedo strong. Injinia Lazaro Kanyambok emogolo penjo kata wacho wacho wach makamano nyakwar Ramogi. Adwa ni mondo mi koro wadhi e nyime. Winjo ka ikwayo ni mondo government obed kod twak kata meeting moro gi stakeholders mag weche mag somo e wach mar new funding model. Kaso giwacho ni gikwayo kata achiel kuom janeno mar wacho ni okwayo ni kaber to universities obed gi winjruok riwruok achiel moro motegno ahinya manyalo luolo e logi. Ema nawacho motelo ni dong pogruok nyalo bet kaluwore kod bedo ni mbalariany ka mbalariany kata university ka university nitiere kod yo ma gitayo godo chenro maggi ma kigin minyalo wacho ni koro chal ka gima okelnu pogruok e kindu mondo kik ubed gi riwruok. Mano en wach ma bende owach kanyo kod achiel kuom janeno marwa miluongo ni Engineer Lazaro Kanyamboki. In bende nyakwara Ramogi kidwa ni mondo indikna namba en 23600, orna ote mari gie sani sani mondo wamed somogi kaka gimedo biro ka. Namba en 23600, kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, mbui mar X bende inyalo ndike en @RamogiTVKE. Machiegni kendo e twak wenda gin Dr. Maurice Ndolo kaachiel kod Dr. Stephen Onyango ma Ndolo wuok e mbalariany ma Tom Mboya University Homa Bay. Dr. Stephen Onyango wuok e mbalariany ma Maseno. Machiegni uru kendo. Dr. Stephen, mana kane pok waweyo wach mar twak ma kama, what are the irreducible minimums? Gin ang'o gini manyaka to tim? Erokamano George. Mana kaka nwawache, wadhi e ng'anyo gi weche ariyo madongo. Minimum mokwongo ni CBA ma 2021-2025 nyaka tiek winjruok ma ket kogno piny ma sirikal chul pesano. Mar ariyo, minimum machielo en ni the local CBAs nyaka bed negotiated te mabed harmonized mondo universities te ma Kenya ka obed e level achiel mag local CBAs. Koro conditions ariyo mane waketo e strike notice no must be met eka wabiro dok e tich. To onge gimachielo kendo mabiro miyo walok pachwa. Erokamano ahinya. Poni ochop dwaro magi to samoro deko kokalo kuom kaka mbalariany tayo chenro mage, ubiro timo nang'o? Nikech ka to koro ng'anyo ne sirikal, poni odeko ma samoro telo mag mbalariany ok ochopo gi mapiyo ka winjruok osebedo ma sirikal ochopo korka kore, ma unyalo timo ang'o? Nikech ywak musebedo go ka ahinya ahinya ni samoro tend mbalariany be nitie kaka ok osebedo kochung' kodu nikech pogruok manitiere e weche mag chudo kaachiel kod lemo manitie momigi. No, ka mano kotim to ne nyithindo mwapuonjo gi jonyuol kik giwari. Nanyisi example in higa 2003 kana ja higa mokwongo, lecturers nogomo dweche 6, anya paro ne gigomo dwe mar 10 to waduogo wadok kaka Maseno mana higa moluoro dwe mar 9. To pod ne gitiyo ma watieko higni 4 manonego watieki. Koro wan ka kwayowa gi sirikal chiwo to wabro timo tich mwa make sure ni nyithindo tieko mana e wang' sa kaka nonego gitieki, nikech wan joma olony, wang'eyo tijwa and ok wan worried, waonge gi luoro moro amora ni to be deko moro amora nyalo bedo. Koro gini ni e lwet sirikal, gin ema gibro decide ni gidwa ni to gini oring maromo nade. To mana kaka ne nanyisi, ma sani koro en kidi mosechako ridore piny kochomo koe. Koro sirikal ema nyaka geng'e kuma gidware godo kapok gain momentum mang'eny. But one ready, we are ready for the long, long haul. All right, erokamano ahinya. Wadhi ane kuom Dr. Ndolo. Dr. Ndolo, king'iyo samoro ng'anyo mosebedo katimore, Dr. Onyango wacho ni ng'anyo notimore kuom dweche 6 e kinde mane en e hike mokwongo mar mbalariany. Wang'iye ni sani koro jopuonj mag mbalariany ong'anyo, nyiso ni chenro mag somo ok dhi mbele. Plan mane kata chenro mane ma un go ma biro konyo e neno ni sama koro ng'anyo maru orumo to jopuonjre manowinjo bed ni timo penj margi obiro timo penj margi thuolo mowinjore ma ok ne ochor penj mbele. Nikech kwang'iyo kata mana ng'anyo mag jopuonj mag sekondar, jopuonj mag primar, ka KCSE kata KCPE mane itimo e kinde mokalo, itimo e dwe mar 11, 12. To en gima ochuno ni nyaka tim kanyo. Koro ibiro yudo ka samoro ka ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany obet to janyuol mane geno ni nyathine owinjo bed ni tieko skul ka semester ni orumo, semester masani, to koro iwacho ni koro nikech nitie units moko ma odong' ma ok owinjo bed ni inyalo graduate kata inyalo chuoni ogudu mar tieko tiegruok kapok itimo, nyaka koro nyiso ni ndalo nyaka medre ne japuonjre ni e mbalariany. Mae udwa konyo nang'o mondo japuonjre bende kik bed, nikech magi gin gik ma bende samoro nyalo njawo i jopuonjre maga koro gin bende kuduogo ni to gin be giwacho ni no, wan be kare koro udhi kodwa marach, umiyowa budho ahinya e mbalariany, to owinjo bed ni watieko wachak manyo gik mwamanyo oko. Erokamano George. En mos makende ni mana kaka iwacho, apaka moko ma Homa Bay ni interfere gi system seche moko ok awinjre makare. But kaduoko, wabe wan jonyuol, wabe nyithindwa nie e mbalariany. Ok dwaher gima wabende hinyowa. To ka sirikal bedo makare mana kaka mondo gine gik moko chon. Nyocha jotelo mamalo mag OWAS nosemiyogi thuolo mondo gi ikre mondo gilos gini. Ere gimomiyo like dakteche ne nyaka bed dweche 3 oko kata higni dweche 6 mane ma Dr. Onyango wachono. Ang'o mono wacho niya, an gi ma mondo ukaw ma mondo ulos gigi makare e sa mowinjore, e sa makare, mondo kik sa bed ni ndalo ka ndalo sa kethore. But ka duoko ni to ere ikruok mwabedogo? Wan wageno ni kata kiny wadok e klas ka sirikal osewinjo ywakwa. To ka ok gitimo mano mokawo higni dweche mang'eny, koro biro chuno ni university ka university biro organize kata ka gin gi 3 semester mondo gi cover, nikech e puonjo ka en nyithindo nyaka puonje wige 12 to nyaka obed abeda wige 12 gi wige 2 mar penj. Ok nyal chak loki. Obiro dhi adhiya mana kaka osechan. Erokamano George. Erokamano ahinya Dr. Maurice kaachiel kod Dr. Onyango. Mano ok nyis ni wagik twak marwa, pod an gi penjo moko 2 3 kama. E kinde ma koro piny chalo kod mani, Dr. Onyango osewacho ni nyaka to sirikal ketie tim winjruok mane obetie kind higa 2021 gi 2025. Mano en gima nyaka tim, ma ka ok otim to ng'anyo en ena gima koro ok dhi chung'. Wang'iyo wach mar funding, new funding model ni wacho ni ok umor kode ahinya, watiek kode nikech en bende achiel kuom gik ma samoro nyalo kelo pek e kinde ni ma jopuonjre koro donjo e mbalariany kendo gidwa ni gidhi nyime kod somo margi. Ang'o gini manitie ei funding model ni ma un wuon kaka jopuonj uneno ka samoro nyalo kelo pek ne jopuonjre, nikech un bende un stakeholders, actually core stakeholders kata key stakeholders ei sector mar somo mag mbalariany gi, ok jopuonjre kende. Jopuonjre gin joma yudo tiegruok, un joma osebedo kendo un kod chenro mochano mamiyo japuonjre wuok kod tiegruok ma liw kendo ma ong'ith e kinde ma gitieko tiegruok margi. Funding model ma nyien ni un uwegi un gi chung' mane kaka jogo mochung' ne jopuonj mag mbalariany? Erokamano George. Musa, inya paro ni koro yamo kata network ma Kisumu oriwore gi ma Homa Bay dichiel. Kata kamano timore maber nikech chal ni nuparo machal. Dr. Onyango, kawe akawa kaso Dr. Ndolo biro yudho bathe modong'. Okay. Ya, erokamano. Ka nisewinjo jagorwa mar UASU Dr. Osonga nowacho ni funding model ni ok wayie kode. Mokwongo ok wa understand kaka ne gibiro gi that model and university kaka ing'eyo kar kae moting'o wich ma ka en kwano jokwano ni ka kila kitu. Koro ka wawacho ni ok wa understand, ok ang'eyo kaka ne gichopo e gini. And kwase follow kata ka ne ker wuoye wachni kata PS, ineno ka kata gin be giwegi gi struggle mondo ginyis jo Kenya kaka ne gibiro gi gino. And nyocha be kaneno nyithindo gi be nowacho ni gichiwo ndalo 14 to gidhi gomo wachno. Wan wang'iye ndalo man wadhi e university, ne ok inyal ng'eyo ni mae en student mane. Nidhi e university, ok ng'i ni to isomo e skul mane mibiro godo kanyo. To model ni dhi keto class ma nyathi moro achiel nie band 1, moro nie band 5, moro nie band 3. To gini biro kata interfere gi nyithindo gi psychologically. And picha maduong' mantie ka ni thoth nyithindo kaka nwawinjo sama ne gidonjo gi noketgi e band 4, band 5 to gin nyithindo ma jonyuolgi ok gi nweng'o moromo. Koro ibiro yudo ni thoth nyithindo like universities te mane nyithindo osedonjo onge 100% reporting kaka ne bedo chien koni. Iyudo ni thothgi gidonjo 70%, moko ne mana up to nus kende mane osedonjo. To nyithindo gi pok o report nikech gionge ok ginyal fee moket cha. To wadhi bedo gi situation ma higni 3 4 from sani kaka nawacho, iyudo ka nyithindo kalo kata ma KUCCPS keto kata maybe nyithindo 200,000 to 100 kende madhi donjo e university. To wan kaka joma puonjo e mbalariany nyaka wang'i gini, ok wanyal bedo situation ma higni moko 3 4 sani to numbers mag nyithindo odok piny nikech wang'iyo the bigger picture. Kenya biro na mana dhi mbele ka wan gi competent citizens mo qualify modhi ma oyudo tiegruok madwarore. Koro wan kaka UASU, though nineno ka president oloso commission moketo jagoro wa mar UASU, jakomwa be nitie kanyo, and jakusu bende noket kanyo. To position wa mwadhi chiwo kacha en mana mar ni model ok wayie godo. Wan wawacho ni mondo the differential unit cost manitiyo godo mokwongo cha ema sirikal oduoki to omi universities pesa moromo chulo jotich gi run university. To nyithindo oyud funding kaka ne giyudo chien kucho ma nyathi koseluonge program timiye help mar upkeep. To ka ber kaka niwacho debate cha, university onego bed free. An owuon atimo PhD mara Germany. To fee mane wachulo the whole semester mar dweche 6 ne en euro 180. Mano ndalo ka ne en ma gimoro 20,000 kende. To itimo PhD. Koro Kenya onego bed ni gima Kibaki nochako mar free primary education, kasto gibiro e secondary education be in some way. Onego bed ni somo e gima muhimu, emomiyo ng'ato dhi tich mondo opuonj nyithinde. Somo onego bed free nyaka e university, ochul lecturers mondo otim ang'owa, opuonji otim research. Koro kiwan mane kaka waneno gino, model no ok wayie kode. Sirikal onego owinj giminyisogi, komiti ma giloso cha ni kanyo, but kata king'iye, komiti mar dhano 100 gi wiye macha mana chiro. We don't expect much from it. Koro mane kaka wan wanene, ok wa support model no, though vice chancellors to support gi, and from gimwawinjo, mano instruction momigi from State House ni nyaka gi support that model. Nineno kata kane ker gi wuoyo, vice chancellor wacho ni model ni tiyo. To achiel kuom vice chancellor mawacho ni model ni tiyo, to university mare ji ogomo pok ochulo msara dwe oserumo, kata kaka ochul msara onge, otiyo nang'o ma watu ok wanene. Koro gino nigi penjo mang'eny moloyo. Erokamano ahinya Dr. Nyango. Aparo ni mano bende mobedo wachni mogik. Koso in gi wach moro mogik kapok adhi kuom Dr. Ndolo? Koro wachna mogik wacho mana ni strike ni pod nitiere, nitie issues mang'eny. King'iyo, nanyisi ni university wan gi professor malo gi graduate assistant piny. Iyudo ni sani jotendwa mag VCs gi obukore, iyudo ni graduate assistant wan ka nondik kaka graduate assistant inyisi ni wamiyi higni 3 onego bed ni itieko masters. Sani tinde thothne ginege mantie samoro imiyo ng'ato higa achiel ma higa achiel ng'ato ok nyal timo godo masters. Kibiro iluongo ni tutorial fellow, tutorial fellow en ng'ama indiko man gi masters, koro onyalo puonjo klas moko 1 2 to otimo giluongo ni PhD mare. To kidhi e universities gi moko iyudo ni imiyo ng'ato tutorial fellow contract dweche 6, contract higa achiel. Koro magi gik ma to iyudo ni joma timo gigi samoro en be maybe ne en tutorial fellow to nomiye kaka an nomiya tutorial fellow. To inyisa ni wamiyi higni 2 to wabiro renew ni godo dichiel. Koro in gi higni 4 ma kok itieko PhD mari to samoro koro ok wabi timo ang'owa, ok wabi medi contract. To king'iyo sirikal ma tutorial fellow ma ng'ama nigi masters, iyudo ni the same sirikal achiel ng'ama nigi masters mondik e kama chielo timiyo ng'ani permanent. Koro wacho ni this position kata mag tutorial fellow gi onego golgi mondo kosendik ng'ato university to indike permanent. And mana kaka wayudo ni msara bende obed maber. Onge kaka professor mar university imiyo salary mar 280,000. Mano ng'ama osebedo professor higni 12, full professor. To a vice chancellor ma be professor wadgi to yudo 1 million, karibu 5 times msache. Koro wachna mogik dwaro ni mondo sirikal okaw jotich mbalariany serious. Gomo ni en mar UASU gi KUSU bende ogomo, jotich non-teaching bende ogomo, ok en jopuonj mbalariany kende. To wadwa bedo gi ng'anyo ni nyaka wang'ni winjwa. Koro mano e wachna mogik. We will strike until we strike a deal. Kizungu kubwa, Nyakwaramogi, mano kizungu mar doctor en ni we will strike until we strike a deal. Mano rhyme scheme koso mano miluongo nang'o? Nyakwaramogi, we adhi ane kuom Dr. Ndolo mondo en bende onyiswa ni to wach mane ma en godo mogik e wach mar university funding kaachiel kod wachni mogik, mana e dakika achiel kama. Dr. Ndolo, thuolo en mari mondo koro inyiswa ni to in iwuon e mbaka oromo ma kawuono wach mane miwacho e funding model, kaachiel kod wach mari mogik e wi ng'anyo maru mar jopuonj mag mbalariany. Akawe mana kama daktari oweyeno ni wane achiel, wane paro achiel e wach mar funding model. Ko Dr. Onyango owacho wach mar psychology. E gima duong' niya, ndalo mana puonjo kata e secondary, onge nyathi modhier mabiro dwaro ni kata iluonge e parade ni ng'ane, an adhier. O affect ng'ato e pache, mano mwaluongo ni psychological effect. Koro kwaketo ng'ato ni ng'ato band 1, band 2, band 3, band 5. Koro ja band 1 cha en kuwuotho e campus ikone, ah, ng'ane ja band 1. Kata nyiri ma doher ni mondo oser nikech magi are adults. Osechake ni, ah, macha band 1. Mana ka radio mane itiyogo gi bands, band 1, band 2, band 5. Namba 2, inyalo yudo ni bands gi nyithindo obedo misplaced. Nyathi moro nyocha ogochona machiegni, ne en nyathi ma sponsor. To koniya, nikech no osome academy, koro okete e band 5. Tema koniya, ng'ato inyalo sponsor ng'ato nikech oonge go. Ma emomiyo nyathi bedo sponsored. Kata Equity sponsor nyithindo. Ok onyiso ni jonyuolne nigo. Koro gini onego bed very clear ni ng'amo placement mar band onego bed clear ka ma ema gima gidwa dhi go nyime. To ka ok gidhi go nyime, mana kaka Onyango wacho, education should be free nikech education is equalizer. Mondo wabi, duto wabed marom. Katieko gi wach mar university strike, mana kaka Onyango wacho, kidi ridore kochomo mwalo. Onge gima wabiro monowa continue kata ka en dweche 9 kata ka en higni 2. Nyaka wayud hakiawa koka wabiro dok e class. To mogik, nikech sirikal seche moko orido ne jotend mbalariany, seche moko giket conducive atmosphere. Inya yudo ni isiko mana ka ndalo ndalo Moi mantie jok mo spies moket ma mana nie toki ka, Nyithindo oket mana ma are spying you. Kiwacho matin to ma ogine. Akwayo gi muolo kendo gi duol mayom ni universities should be conducive to all the workers and the children ma masomo kuro gi jotich duto. Free, conducive working atmosphere. Erokamano, Joy. Nyakoromogi giko mar twak mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya ne mosiro twak ma kawuono, wenda Dr. Onyango Steve ma en jagoro maduong' mar UASU e mbalariany ma Maseno, kaachiel kod Dr. Maurice Ndolo ma en jagoro maduong' mar UASU e mbalariany ma Tom Mboya, Homa Bay. Puoch gi pak ne in bende, Nyakwaramogi, ma koro ing'eyo ler gimomiyo jopuonj mag mbalariany okone gigomo, kaachiel kod bende weche motenore kod wach mar lai manyien mar sir ne jopuonjre masomo e mbalariany miluongo ni new funding model, ma bende giwacho chung' margi, Nyakwaramogi, ka sirikal be nitiere kod chung' margi ma gilero e wi wach mar omenda no. Par ni twak ma kama, Nyakwaramogi, pod wabiro medo dhi godo nyime mondo wamed fwenyo matut ahinya kotenore kod gigo ma dipo ni nyalo kelo pek e tiegruok mag mbalariany. Kata ma samoro nyalo kelo ng'ur ma ka kod kacha e tiegruok mar mbalariany ka geno maduong' en ni jopuonjre modhi e mbalariany yudo tiegruok makare kendo giwuok ka ging'ith e kinde ma gitieko ma omigi osimbo mar tieko tiegruok margi nyakwar Ramogi. Erokamano ne in bende mikawo thuolo mari kendo ikete Ramogi TV e mbaka romo ma kawuono e loya ma jabedo e mbaka romo ka Cleophas Oluoch kaachiel koda Joyce Oduor to koda Sharon Ong'awo. An bende we amira puoch gi pak kenda ka nyakwar Ramogi. In bende ang'e ni imiyago kono. Director mara osebedo Bob Wafula kaachiel kod kweth mare ma en godo. Willy osebedo ka jago picha mara en ema omenyo wang'a nyakwar Ramogi kendo miyo picha gi biro ni kanyilni kowuok e studio marwa mar Ramogi TV buore Nairobi. Nyinga en George Bati. Oriti masani.